Sababu shida kubwa ni ma-MP. Hao ndio walipitisha hii bill juzi kwa sababu ya ufisadi yao. Sasa kama mazungumzo ni ya kujitafutia, hatakuwa na manufaa. Liet mar keto sirkal tesre medo gidore e pacho kae ka rowere koro medo sundo koda ka tend counties mondo omi ojiw dongruok e counties go. Sundo makamano bende omiyo moko kuom tend counties ma kaluo osechako chenro mag timo lokruok mano ka mago ma ka gi kacha mar geng'o midhiero manyalo biro kapo ni nyawo neno e tijgi. E kaunti ma Migori, sirkandno dhi nyime gi bago twak gi rowere, jo ohala kod jokanyo mag sectors mamoko e yore mago mag bero chenro mag piny owacho. Jo Juma miyowa lerno. E kinde ma dwe achiel mokalo rawere motisi kaka Gen Z osebedo ka bago ng'any pacho kae kadwaro lokruok e piny owacho ma otelne kod jatend piny Kenya William Ruto. Liet mawuok kuom ng'anyogi osechuno jatend piny Kenya William Ruto mondo koro okel lokruok mopogore opogore ma oting'o tamruok kete koke paro mar chik mar omenda mar higa 2024 riembo jotend migepe kaachiel kod mamoko. Liet ni ma osemiyo jatend piny Kenya koro okawo okenge mopogore opogore mar keto lokruok e piny owacho mare bende koro osechako nenore e moko kuom counties ma kaluo. Moko kuom governors ma kaluo osebedo ka singo mar nywando pach oganda duto to ahinya rawere e chenrogo mag piny owacho. Moko kuom rawere kata Gen Z mawuok e kaunti ma Siaya osebuogo bago ng'anyo ne tend piny owacho mar kaunti ma Siaya tarik 16 mar dweni ka gichiwo dwaro 10 ma gidwaro mondo koro piny owacho mar kaunti ma Siaya koro chopi. Gin mago moting'o weyo od bura ma Siaya thuolo mondo oti tije e yono mowinjore, keto lokruok e tend migepe kaachiel kod apisas madongo, chiwo lipot manyiso kaka dongruok osetim kod piny owacho mar kaunti ma Siaya e hik omenda mar 2023 nyaka 2024 kod mamoko. Magi biro e kinde ma piny owacho mar kaunti ma Migori dhi nyime kod bago twak kod rawere, johala, joriemb matatu, joriemb apiko kod mamoko mar winjo dwaro margi. Asebedo e public participations mopogre opogre to ok an kenda, ang'eyo jo youth wetena ma osebedo e public participations mopogre opogre kata e budgeting processes. Miyo county ma Migori is on the right track. Kata wawinj gima giwacho eka ma wawinj duondgi through forum mopogore opogore. E kinde romo mar ariyo manokelo migepe mopogore opogore ma oting'o rawere, johala matindo kaachiel kod moko, jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Lima wacho ni gidwaro nene ginywando pach ji duto e chenrogo mag piny owacho. Mbaka manyo owuok malo kocha manyo yawa matindo ochako cha e Migori ka ere kaka da wariwre kanyachiel kaka sirikal mawinjo wach mondo wawinj e duond joma tindo, mondo wawinj e duond jo ohala kendo wawinj e duond joma go ohelni mopogore opogore. Ka opogore kod winjo dwaro mag oganda ka otende kod chenro mag dongruok, romoni bende getne ni koro keto okenge makare mane rawere koro koketho mwandu e kinde mag ng'anyo. Migori thothne ineno ka en ngufu ng'eny ahinya to such engagement miyowa platform mondo wabed gi a clear structure mar kaka wanyalo timo ng'anyowa mamuol kaka Gen Z ma ok waketho mwandu mag county machalo ndara. In some instances, people who are not of very good intentions infiltrate and pretend to be part of our, the youth and the Gen Zs. Romo ma kamae koro idhi tim e sub counties duto e kaunti ma Migori mar miyo oganda thuolo mondo koro ogol pachgi e gigo ma gidwaro mondo koro piny owacho mar kaunti ma Migori koro timnegi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Aya, nyakoro mag jwang' weche thoth ahinya kata kata goni erokamano kuom bedo kodwa nimar mano ema kelowa kanyo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono sa kod dakika 24 tok sa 2 mar okinyi. Steve Mang'ana wacho kar ka ni entiere chenro okinyi ma kawuono. Victor Tala wacho ni oyawore timru piny duto. Meshak Obinju wacho ni oyawore. Monica Kumu achiwo yo makare ka ntiere Dubai kendo luwo chenro achiel kachiel odiochieng' obed makare ne ji duto. Pauline Okumu bende wacho ni oyawore ahinya uduto kama untiere chenro mar opiny. Remi Kochola bende wacho kar ka ni entiere e chenro achiel kachiel. Nyakwara Mogo Jwang' in bende konwa ane ni nyaka sani iyudo chenro e yo machal nade kamoro amora ma intiere. Mago ote mamedo donjo ka kokalo e SMS line wa ma en 2 3 6 0 0 ka e mbui mar Facebook. Jogo ma bende ornwa kar ka Misi J wacho ni wach malit ahinya mawuok kware kar kanyo. Edwin Makodera nitie kodwa e chenro achiel kachiel kae ka Joyce Ochieng wacho ni nitiere Russia Kisumu kae koso nitiere kanye. Nancy Atieno wacho ni jonyuol kaka janyuol bende olewo e weche mathoth mantiere kar kanyo koro Ramogi Jwang' iwacho ni weche thoth ahinya kama irango gi kar ka bende weche moko mapod biro nyakoro Ramogi Jwang' oting'o nonro mag gazet mabiro godo bang' kawo yweyo masani kete mana kar ka duogo kod gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation kik idhi mabor ikete mana ka. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo lok. Kisumo en kama ne ji biro dwere kia tidogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar Got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwengewa katielo ma kawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo ma Koloni kendo miyi ler e nyinge, chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni idwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Miyo makwedo paro ma ok kare, keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adier, adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier, kata ka diera mochung' godo no botere e lo. To gik mosiko timore e ngimane miyo obedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ato ang'ata e piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhawoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tik wapandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaendi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Kiliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama iwinjo ki ineno kiyanyo wadu e mbui kik iring idonje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawa kawa blueprint. Wan to wandiko ga kanyo to wakete shelf. Joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo. Classification mitimo ka. Ooyo. Koseyier jotelo We must allow them to work. Iwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato. Pap iye lach. Ka pap iye tekni, to lokie patan. Janyao onge mbala kama iro dhuolore mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho kolok commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich chakre saa ariyo okinyi, kik bayi. Machiegni nyakoro Ramogi Jwang', nonro mar gazet chakore sani ayanga ka wantiere kodi kae. Wabed ane kod ng'eyo ni gazet to chal nade. Okinyi ma kwanza ibiro katayi nyinga Cleophas Oluoch, jakisumu kanyo kwar mokeo nyaka Chango to nitiere ka kod Eric Okeo Kizito, jafwambo mabende odwa nono gazet okinyi ma kawuono ma Daily Nation kod ma The Standard. Eric Okeo Kizito, ichiew nade? Achiewo makare Cleophas. Weekend obedo nade? Weekend nodhi makare to ok makare ahinya nikech en weekend ma piny Kenya obedo kod weche mapek ma e dhok fwambo koni wacho ni hard news. Koro magi wechego motude kaka koro ringre oganda iyudo kosoyo gunde mong'ad kaka skuma kaka ne Walter Nyambaga wacho cha. Bende kata piny mar Amerka bende nwaneno gima nyotimre kacha ka koro jatend piny Amerka machon seche ma nitie campaign mare madwaro telo mar pinyno kendo bende nyoleng'o tho. Koro magi weche mapek Cleophas manyo wantie godo juma mokadho ni kwadonjo godo dira. Nono ka gintiere kar ka nyaka mago manotimore e pinje maoko, mano manotimore e pinyno mano mar Amerka, mano bang' ka jatend pinyno machon Donald Trump ma bende laro kom mano mar jatend pinyno mano mar Amerka bende ne ite nolwis gi magina. Mano odiochieng'no manyoro, mano kinde mane nitiere campaign. Nyakoro Ramogi Jwang' mane sigana ma bende omi pek kar kae gazet en mar Daily Nation. Ang' warang ane gazetno ka wayude. Mano e wach mantiere kar kae e ite mar ite mokwongo kanyo kama sigana no nitiere nyakoro Ramogi. To sani ka warange ka wacho ni police theories on city quarry deaths. Mano e wach mantiere ka omako chuny oganda ahinya mantiere dobed nade nang'o mimanyo kanyo maduong' ahinya. Cleophas ma koro ka tudre kod wechego mag nek moganda mag jo Kenya yudo ringregi kosoyo gunia kendo wite kama ne kunye kite miluongo ni Kware mano mayudre Mukuru Kajenga kucho. Koro Cleophas kanyo nywa winjo ka Douglas mano ma ogai mar obila e yor Kojolo ka koro nyochiwo ler kanyo ka koro nyowacho ni nek motimre kanyo kata ringre mane yude ogunia gi koso ogunia gi. Koro noneno gi e yore adek, nowacho kanyo ni nyalo bedo ni nitiere ng'at moro ma en janek kanyo ma mano iluongo ni serial killer, kata nya bedo nang'o jochiw thieth ma timo rochruok mawacho ni jochiw thieth matimo timbe mag ondiagla mago kitudo kod wechego miwacho ni mag golo yien ni seche moko nya bedo ni ema timo kamagi to koro golo ich nodhi marach to koro jogi ninego kanyo. Bende nowach nyalo bedo nitie kweth moro kata kweth moro mar din ma timo tije morochre kanyo. Koro nowacho ni magi yore adek kata gik moko timre adek ma koro gitemo timo nonro nikech giwacho ni jogi oneg gi nek machal, gin jogo moking machal to bende kama owitgi iwacho ni en mana kamoro achiel. Koro kanyo nowacho ni gini gitemo nono matut ma bende giwacho ni nitiere jok moko kanyo ma gisechako dayo dhogi ma gitemo tudo kod wach manyotimre kanyo. Cleophas ni en wach malit ahinya ka koro kata gi lak seche gi odiochieng' manyoro nwaneno ka ringre ariyo nyomed golo kanyo ma chopo gi ringre 9 kod fuondni 12 mag jogo ma koro iyud koneg kendo wit kanyo e. Cleophas kata koro rawera matiyo tich mar manyo gi kacha en rawera ma koro ochiwre kien owuon. Kendo en keto chuny Cleophas nikech donjo kacha cha kaka notwe gi tol cha mogol ringre ka kendo wacho ni odonjo to okwongo oyawo guniago mo ne ni en dhano eka onyagre kodgi ogologi. En gino madwaro chuny. Ng'ama onge kod chuny ok nyal donjo kacha ma gol ringre ka. Cleophas en wach malit ahinya ni mago gik makoro timre Kenya kae. Ma bende odiochieng' manyoro nyo waneno ka josiasa koting'o Raila Amolo Odinga kod lange nyo odhi kanyo ma en bende odhi ochuoyo e wang'e. Ka bende koro nyo oseyo obila Bungei be manyo wacho ni mondo mi koro gwe tawo kaluwore kod rem chiwo arita makare ne jo Nairobi. Cleophas. Mano kantie kanyo koro Mojwang' ang' isome ite mar ariyo mano kama intiere kar kanyo to mana e gazedo mano watang'o ni kar kanyo waridre mana piny ka mondo mi wane ane gino mabende nitiere mabende wasebedo ka warango ni achiel kachiel okinyi ma kawuono mana ma e sigana mantie mano otimore e pinje maoko mabende omi pek kar kae omi pek e ite mar adek mano mar jatend piny machon mano mar Amerka iwacho ni en buok maduong' ahinya mane omiyo jogo mawuok e pinyno mano mar Amerka kendo en Donald Trump iwacho ni jachien ng'a ochiel gi magina mabende oseyang ni wuok mana aluora kama ne owuoye kanyo Pennsylvania mabende kama ne otime twak mare kod jopiny nyathi ma ja en jal ma ja higni 20 mabende ne temo kawo ngimane. Cleophas wacho ni nyathini en kata en rawera ma jahigni 20 mano yang nyinge kaka Thomas Matthew Crooks kanyo ma wuok e Bethel Park mana kama ne Donald Trump nodhi ogoye campaign mar dwaro telo mar piny Amerka. Cleophas bende wacho ni kanotim nonro to oyud ni en jakanyo kata en jakanyo mar duond od bura mar Republican. Koro pok oyangi kata gima nomiyo ne odwaro kawo ngima mar Donald Trump. Donald Trump nodhi kogo campaign kama ne kanochako wuoyo mana matin ni to magina owinjo mana kolweso ite ma korachich gi malo kacha nodhi oyiecho kendo remo ineno ka chwer kanyo ma bende koro jarita mare temo diye ka ywaye gole kanyo e mane gidhi ma gisoye nyamburko ma gitere kar thieth. Koro gi lakteche ngimane ni kama kare nikech kata bang' kane osewuok kar thieth nodhi kar goyo golf kanyo ka koro en bende nowacho e mbui mare ni ngimane nitie kama kare. Ma wach ma bende nose kod jatend piny Amerka Joe Biden kanowacho ni ma wach mok ni kare. Ma bende koro kelo penjo mathoth ni to jachung' mar Republican madhi laro komb tend piny Amerka onge kod arita makare. Iwacho ni mae gino ma koro timre mar temo kawo ngima jatend piny Amerka kata ng'ano machung' laro komb piny tend piny Amerka. Wach mowacho ni notimre higni manotimre notimre kanyo higa mar 1981 kama bende jagono mane chung' mane laro kom mar piny Amerka bende notem kawo ngimane kanyo. Koro magi weche ma bende nokawo dhano gi wuoro e piny mar Amerka kucho kata mana e piny mangima nikech koro landre ma piny mangima ong'eye ka koro mae ne wach motimre. Koro rawera motim to en rawera matin ahinya, higni 20 kende Cleophas Aluoch. Koro en bende nochiele, iwacho ni ne obet e wi ot moro ma en ondamo 140 kende kama ne Trump wuoye ema ne obayo magina. Koro jok mantie kanyo ne wacho ni ne giwinjo ka magina noywak ang'wen kanyo. Koro jago moro bende nowito ngimane mano ng'ama nodhi e campaign mar Trump kanyo. En bende notemo geng'o anyuolane mane en go mondo mi kik hinyre to koro no owito ngimane. To en bende en kanyo oyange kaka firefighter kata jal ma bende kedo mondo mi masira mag mach kik hiny oganda kamoro amora ma gintiere. Jotelo mawuok e piny mangima bende ne ooro ote margi mag mos ne Trump kaachiel koda ka anyuola mare mano moting'o Prime Minister mano ma Ingereza, ne nitiere Prime Minister ma pinyno mano mar Canada, ne nitiere Prime Minister kata jatend piny mano ma Ufaransa kaachiel koda ka mano kama ne nitiere achiel kachiel jatend pinyno mar Jerman kaachiel koda ka telo mawuok Russia ma bende owacho ni osetem gole achiel kachiel mano ka entiere e telo mano mar Amerka. Kokalo nyaka wechego matimore e doho, som ane ite mar adek kanyo ibed ane kod ng'eyo nyakor Ramogi Jwang' kama wantiere ka achiel kachiel. Koro sani nyakor Ramogi Jwang' Azimio dipo ni gichano ang'o? Iwacho ni koro sani kama gintiere sigana no omi pek malo ku ka ang' irange ang' irange kanyo kaeto bang'e ite ma iye mano ite mar ang'wen kod mar abich kanyo e kama gintiere malo mogik kae mar gazet mar Daily Nation ka ang' iyawe kanyo nitiere sigana mar jo Azimio ni. Eric Ogogo Kizito ma ite mar ang'wen kod ite mar abich romo nitie kawuono ma Azimio bago mondo mi gibed ane kod chung' achiel nikech osewinjo ka Kalonzo wacho mare ni ooyo wan twagni ok wasire. Cleophas, magi koro iwacho ni sukusuku kata paro mopogre mantiere duond od bura mar duond od buch riwruok mar Azimio, kama odiochieng' mar ngeso gotieno ne gin kod romo, to romono ne ok gichopo e winjruok mondo mi gibed kod chung' achiel. Ma kaluwore kod wach mar jatend piny Kenya William Ruto nokwayo twak twak makelo kanyakla rowere kod ji mopogre opogre mar mondo mi obed kod twak twak ma bende Cleophas wacho ni Azimio, jatend Azimio Raila Amolo Odinga nosire. Wanya paro ka Raila Amolo Odinga nochopo KICC kama ne jatend piny Kenya William Ruto noketo koke e paro mar chik mar IEBC, ma kendo koro en chik madhi keto kweth madhi yiero commissioners mag IEBC kanyo. Kanyo bende koro nwaneno twak bang'e mane jatend piny Kenya nowacho nang'o ni twak madhi chakre odiochieng' ma kawuono madhi dhi kuom ndalo 6 ma koro Raila Amolo Odinga bende nosiro kanowacho nang'o twak ema koro dware mondo mi piny obed kod kwe. To ma wach ma jokanyo mag Azimio ok osebedo kasiro. Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Jeremiah Kioni kaachiel kod Martha Karua ok osebedo kasiro wach ma kamae. Gin gisebedo ka githir kod wach ma kamae. Ma emomiyo odiochieng' gotieno mar ngeso ne gibedo kod romo moro, to romono ne ok okelo winjruok mondo mi gibed kod chung' achiel. Koro iwacho ni mae bende odiochieng' ma kawuono koro gidhi bedo kod romo mar mondo ging'iane ka ginya bedo kod chung' achiel. To Cleophas, odiochieng' manyoro nyo waneno Azimio kod Lange, Kalonzo Musyoka, Raila Amolo Odinga, Eugene Wamalwa nyo gintie kacha cha. To sama nyo gidhi e kware kar nek kama igole ringre oganda moso e gunia cha, nyo giwuoyo weche mag romogi, kama jopiny bende nyo wach manyo wacho negi kanyo ni ok gidwar twak manyo chuno kata Raila Amolo Odinga nyo wacho nang'o ni twak ok gidhi timo, twak ok gidhi bedo godo. Kama nowacho nang'o ni twak ok inyal bedo kod jogo ma lwetgi nitiere remo ma kolure kod nek moting'o jogo manoneg e ng'anyo kaachiel kod ringre migolo kacha ka. Koro giwacho ni twak ok ginyal bedo kod jogo ma lwetgi nitie remo. Koro wadhi ng'iyo ni to romo ma gidhi timo kawuono ni gidhi bedo kod chung' mar ni gisir twak ni koso gidhi bedo mor chung' mar mondo mi koro kik gisir twak ma Raila Amolo Odinga to koro siro ni. Ai, koro mogo jwang' to bende twak ni isire ka kod Oburu Oginga ma bende en jakanyo e duond bura mar ODM. Omiye pek kae e ite mar 6, ite mar 7 jatend piny Kenya wacho ni an in charge kata an ema tayo piny. Koro mogo jwang' wanene e ite no mano mar 6 kama Oburu wacho ni yiero Gachagua dhi bedo jatelo marach kabisa moloyo Ruto. Mano kopimo kanyo kaluwore gi ng'anyo ma bende owacho ni osekalo kiewo. Owacho ni makoro bende ose owacho ni ng'anyo mane kwedo paro mar chik mar omenda koro sani oselokore ma lokruok mantiere kar ka. Kowacho ni oganda matindo owinj joma dongo kendo giwe sundo jatend piny Kenya William Ruto mondo mi ogwe tawo kata en bende mondo mi owuogi kata mondo mi o step down. Mano e wach ma bende omi pek kar ka e gazeti mano mar Daily Nation e ite mar 6. Cleophas Oburu Odinga kanyo wuoyo wacho kanyo nang'o ni temo dwaro ni mondo Ruto wuog e telo nyalo kelo rochruok e katiba. Mano wacho nang'o mae kadipo nono ni William Ruto wuok to ng'ano mane dhi kawo telo en jalupne ma Gachagua. Mano wacho nang'o ni kata ka Ruto en jatelo marach mok winj duond jopiny to Gachagua to koro rach moloyo kata William Ruto no. Ma koro owacho wechego moko ma bende chien kanyo Gachagua nowacho ni Kenya en mar jokanyo, yani telo nipogo ne jokanyo, jogo mane nitiere sama niloso telo mar Kenya Kwanza. Koro mae bende wach manokelo weche paro mopogore kanyo ma ema koro Oburu Odinga bende ne owacho ni koro Gachagua cha nyalo bedo marach kata moloyo William Ruto. Koro nowacho nang'o tend William Ruto kosedhi makare to dwaro gole e gima koro rach kabisa. Mano kwayo rowere mar mondo mi otem owinjo ne jogo madongo, gisum paro kuom jogo madongo e gigo magitimo. Wacho ni kata ka osirogi e temo kelo lokruok, temo manyo ratiro margi, to onego koro gisum paro kuom jogo madongo nikech gigo magitimo seche moko nyalo kelo rochruok e pacho ka, mano koting'o nyaka rocho katiba. Aya, e ite mar 7 kae jatend piny Kenya William Ruto wacho ka ni an ema pod atayo sirkal kendo omedo kono jo Kenya weche mane nitiere nyoro gwenge mar Ndaragwa county mano ma Nyandarua. Gino mane olero odiochieng' manyoro en ni pod entiere ka aloko telo mano mantiere e sirkal kendo adhi manyogi kokono oganda jo Kenya mondo mi olemne. Mano e kinde mane nitiere kar kanyo. Singo bende omedo mana chiwo Turi e kinde mane nitiere limbe mare. To gima wacho ni pod ategno, pod antiere kar ka, pod atayo wechegi mag sirkal. kaka dwarore. Nokoni pod omako rwath gi tunge. Omako rwath gi tunge ma rwath okithni. Koro jatend piny Kenya William Ruto bende noluchre odhi e alam e kaunti ma Nyandarua kucho. Ne en luchruok nikech ka nwadhi nwaneno style manodhigo opogore gi kaka odhiga. Nodhi mana gi jamburo mebe kata bandera ne onge. Koro kane ochopo kacha cha to ne owuoyo kowacho ni en ma pod omako wi rwath kendo wacho ni otegno. Nokono jo Kenya mar mondo mi olemne, olemne olose telo makare mano tend migawo mano go piny cha mano wuocha mar mondo mi oyude jotelo makare madhi telo ne migepe manyalo konye okel lokruok e pacho ka. Owacho nang'o? Ni gino makoro timre mochopo makoro wuoyo kata tend migepe en gino makoro miye puonj makare. Mowacho nang'o? Ni ma omiye puonj ma en modhi bedo jatelo maber ahinya e Kenya kae nikech en ng'ano makoro dhi timo gigo mowacho nang'o osesumo paro kuom gigo matimre makaluwore kod ng'anyo mane rowere nokete godo kanyo. Jatend piny Kenya William Ruto bende nyowuoyo weche mag arambe kanowacho ni koro jotij piny owacho ok dhi yiene mar chwalo arambe goyo arambe kanyo mag siro weche mopogore opogore mano moting'o kata gedo mag kanisni ma gisebedo ka gitimoga. To kata kamano odiochieng' manyorono bende nyo waneno kanyo kowacho nang'o kopenjo ni to mondo mi gedo mar kanisni orumo omenda dware marom nade nyokono kanisa mondo obed piny gi Gachagua mondo onyise ni omenda di madware mar mondo mi obi oket ko chek kanyo mar mondo mi omenda oyudre kanyo. Kanyo bende Cleophas Oluoch nyosingo mar neno nang'o dongruok mane osechak kuro obi ochopo modhi makare. Gachagua bende nyowuoyo kanyo. Kasa nyowuoyo kanyo osiro jatende kowacho ni jatende gichung' e toke kaluwore ni kod en jatelo no mochung' makare makelo ruok e pacho kae. Kama Gachagua nowacho na kaunti mar Nyandarua king'iye god gwenge moko e masawa mar Kenya osebedo chien ma koro nokwayo William Ruto mar mondo mi ni gwenge oyudo dongruok mondo mi ochop marom kod gwenge moko mantie masawa mar Kenya kanyo e. Koro omako wi rwath. Omako rwath, wadang'iyo ni to odhi mako wi rwath ma rwadhni ok nyal bedo gele machuoye. Aya, nyakoro moge jwang' weche thoth ahinya ka nitiere kar kanyo iwacho ni kaka siasa koro sani bende itayo. Waranga ne ite mar 8 kae nitiere ndegni mano kawo ngima jo Kenya turi e higa mar 2019 mano dwe mar 3. Oganda jo Kenya manotho e ndege no mano mar Ethiopian Airline ma bende ne nitiere eyo wacho ni kobiro Nairobi kowuok e pinyno mano mar Ethiopia gino mano miyo ndege ma kamano lwar ma okelo tho mar oganda mopogore opogore. Yangore ni oganda gi osebedo ka yudo omenda ma kore lach mano are mano mana kaluwore gi oboke ma gazet mar Daily Nation oneno mar tarik 25 dwe mokalo mano dwe mar 6 oganda osebedo ka yudo omenda ma ringo mana e bilion. Iwacho ni kae en kama ng'ato achiel ne bedo ka yudo omenda maromo milion 581 to en pogruok kaluwore kod iwacho ni nitie gik mirango koka miyi pesa machalo kamae. Nyakoro mogi jwang' e ite mar 8 ni oyango kar kae ni nirango ka ni jok manowito ngimagi e ndegegi ne githo ka gi johigni adi kokirango ni miyi pesa adi ne kinde mane tho chal mari mar omenda ne chal nade ni in gi omenda marom nade kinde mane tho kata ka dibed ni jamoko e kiwango mane ka ni jachan e kiwango mane mondo mi girang ni kanyo gichako miyi pesa mane kae to bang'e nitiere wacho ni nyalo bedo kata kibagain kata kaka inyalo bedo ka itemo rido matin mano ne luwore kod okinde ma bende noket kar kanyo mondo mi okonyane jogi. Achiel kuom okinde go en gavana ma Murang'a ma e kinde ka ne pod oja od bura mano ne en senator e kinde ka kendo gima inyalo bedo kaka irango en gi apis mare mantiere Upper Hill kendo kaluwore kod nonro motim kar ka en bende owacho ni gini en gima ne irango en emolero kaka ne bedo ka inono ni anyuola ni omi pesa adi ma omi adi ma dipo ni yudo matin ne nyawadgi koso ma dhi yudo mamalo. Koro omenda gi duto ok girom kaluwore kod gima winjo kaka Daktari Irungu Kang'ata ma bende gavana ma Murang'a ma sani lero. Cleophas omenda no chwe nikech kineno kanyo nitie familia moro moyudo omenda maromo milion 581. Mano omenda moyudo mano koseng'ad omenda mano okil mano ochung'ne ose omi. kod ng'eto moko mopogore miwacho ni koseng'ad omenda maromo milion 243, to en modong' godo kanyo en milion 581. Ma koro omenda magiyudo kanyo, ma bende koro kaka wach kanyo niya, anyuola mar jogo manowito ngimagi kod okil manochung'negi kanyo sani koro osechako yudo omenda ma pek kanyo. Cleophas, ma masira mar ndege manotimre tarik 10 dwe mar 3 higa mar 2019, mano ndege manolwar mana Addis Ababa kacha but alap mar Bol kanya, mana seche mane ndege ne nowuok kanyo ma oganda maromo chiegni 149 nowito ngimagi kanoting'o jo Kenya 32. Masira mano mako ndege mar Boeing ni bende moro noduogo timre, Cleophas, higa mar 2018, kama ne Boeing mane namba 737 bende ne olwar kacha cha, ma jok manowito ngimagi ne romo 189. Ma magi koro weche mosebedo ga kiluwo, ma jogo matimo nonro mawuok e Federal Aviation Administration ne otimo nonro kanyo, ma ne oyudo ni seche moko nitiere kido manyien ma iloso godo ndege go ma iluongo ni maneuvering characteristic gi omenda manokelo rochruok ma ndege koro ne lwar godo. Koro gisetimo ga nonro ka gitemo manyo ni kambi mar ndege ni noketo nyalony moro machielo ma seche moko emomiyo ndege gi lwar. Koro ka ne gineno ni ndege oselwar ariyo mana moluwre, Cleophas. Koro sani koro jogi yudo chudo kuom masira manotimre no. Kamano nyakromo jong bathe kanyo nitiere sigana tuke mago mag wende. Iwacho piem mag wende bende nitiere madhi nyime Kisumu, ma en sikul mano miluongo kanyo ni Uganda Martyrs Boarding School, mano Mirogi, Uganda Martyrs Mirogi Boarding School, ma bende koro nigi poem margi mane gitimo mano Nyanza Region Music Festival mane timore e Memsha Primary School mayudore Kisumu. To e kindego bende ma jopuonjre dhi e nyasi gi nyakoro mojwang' aparo apara gibedo abeda kod wuoth makare. Nitie jopuonjre manowuok e kaunti ma Migo ma Nyamira mano ka ochomo Kisumu. Nitie Memsha kanyo, nitie matimore Kisumu Girls, nitiere matimore kure e bombe ma Kisumu, e skunde mopogore opogore e kaunti ma Kisumu. En geno marwa ni gidhi bedo kod arita makare e kindegi ma bende piem ma kama gidhi nyime. Inyalo paro poem mane iwacho ka intiere e skul, Kizito? Cleophas, ne an jawer mang'ula. Wer nomiyo adhi e skunde kaka Ramba, skund Chieng' Emmanuel, omiyo adhi nyaka Maranda nwawer kuro. Wer gima mit kendo kin gi duol inya wero tena, inya wero alto, nawer mamit ahinya, nawero nyaka wer mar dho Kikuyu. Kanyo ni kanja, kanyo ni kanja, gakigwanja na mitheko. Koro nyithindo gi bende wer awera, wer kelo mich. Cleophas, wer kelo mich. Aya. Iwacho ni kama entiere kanyo koro iwinjo gima Kizito werono. Mane en, mane en nyakwar Moyo. To an bende nwawero, an nawero bass tu ka ja form 1. Koro kama ne wantiere kanyo wachako range achiel kachiel. Warang ane pogruok nyakwar Moyo Jwang' kapok watieko gi gazet mar Daily Nation, ka warang ane mapiyo gazet mar The Standard. To ma bende notice nyakwar Moyo Jwang' ma bende en gimoro manya bedo ni en pogruok mar siling 1, to bende ing'e ni pogruok moro dhi neno kar ka, nimar nyaka sani nyakwar Ramogi Jwang' nitiere omenda miluongo ni road maintenance levy ma bende koro omedore gi siling 7, kopogore gi gino ma jatend migawo mochung' ne weche mag wuoth kod apeni machon Kipchumba Murkomen nowacho juma mokalo cha. Nowacho ni omenda ni ok dhi mede kowuok siling 18 nyaka siling 25. Omenda ni omede kendo kirango kanyo nonro manochiw kod EPRA, duolno mochung' ne rango kata gayo nengo mag modhi pacho kae, omenda no koro sani en siling 25 kowuok e siling 18. Nowach kanyo ni idhi winj pach jopiny kakalo e weche mag golo paro kotenore kod dwaro mag jopiny ka dwar medo kata golo paro ni mano mar road maintenance levy. Kata kamano petrol olwar gi siling 1, nitie molwar kod siling 1 gi otonglo kanyo 30, nitie molwar bende gi siling 1 bende. Nairobi ka lita 1 mar super petrol dhi bedo kanyo ka iuso 188, ka diesel dhi bedo kanyo siling 171, ka mafuta mar taya 161. Cleophas, mana kaka iwacheno, koro gima timre kanyo ma bende nwayudo kanyo en ang'o ni juok mijuogo pesa michulo kuom lita achiel mar mafuta minyiewo en 40%. Koro 40% gin mana osuru ma gigo ming'ado kuom pesa no michulo mar mondo mi iyud mafuta no. Koro en pesa maduong' ahinya, en atamalo maduong' ahinya, 40% te. Aya, nyakoro mogo jong mana ngiso mana ite no ma iye kanyo e gazet mar Daily Nation e ite mar 9. E ite mar 10 kod mar 11 en paro mag jondiko ma bende igolo kar ka achiel kachiel. Magi gin gik mopogore opogore mabiro kendo ka wadarango nitie sigana mochiw kanyo Beatrice Obwocha ma bende en jalony e weche mago mag wuoth e pacho ka, en bende ochiwo nonro mare kaka Gen Z koro shape future mar global mobility itime e yo machal nade. Mano kamirango kanyo kaluwore kod ng'anyo ma bende osebed kaka itimo kaachiel koda ka kwedo paro mopogore opogore. Nitiere kaka mawacho ni public office kar ka kama idanone Gen Z to chalo gima nitiere pala. Ae kono kar kanyo ite no mano mar 11 mano kama nitiere machinglo no mantiere ka ang' ine ane gikale wembe to gichalo jok madhi wuotho e wi wembe ni ka gichomo apise monego bed ni gidhiye kata monego bed ni gidonje. Inya nene e yo machal nade kar ka gi paro mapiyo piyo kapok warango ite mokwongo mar Daily Standard. Cleophas Gilak, sechegi wang'eyo ni gima timre ni rowere mago miluongo ni Gen Z koro oketo pala ma dhoge bith ka koro ginono godo jogo madhi mako apise mag piny owacho. Koro e lak sechegi inyiso jotelo nang'o, wanono ubeduru motang' ma jagono mong'eyo ni dhi timo mibadhi sani rowere gi ni kodgi. Ineno ka kata gi lak sechegi sani gisegolo duondgi kendo ging'iyo kata telo mag counties ni jotelo ma kurso tiyo nade, giluwo nyaka weche mag mibadhi. Koro jotelo madwaro telo lak sechegi ng'euru nang'o, jogo madwa ketu madwa nonou gin mana rowere ka, gin Gen Z ema koro keto pala ma dhoge bith kanyo wembe ma gidwa nonou godo. Ma wembe gi no kitiyo marach, kitiyo gi pesa rietha to dhi ng'adi. Aya, iwinjo kanyo ka medhi kale nyakuro mogo jwang'. To chal nade Kizito osekonwa kaka onene, in to inene e yo machal nade? Chenro mar kaka wanene be biro saa 2 nyaka saa 4. Ang' ikonu bende kanyo kaka inene achiel kachiel nyakuro mogo jwang'. Wadwaro range ane ite mar 31, nitie weche gi mag tuke ma bende wadwani mondo wanon ane ka achiel kachiel. Nitie tuke mag sekondar. Bende waneno ka nitiere pogruok ka mag tuke mopogore opogore ka iwacho ni nitiere tuke mano mag mago tukego mag county. Wang'e maber ni welo osedonjo kendo watieko gazet ka kaeto bang'e ang' wadhi adhiya gi thuolo manyime dakika 2 mabiro kar ka mondo mi wadonj e weche mag tuke mantiere kar ka. Mano ite mar 31 kae mondo mi ang' wane ane ni ochal nade. Iwinjo kanyo Alara. Nitiere kanyo Alara Girls nobuogo Nyakach Girls. Mano ituke gi mag secondary school ka inya miwa mana mari mogik kar kae. Nitiere moko bende matimore e county ma Siaya kod mamoko bende mantie Agoro Sare kaachiel koda ka sikul machielo mano mar Matutu en tugo mane orumo mapiyo ahinya e sikul mar Kisii kaluwore kod ng'ikruok e weche gi mag arita kod tulo manomuoch. Cleophas koro wacho ni sani en wuondruok kod lweny ma koro omako tuke madhi nyime mag skunde mag sekondar gi lak sechegi. Gi lak sechegi ema iyudo ka kata jahigni 30 okaw ket tugo ni en nyathi skul. Ng'ato tugo atuga gike, ineno piny mar Spain kucho nitie rawera ma hike tin, jahigni 17 mulo pien ahinya. Koro weche ma kamagi oket obed makare, nyithindo mantie e skul emotugi, kik kaw jagweng' odhi osoye mpira mondo mi otugi. Sani to buok nitiere, buok nitiere ma jogo manobedo kongire weche mag adhula, weche mag tuke, sani koro skunde moko biro buogogi. Mano e gima koro timre e lak sechegi. Aya, Kizito, wach mari mogik ka aneno ka Faith Kipyegon owacho ni pok uneno, pok uneno, moko pod biro. Gima thoth mantiere kar ka, Sofapaka bende koro dong' e league mano mar KPL bang' playoffs manogo nyoro. Cleophas wacho ni jachien obayo piny gi kwesi. Koro jachien obayo piny gi kwesi, waneno gik matimre pacho ka gin gik morochre, ngima yudo dichiel. Koro ng'ama bende bedo kod chir mayang'a yang'a nyawadgi kalot skuma masoyo gunia madhi mawiti ok en gino makare. Ji mondo oluor ngima jawadgi bende kaka oluoro ngimane en owuon. Koro ogandawa omedo mana tiyo matek moloyo to en mana Ramogi TV ma chenro kadh mapek ahinya mag dongruok majiwo pur kaachiel kod pith. Yuto ni weche mag ohala Cleophas kelo ka maber ahinya to moloyo bende ni kaka waneno dong dhi biro sani inono piny idoyo piny weche ma ji ok mul weche ma ji oluoro wacho iwacho mana kae gikete mana kae donge en odiochieng' makare. Aya, erokamano ahinya Eric Ogoyo Kizito. Mano ema kelo agiko sa 1 mar okinyi aduogo ka kod nonro mag weche mag tuke kik idhi mabor. Kupata huu wimbo kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 446 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Kit liekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama iwinjo ki ineno kiyanyo wadu e mbui kik iring idonje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawo akawa blueprint. Wan to wandiko ga kanyo to wakete shelf. Joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo. Classification mitimo ka ooyo. Koseyier jotelo, we must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato. Pap iye lach. Ka pap iye tekni to lokie patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore, mach nyaka bedie. To mantiere ka IEBC okadho kolok commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich chakre saa ariyo okinyi, kik bayi. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa achiel gi nus otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ngojong'o twak mar rameny piny. Chik bai. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Koro kwaketo pi, dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo, itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta tich adek saa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mor. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, to ma Sol osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa adek okinyi mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, otiegi. No. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding' Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Tugo koro e eka iye ochacho. Eh, party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge kama waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit to ijiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. An ok ahero joma ohero walo. An ok ahero ng'at ma nyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa achiel gi dakika 55 otieno mana e Ramogi TV. Be iikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Wajan thum gir moro. Okay. Nwach eh, en gir rabi. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa apar odhiambo. Kik bai. Machiegni nyaka romo Kajwang'. En mor ne jogo ma siro tuke ma oko. En lit ne johera mag adhula ma pacho kae mageno yudo talanta kawuok e sikunde mago ma pacho ka ma sani tukegi dhi nyime nyaka sani ka wadhi nyime nyaka romo Kajwang' ni mar tuke mag sekondar dhi nyime pacho ka to bende koko oseneno pinje maoko tuke dhi nyime tuke mopogore opogore kata odiochieng' ma kawuono mago madhi bedo kata mag friendlies dhi bedo kae mag pre-season kachakore odiochieng'ni ma kawuono Euro norumo nyoro Spain obedo joloch bang' goyo timno mano mar England nyaka sani tim mar Argentina rakore kod Colombia e laro osimbono mano mar Copa America ma bende koserumo kanyo Argentina oyudo loch mar gol 1-0 ka Argentina Argentina koro e joloch mano mar Copa America mano ka Lionel Messi nogol oko e dakika mar 66 weche thoth tiwacho ni sa matin nyaka romo gi jwang' koro kawuono wadhi mako gi ariyo kende tuke ma pacho ka kod matimore e pinje maoko machiegni nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanyo kwar mokiewo nyaka chako to sani wachako achaka nyaka romo jwang' ni tuke gi gintiere kar ka kendo gisechako to kawuono antiere kae kod wenda ma bende wada nono godo tuke gi achiel kachiel to ahinya tuke gi mosebedo kaka timore mag mago mag sekondar ma bende timore pacho ka to kawuono antie gi TM ariyo TM Kennedy Ochola kata Ocho kaachiel koda ka TM Willis Odembe man kod ka oyawre kendo machiegni okinyi ma kawuono ero piny ochiewo makare Ocho inade An maber. Ka sani ineno tuke mantiere kar kae koko neno e tuke ka tuke ng'eyo ma ok en mokwongo nitie skunde ma kata kotieko ka pod gidhi appeal skul ka Kisumu Day wacho ni gi koro gin e chief mag appeals ka tuke gi duto timre ng'ur nyaka bed ga kar ka sani nitiere koko mantie ang'e ni japicha ang' yudo ane thuolo mano mar tang'onwa kano oikona picha mantiere kar kae Obado ka wanyalo yudo picha mag sikunde kaka koko ne nitiere nitie tugo mano bagi e sikul mano Kisii School kaachiel koda Kanyal Otunga kama tuke gi bage Waneno ane kata picha gi mondi kaka gintiere kae to Ocho ayud ane pachi achiel ka achiel kotenore kodgi. Mano tugo mane nitiere kar ka. To johera mag adhula donjo e pap, ji chako gore, nitie tuke mamoko mantiere kar ka. Magi lwenje ma bende biro e kinde ma tuke gi dhi nyime, to kinde ma johera bende nitiere iye kanyo mondo mi ang' onegi ane kaka gintiere. Mago gin achiel kuom wechego mantiere. Mano ka wantiere kar kanyo achiel kachiel. Mano jogo mane oyudo hinyruok e kinde ma gigo timore. Mano kendo ng'ama konyo oganda kanyo mondo mi oyud ane resruok e kindego Ocho. Erokamano. Mokwongo wabo gone Nyasaye erokamano odiochieng' ma kawuono. En mana ni wakonoga jok maloso opiche mag skul ni opira en a multi-billionaire. Moko ber kitugogo. And nitie requirements ma nyaka keti seche migo opira. Gin kaka mage? Kapok agik e mago ang' nakoni gima ber. Nitie opira mineno no. Nitie chikene. Kendo chike opira nyaka luw. Nikech opira kapok iketo ko tournament nyaka obed gi police. Nyaka obed gi ambulance kata standby ka. Nyaka obed gi nearby hospital mobedo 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 mosedhi book ming'e ni ka ang' jotuo ohinyore titero kanye. Mago gin gik ma nyaka bedi. Nyaka wang'e ni fans mag away team bedo kanye to fans mag home team bedo kanye. Mwakon gi kwan nikech opira jo Kenya ohero mpira. To jo Kenya ohero mpira sani league onge, league maduong' onge. Koro ji odok e school games ema gineno. Koro omiyo owinjo ket gik moko matimore nikech ne nitie enactment manobede e skunde. Mantie higa mar nyathi kata ibed mana ni in gi higa adi to pod in e secondary school to ok igo pichego. Ok ang'e ni gigi nodhi kanye. Momiyo jogi gigi timo gima kama. Waketo ni chike koseket nikech waonge vacuum e chike mag opira. Onge vacuum. To ang'o miyo chike gi koseketi to ok nyal luwgi? Mano e big question tonight. Waketo ni chike gi koseketi to nyaka luwgi to the latter. Nikech chike koluw te moket police maber ma ing'e ni wan home team kaka TM ok oyie ni mpira chakre ka nitie ka kionge gi number of police nyaka itamri nyaka ing'e ni police nyaka bed gi number kaka kama fans nitie no nyaka obed gi kata police 10 man armed then ichak ibed gi gima iluongo ni steward be nyaka bed steward gi police nitie gi tije gi e pap nitie kama police gike nitie kama steward gike nikech team bus mar team no nyaka bed guided gi steward. Willis Odera, iseneno kata kinde mokalo tuke gi bende isebedo ka iyuoro ng'eni ka Goro Sare tugo ang'eno jo yuoro kuonde moko en tugo ma bende iyudo ka kigoye emotions ni malo ahinya. Ikruok ema ok ni kare koso nang'o matimo nyalo miyo oganda kata jatugo bende magi ok gin fans ma hinyore ma jatugo ma tugo kae mogo wiye kata ka ogo wiye gi lero kata ogoye gi rungu moro arita mag jotugo e kinde ma gintiere piny koni ka giidho malo. Okay, erokamano nyaka Leo. Ok en gima ber, to ok en gima otimore mokwongo. Anyalo paro there was a time mane school game mane Kamkunji gocho Kisumu Technical ma gibedo ban. Bang'e kaka nawinjo ka Agoro Sare be seche moko nyalo bedo nini. Koro chieng' moro be ne wan nitie moro be waneno ndalo thur game ka gocho Upper Hill ma mane wa inene. Nitiere players moko ma bende ne wakawo kanyo kwakele e Gor Mahia team. Mokwongo Cleo, jogi onego bed ni ndalogi giseng'eyo gini ni pap mokwongo kirango kata kiwinjo kocho wacho ni security and whatever pap mantiere kanyo no ground no kik inene mokwongo ok onyal contain fans nikech gima sani timre Cleo sana sana nyaka nyo ginene jok madongo dongo ma mpiche manyocha ineno mag molokol gi manyocha ji neno sani koro onge. Koro mago e lokol ma ji neno nikech league sani oimore kata Gor ka gocho gi unless ni labda Gor gocho gi FC kende timbe mang'eny gi ng'eny gi ji koro ji niga gi mor mar neno mpiche ma lokal emomiyo ka koro kata under kata gi timbe moko ma tindo tindo gi kata school games gi dhano pong'o sana. Koro gima onego bed ni organizers rango ga mokwongo monego bed ni gino onego bed ni gisega neno pap mokwongo nikech ok inyal keto pap mpira bila ni e pap bila chande ti expect ni lweny ok wuog kata iketo ambulance pod igo agoya. En pap machal nade nikech jogi magi sikunde onego oting nade Kisii school en school maduong' pacho ka kata Lotunga en school maduong' pacho ka kirango kata ka tugo kada okawe motere kata ni goye Agoro Sare Agoro Sare school maduong' pewe mitugo tuke machalo kama gibed e pewe mag skunde koso gibed pewe mag sirkal ma jogi nyalo bedo kata kantiere pewe moket tenge kaka Gusii Stadium kama nitie kar kata e kind mamoko. An gima paro ni nitiere kiwango ma kar gini osechope to onego watere e pap maduong' kata mana kaka koro Raila Odinga Stadium kata Gusii Stadium kata ka chieng' ma warito siya chieng' manoikre kata Kisumu mondo security obed man kare Cleo nikech ka iyudo ka ing'e ni wan Africans ok wan kaka wazungu ma nyalo mingle kamoro achiel wanyalo bet ni wan opposite sides but wan kamoro achiel wa celebrate ineno ma ting'e ni en ng'at ng'ato osebiro mokwongo kosebiro ni wan wang'e ga maber ni Kisumu Day idhi loye to odhi keto appeal koro ng'acho osewuok e ot ni pile ka pile jogi ting'o ga dwa dhi appeal ineno koro okelo ji biro ga tayari kosebedo oseikore ma kata ka ineno Kisumu Day ga Agoro en rematch en gima notimore mokwongo cha koro ji wani wang'ni wadwa chak wanuoyo gi mondo gichak gidhi kawo appeal ineno koro iyudo ka ji osejamre koro kar jamruok no onego bed ni position kosechopo sana sana kaka mar football ni En onego okete special, onego miye special attention. Nikech en ema en gi chaos. Mondo okete stadium kama security nitiere. Makata ka security nyalo chung' e kind fans gi. Ma magi jo Agoro Sare, magi jo jo nini, magi jo Kisumu Day, magi jo Alara kamano kamano. I think mano biro konyowa. But kwakete pap kaka wakete ni, kata waket mana ang'o, kata waket mana wakel kata GSU, pod obiro mana kelo lweny. Erokamano. Ocho, ochal nade e kinde ma gigi duto timore? Capacity nitiere koso en iwacho ni chike nitiere chike gi onego bed ni iluwogi. To bende capacity nitiere mag organizers mag weche gi mag tuke mondo ne adieri kata lwenje gi bende dok piny nikech ma bende nya biro gi paro mar dhano kata kopogore gi facility ma tuke gi goyo. Iparo inyalo tieke e yo machal nade? E kaka inyalo tieke en chike ni nyaka waket chike kapok wachako gimoro mwasom chikegi. Wan gi gimiluongo ni pre-match and pre-event meetings mag opira. Gigi nyaka ter mwa prehem ni to e fan base mar skul madhi gocho gi madhi gocho rom nade. Fan base ema ang' ne chuno ketwa kwaseng'iyo kaka girom e those pre-match and pre-event then wang'eyo fan base duong' machuno koro pap ma kama ok wanyal goche, wang'i pap maduong' manyalo contain jogi. To waketo consequences mage. Kikelo chaos gi ang'o mitimo ne team. Mago te gigi kokel mosom ne fan. Gima nego wa e Kenya ka en lack of communication. Mondo ang' iyud ka chike gi mondo ang' som gi maber ne timbe madhi gocho gi. Mondo ging'e nitie consequences. Gimoro amora mitimo e pap tiyudo ka onge. E mano e gima koro watem ane, jo organizers watemu ane mondo watim gigi, waluw gigi. Asewacho ni onge vacuum. E an kaka ng'ama ong'e wach mag opira, onge vacuum. Vacuum en ni ng'ato dhi nindo, odhi kawo gik moko ni ah, mago opich gweng'. Oh, ah, ah. Opira kosebedo kacha, opira nigi emotions. E, and opira nigi fan base mare ma samoro idho aidha ng'ato. Idhi aidha mipok isetimo gik moko, lakini ka nitie gik moketi, ming'e ni fans ni kodonjo e pap, to mae adhabu. Fans ni ko invade pap, mae adhabu. Fans ni kogo kama chike gi onge no wegi aweya, to lew, to puro dhi matek. Koro going forward, wang'e ni opira is a multi, multi-billionaire business. Opira is a pure business. And kanye ma scouts bire mag pocho talents gi. Lakini ka giketo ni condition, kaka conducive ok ber ma, ma ng'ato nyalo biro matime poaching, then watemo timo ang'o? Kik wang'iyo ng'iyo interest mag, mag fans. Wang'iyo interest ma nya ng'ato biro e pap. Nikech opira kacha ng'ato kacha wadwa ni waket opira ma ka ng'ato biro to biro gi family ne. Iting'o nyathini ma ja dweche 9. Iting'o nyathini ma ja higa 3 ibiro go e pap. Lakini kochal kama, ka en ng'wech mag kind akuru gini to koro idatime nang'o? Kamano. Waketu gigo kamano to wabed dhi maber. Nyakwar Ramogi Ojwang' bende waluongo kar ka mondo mi okonywa ne gi paro mantiere kar kae kotenore kod duoko ma bende wadwaro kotenore kod penjo mwapenji sani. Nyakwar Ramogi Ojwang' penjo ma kawuono no chal kamae. Wakete nyaka kacha e mbui magwa mag Facebook mondo mi warangi achiel kachiel. Penjo en ma. Tulo mamuoch e tuke mag sikunde sekondari inyalo tiek gi nade pacho ka? Mano e penjo mantiere kar kae. To Burnley, Bani Muya wacho ni tukego gin mag sikunde. Hooligans to chopo ga e pap. How? Mano ote ma odonjo kar kanyo mar Bani Muya. Mark Okello Denox Deno wacho ni owegiga gigore eka giluorre. Gitem ga giwuoth gi hockey sticks sama gidhi e tukego. Be ma giwoyo samoro notam ga jo Kisumu Re dhi tugo Kisumu Boys kata dhi tugo Kisumu Polytechnic nikech weche gi mago mag hockey stick ma gintie go kar kacha. Iting'o gi e yo machal nade? Alvarez Juma wacho ni wapenj ane nyithindo go giwegi gin ema ginya duokowa gima timore e kacha. En lweny e kind nyithindo go jok mage? Ka un e tulo mawuok go mago e ondamo mondo mi giwe wuok. Aya, Avok wuod Nyakamreri wacho ni sirkal onego ogol jolweny mondo odhi okony jo odhi okony jok ma jok matugo Agoro Sare kata jok matugo Kisii. Magi gik mantiere kar kanyo koro mondo mondo mi wang' waduok ane penji penjo mantiere kar kae. Sikunde e kinde machon nitiyo godo kaka ranyisi kata sani waneno kanyo jok mane owuok kanyo St Joseph Boys, jok mane owuok Kitale, Aldrin Kibet gini nodok kendo ineno kanyo kaka norwake e tukego mano kane nitiere kacha e kaunti mano mar Trans Nzoia. Kata kamano nitiere oganda mathoth mapenjore ni kae kama oganda onego bed ni gole talanta mopogore opogore mantiere ka. Dibed ni mae e approach monego bed ni ikawo to bende wadhi neno ka igolo jotugo ma sulwe gi e sikunde. Omala en achiel kuom mawuok e skunde gi, owadgi bende owuok kar kanyo. Nitie joma moko mowuok e skunde gi e tuke mag secondary school ahinya matimore e county kata ka gidhi e nationals. Bende wadhi yudo thuolo mar neno gi ka dipo ni tulo ma kama gidhi nyime kendo gibedo gi luoro kata ka ng'ato owuok namba 3 kata ng'ato ok ochopo finals, irango mana jok mochopo e finals jok mani kocha ka ok rangi. Okay, ing'e ni Cleo an gima ang'eyo mokwongo ni kae monego bed ni wanache talent to kae monego bed ni wayude talent to kae ni confusion bilano onge kaka wanyalo yudo talent. Unless otherwise. But gima pod ana pod I insist mondo mi wane gini maber. Aparo ni onego bed ni jo second jomochung committee mochung onego rang maber ni nitiere kiwango ma kosechopo kata ka gichopo kar semis waket nyithindo gi kama ber mondo mi wane mpira. Ing'e ni sani Cleo kata mana in wuon wuon kiwinjo ni nyithindo gi gocho mondo dhi tim coverage kanyo bedo matek nikech ikia ka gibiro nikech hooliganism madhi timore kanyo. To mpira to ok inyal hooliganism no en poge gi mpira tek nikech ing'e ni iwacho ni joma neno mpira gin hooligans. Ni mpira niko gi hooligans, joma neno mpira be hooligans. Nikech iyudo ka seche moko ng'ama nobedo player, inyalo bedo ni in player maber, kendo kichako iduogo e touchline, koro kendo in a hooligan. Ineno? Koro iyudo ka en tich moro ma ok yot. Koro an an gima anyalo kwayo, mano e gima aparo ni nyalo konyowa sani nikech gino ochako timre mang'eny. Anyalo paro ndalo mane Dennis Oliech gini, kaponi Kamkunji. Ne an e pap, ne an e Kisumu, nini, ne an Kisumu Technical. Lweny nowuok. E to maka ne jomiyo ni kendo kodhiga adhiya, pod odhiga adhiya, pod odhiga mbele. Matiende ni jogi pok oyudo solution. Aparo ni solution en ni jogi onego gine giket ka pesa nitie. Aparo ni jogi temo minimize. Gidwaro ni mondo gimor jogweng' kendo to gitemo minimize the budget. Nikech stadium maybe booking, security what, gik mang'eny gi. Koro ka oketnegi e mesa, to gineno ni gini dhi tiyo gi pesa mang'eny. Aparo nitiere wasangwenya moko manie ofis ni mar ginene school games gi. Monego bed ni wuok onego bed ni nyisgi ni bwana. Gini kama koro osechope ni. Koro ok en mar tuk nyithindo. Nyo last year nyo agoro sare gi nene Kisumu Day otimre. Sani koro nyo bedo worse ma kendo koro ji hinyore. Ang'o monego bed ni watimo? Onego bed ni koro sani nitiere kama koro kosechopo. Inyalo kata single out some nini teams mose oyudo ka rivalry se, nini pogruok osebedo maduong' e igi. Tiwacho ni game achiel ni en igoye kata e stadium kama obedo secured maber. Mano e gima biro solution nikech kata ikete mana e pap mane ing'eyo ni sani joka players ka ok ginyal gine fans magi to bende wadhi ga pre-match to pre-match ni en the opponent tinyisi ni bwana enda ukaongea na fans wako to in ka koro in kacha ere ere dhi ng'e fans magi ni en mane ere jagoro sani dhi ng'e ni fan mare en mane unless en kaka koro wacho ni kaka wabedo ga iwacho ni wan Gor Mahia wang'eyo Jaro Soja wang'eyo Sudi Jaimbo to an seche moko ka jagoro ng'ato wacho ni bwana in wendo ineno nikech okia be ok ong'eya seche moko karwako ji wacho ni bwana in iwendo ibiro duk some things like that ineno koro ok inyal ng'eyo ni ma fan mar Agoro Sare ok inyal ng'eyo ni ma fan mar nini mar nini yo mar Kisumu Day waket timbe gini nitie kiwango ma kosechope ma koro osemako mach maber jogi obook stadium giti gi pesa to magi gin agina ing'e ni Cleo ing'e ni onge kama inyalo chope mana kiwinjo ka Ocho wacho ni ma business onge kaka inyalo wacho ni idwa chopo kama isechope kiwango ni to pesa nitiere tichako ni koro idwaro pap manono ing'e ni jogi dwa tiyo gi pewe manono nikech school grounds onge tiende kaw pesa moro matin nikech pesa nitiere kacha gin gi sponsor aneno kaka ni sponsor nitiere book stadium strictly for football men football peke yake kamano then gini biro rumo to kwakete ni pod wakete pap machalo kama pod onge Ang' aduogo ire mondo mi akaw wach mare mogik kotenore weche gi mag tuke mag sekondar to penjo mopenjo kar kani Ocho dobed nade nikech sani iwinjo duoko mantie ka mag joneno ma bende gimedo oro kar ka en penjo moko to omako mana kodwa lweny ang' amany gi amanya kama nitiere kar ka Ogutu Junior wacho ni ka nitiere strict rules like no one should be seen around the touchline they should add police officers to control the fans thorough checking of fans before entering the stadium but koro stadium gi onge gintiere mana jok magoche pap ka gidonjo kamirango gi en mana gate kuom ranyisi madonjo Kisii School gate madonjo Agoro Sare kama ne gigoye weche mag county e kind mamoko mopogore opogore kama irango gi kar kae gibed gi ikruok machal nade osewacho kago mamoko ka wantie kar ka to lweny gi giwuok e kind fans magin students kata jopuonjre koso gi mana jogweng' mantiere kar ka kuom ranyisi mano waneno ka mabende osebedo koluwo e weekend mangima Ok, aparo ni akwayo federation mondo gi take charge nikech onge vacuum kaka asewacho e chik gi take charge nyaka to the grassroot mondo giket gikon jogi ni kidwa go opira to magi gik ma nyaka iluw nikech wang'iya ni kaka wadwa timo opira ok onge ng'ama nyadhi kacha maonge fans wan gi functions ariyo mang kelo koko ni koro wachako achaka ni going forward wadwa timo nang'o mondo waduok penjo cha en ni kopira osegik e level ni to wang'iyo history mar skundni gi history mar skundni to wakonogi ni bas wadhi e pap ma kama kama federation konogi ni opira aina no inyalo go e pap ma kama Kata kech mwalo kidhi Nyanza kama jogi dong wan gi Jaramogi Oginga Odinga. Eh, ang'o onge gima timore sani. Federation come in to konogi ni direction mowuok federation opiche gi kose gi e level ma kama to wayudo stadium ma kama. Tichulo stadium tiwacho ni gate nyaka chul gate collection. Seche mo kowe free for all to ema jomoko donjo tiketo pesa ming'iyo kaka steward manowacho gi police ting'ado gedno. Ka giseng'ado then kwa gike pap kucho to wang'e fans mag Agoro Sare bedo koma kama, fans mag Skundi bedo kama kama. Ma ka gikelo Manyiso ni koko. koro onego chak chule mondo mi odonj. Bedo no we free for all ema kelo magi gik moko pira miwacho ni opira is a multi-billionaire business. Mok nyal ni with Sadiq and Harry ma ji biro biro donjo e gik ma gidwaro. To get kucho nitie thorough check up. Iting'o ang'o sama idonjo ni. Nyithi sikul ochul pesa adi ka gidonjo e games? No, ok jok mag kelo koko. Nyithi sikul odonjo nono jogweng'. Nyathi Ema ochuli. sikul ka biro gi uniform to donj gi bus mar school team. Nikech players kija bedo gi 20 bench players, bus nitie mating'o 32. Modong' gi fans. Skunde madongo Kisii nigi 61 seater. Koro 61 oting' fans marom nade? No, Koso fans, limit gi? Fans mar school mar Agoro Simon ndik ni bus mar school ting'o players gi fans mag gi mag players gi morwako uniform tidhi keto gi kama gibede e fans gi. To fans ma local be iketo kama bede. Mage gige mago mage chike mag To opira. fans ma local ema ochudi. Fans ma local koro chudo ma bus mar team kionge bus mar team to ionge uniform tichudo to ka in e bus mar team to gi tidonjo nono bus mar team cha donjo to idhi kono imiyogi kama gipake tikonogi ni fans ukonu to team manager fans ubed kama kama left team ma kama obed jogi obed left then koro ung'e ang'e ni ka ang' invade park wang'e ni jogi mo invade ka jogi invade wang'e jogi mo magi e chike mag opira ma kwa rido gi nyaka mwalo kucho to ng'ato dhi kaka pak tich opangi ma fans mag Agoro Sare bed ka fans mag di jo skul machielo bed ka steward obedo kucho then wan gi opira nitie kama fans bede iluongo ni stadium then wan gi kama iluongo ni touchline. Touchline is belong to the technical bench. Then wan gi playing field is belong to players. Koro ng'ato kato bedo kama owinjo bede then kama odong' between the touchline and the nini the fans kanyo police bede gi steward nikech kik wawe tiyo gi pesa pesa jonyuol golo e skundegi. Nitie janyuol ma nyathine somo ku ma nyathine no kende kiwuok kuom Nyasaye to nyathine no to nyathine is talent. Koro kidwa kete idwa subject nyathine no to ose spend pesa kuome ose spend talent kuome ma kowuok kanyo to nitie coach moro michulo ne idwa e subject to chaos ainani ok obi yie nyathine somo kanyo then sama osomo no talent ni to ema dhi konyo nyathine ni in future. Koro wabedo serious federation obed serious mondo chike gi gikaw malo kuto giter piny kucho ma nyaka gibed gi representative e sikunde gi ma ka gigi ok nyal timore call off ja federation wacho jo player koro gore nikech awacho police ma kama nyaka bedi steward ma kama nyaka bedi ji nyaka bedi mang'e ni magi fans ma kama ka onge to call off the player then from there to wabiro neno seriousness. Scouting bende iwuono ni dhi timre e environment machal kamae kama tulo nitiere e yo makare mondo ane jotugo manya wuok e skunde mag sekondar kabiro e tugo kata e klepe mopogore opogore ma pacho kata e league maduong' kata mago mag NSL e yo madwarore e kinde koso ji okawo yo mar talanta hela mano ka jatend migawo machon mag weche mag tuke Ababu Namwamba ne luwo. Opira wuok Nyanza. Nyanza en backbone mar opira mar Kenya. To kata wan ni owinjo wadhi e opichego. Lakini king'iyo gik matimore kacha, tiyudo ka samoro nitie jomwa kocho ma opira oting'o ji te. Wan gi sort of Un gi scouts e piny wan kuro? gi scout gima nyo timore wan gi scout sa seche moko ma joma mine. Joma mine are very keen seche moko nyiero gacha. Koni tiem kaka dang' adhi kacha tek nikech koko nyalo wuok. Iyudo ka koro tich bedo matek lakini gik minya wacho gi koket in place to kata gi ji nyalo yudo nafas midhi bed piny mine gimidwaro. Lakini ok inyal neno ng'ama player mane pap to koko ng'ato be go rungu kacha cha kibi concentrate. Erokamano ahinya. TM Wilson en wach mar gigo kotenore kod weche gi duto. Scouting kaachiel koda kamanyo talanta ka wantiere e piny kanyo kapok wadhi rango tuke mag Euro. Onego tim gi nade? Ok, Cleo, mokwongo ipenjo ni ang'o ma seche moko kelo lweny ni. Ing'e ni Cleo reaction mar bench to gi the team nyithi gine ka ema kelo ga reaction no. Nikech ineno ni fan na ok obi ng'eyo no niniegi. Tek sana mondo fan ong'e ni ng'acho haramia gi. Ineno? Tinyalo yudo ka reaction refa, ineno? Kanyo kata fan moro ma moling' aling'a mok ong'eyo ni to ang'o madhi mbele. Iwinjo kochak wach ni bana jogi mawa. Ineno? Koro reaction mar nini be matters a lot. Kirango gima maber tinyalo yudo ni kocha osewuok, tiem osewuok ni refa imawa, ineno to nyithindo bende chako donjo. But it's very unfortunate nikech Cleo ma e backbone mar Kenyan football. Nyi neno ka gino gigocho yo ni Malawi kucha. Onego bed ni waneno kaka wanyalo nurture talent but koro obedo matek nikech chuno ni koro ng'ato ang' nogo mana simu ni Cleo aneno player moro ka maber to ndiko ni nyinge to kelo. But aparo ni dware ni jotend skundego mondo ne kaka nyalo loso. Erokamano nyakoro mag jahawa koni kar mondo imiwa paro kotenore kod tukegi mag sekondar kaachiel koda ka lwenje mosiko kanere e tuke mag sekondar ahinya e kinde mwantie sani. Ka wawuok kar kanyo, penjo nowakeli kar kanyo, mano kane wantiere kar kanyo, penjo nowaketo ni e mbui, med tudri kodwa sani achiel kachiel, mano ka otenore kod wechegi duto. Ka duoko en kamae, John Wayne wacho ni apis mochung' ne rango wechegi mag tuke mag sekondar nyaka koro were kod mibadhi, then girangi issue mano mar Mamlukis. Namba 2, ka bol ochopo e regionals kik watem ngima mpiche otere counties mana man kod stadium, ok ochuno ni gituke alap go mag sikunde. Ka Victor Okello wacho ni for secondary school sports to remain peaceful, Ruto must go. Mano mondiko kar kanyo. Robert Odell wacho ni keto picha matek e stadium ma ok paw sikunde onego bed ni rango otuto nitiere kar kanyo. Otuko Diana wacho ni mago e gik ma nitiere kar kae achiel kachiel. Erokamano Opina Marilyn, mafanse maricho moko kuomgi yanyo nyithi sikul moko ka gintiere kar kacha. Akama Edwin Wuod Kanam tulo to muocha muocha, lakini kik gitem gimul skundwa mano mar St Alfred Ulanda mar St Alfred Alara Mixed madhi kawo kombe ma pacho kae. Mano to weya mana e lo. Nakora moga jwang. Weche go thoth, ang' odwa wasomgi, otego ok dwasom duto ka, to kuoro ote, uor mwanyalo somo kar ka achiel kachiel. E tuke mag Euro nyakwara moga jwang', waloko. Wan gi penjo mar Euro. Aya, wanane penjo mar Euro sa nyakwara moga jwang' kaeto bang'e awinj ane pach. Mokwongo, pach ja England. Wacho ni ng'ama siro England. E tim manogo ka en mana Ocho. TM Kennedy Ochola ka entiere kar kae. Penjo ma kawuono wacho, bende Gareth Southgate otayo tim mar Ingeresa e yo makare bang' timno wuok gi lwetgi nono e Euro? Penjo ni ang'e ni Ochoa mang' chake. Bende Gareth Southgate otayo tim ma Ingeresa e yo makare bang' timno wuok gi lwetgi nono e tuke mag Euro? Nyakwara mag joma machiegni. Picha mineno toka, mano picha mar timno mano ma Spain. Spain okawo loch mar Euro. Eno captain margi Alvaro Morata oting'o okombe ma kamano. To gin gi jotugo ma sulwe. Ne waloso kuomgi juma mokalo ka. Kata kamano, tim ma Ingeresa mane gitugo godo e final osekawo higni 58. Ndike piny. 5-8. Higni 58 kapok giyudo title moro amora maduong'. Ni geno ni Gareth Southgate ema ne dhi ting'o kodgi kar ka. Ochal nade? Singo osechiwne kod FA, mano federation matayo wechegi mago mag tuke Ingeresa, ni kata kodoko ni oyudo duoko marach kata otieko namba D, ok dhi riembe tich. An ka gi jolony weche mag tuke, wadarange kar ka. Iwacho ni ne onge, iwacho ni sani kamba nyaka higni 4 mabiro podi. 60. Koro dhi chopo 62. Kapod onge okombe moro amora mantiere ka. Nitie World Cup bende higni 2 mabiro mbele ka. Wadhi neno ka dhi chalo nade. Kapo nono ka gidhi bedo. To team mar Spain ineno yo machalane. Mokwongo chak gi penjo. Mokwongo mos ahinya kaka ja Ingeresa mane wan go kamano oseyangore. Ok adwa wuoyo gi TM Willis Odembe. Team mare Croatia nogol. Eka nogol gi e group koso ne gidhi rounds of 16. Iluongo ni Kata group kamano, stage. Pachi kotenore kod Gareth Southgate kaka osebedo ka otayo. Erokamano Cleo, aparo ni my point na ler kabisa ni prediction to kang'ega, but nyaka dhi gi team. Mano was my benchmark. And nawacho nyaka dhi gi team nikech 1 2 3. England osetemo apani last Euro ne gichopo e final. En mana ni personnel ne nitie nyithindo moko kacha cha matindo tindo ma samoro noingo jomotegno mosego opira. Ing'iyo dominance mar La Liga to gi dominance mar English Premier League. Neno ka ne gitemo contain sama noketo Luke Shaw to keto Joy Walker mondo ong'i kaka dwa contain Yamal Gi Nico. gi Nico Williams. And ne gi contain gi maber first half. Lakini the tactical change mane obiro second half en ni koro ok wadhi wide. Koro wadwa ng'ado gi, wadwa ng'ado jodongo gi kwadonjo e diere ka. The change of that tactic ema nomiyo ka neno ka gigo biro ma joko yudo bao. But so far so good. Nyaka sama wabede ni England gisetemo nikech gike e finals diriyo maluwore records gi iloso gi mondo okethgi. Gibiro mana gik but gige Nyasaye biro ga mos. And I believe ni ang'e ni World Cup ka World Cup ineno ka last year nogol gi semis, gichak giduogo ka gidhi e Euro gol gi e final, ma be ochak gogi e final. Gigi tek ing'iyo. Jawinjo moro nowacho chien kucho ni Kane pok nobedo kama ikawe okombe. Mago nitie nature mag joma kamago, lakini ang'eyo ni jok madonjo machalo kaka Maino gini kaka gidhi cha, kang'iyo kaka Bukayo Saka gini kaka gidhi cha, gibiro dhi maber. Ema ni samoro koro luwore Spain aneno kodok kama ne Del Bosque ne nitie kodgi ndalo Xavi, nyaneno ka gibedo e bench kacha cha. Iniesta gi ne nitie Iniesta gi nyaneno ka kodgi gibedo malo kucho, opira ithalo. Lakini koluwore mana ni nyithindo ka luwore mana kaka gi, ne gima ne ging'eyo moments mag gi mane ging'eyo. Nyithindo ka nong'eyo when to press, ne ging'eyo when to give a pass, when to communicate, when to defend. Nikech opira gima koch ng'iyo kuom jatugo is only two things: when you have the ball and when you don't have the ball. Ere kaka ikonyo tich. Na ayie gi Morata kabisa, the captain notiyo kendo notelo notemo kabisa, lakini kano gik sane to the tactical change ne nok otimore ma ng'ama nogol mokel Mike e abani matugo ne Bilbao ema koduogo the winning ball. Koro those are the things na kono opira onge monang'o. Opira masani mantie japicha, opira masani nitie ma jafwambo, en ok itim atima gimoro ni timo nyaka ing'i ng'ani to ng'ani Bilbao kucho goyo nang'o to ka kele king'iyo jok modominate e Spain ka gin ma jok ma local. Koro wakono ga coaches ni timbe magocho ga jok nyithindo magocho ga dala environment machal kiriwo gi together to success nyaka wuogi. But Southgate ayie gi FA osetemo, otemo en mana ni de oyud ng'ama upmand Kane nyo golo mokelo nani ja Chelsea ni Palmer. Kendo iyudo ka strikers akono ga pile pile ni you have to identify the technique, then you put the power behind the technique. Mano e gima ne Palmer otiyogo, mano identify koko oketo the technique. Ng'ane Bellingham temo kendo aneno ayie gi tuke Bellingham notugo maber sana, lakini support sa we follow up opira seche misechiwo ne jambele nyaka jachien follow, nyaka jadier pap be follow, then wang'iyo kaka watimo. Lakini so far so good. Ni nyaka obed gi jaloch achiel, ok wanyal dhi kodgi ariyo. But nya yie gi FA ne gigolo the play off namba 2 gi namba 3. Ang'e ni jowa ne rito mano gik mane jo Euro nosegolo. Tinde onge, tinde kosegoli onge play mar namba 2 gi namba 3. Kosegoli ni dhi adhiya dala. Koro kik ng'ato penj ni onge to tinde onge. Iwinjo kanyo, TM Willis Odembe, inene yo machal nade kawo jotugo mago league maru kacha? Ineno jotugo ma sulwe kata ng'ama okawo jatugo ma sulwe tournament mangima mano dhi ne Rodri. Kendo ka Rodri nokawe mano jatugo mago league mare e piny mar Ingereza kendo ka entie kata kod Manchester City. Kitugo ma Rodri osebedo godo kaachiel koda ka Yamal okawo jatugo matin ma sulwe ahinya mano nene kar kacha nyocha koka nochopo higni 17 kinde mantiere kar ka. Ber mar kawo jotugo matugo mana ligu kar ka kendo gin e jok mantiere e league maduong'. Ageno wadhi nene kata lokruok ma kamano e pacho ka. To mokwongo paro mapiyo e kit tugo mane Spain obedo godo odiochieng' manyoro mano kane gi build from back gibiro e mid to gineno kaka gi attack ne gin gi moments magi mana kaka Ocho bende osewacho. Ok, Kileo, erokamano ahinya. Awinjo kiwacho players matugo locally. Spain ng'eny gi ne gin locally, to ok mane gikawo World Cup, ng'eny gi bende ne gin, I mean, team achiel mang'eny. To gima nyo Southgate nyo ok ogoyo kwan maber, nyo oketo defenders adek. To keto defenders adek ni, to gi team machalo kaka Spain cha, igoyo mana kineno gol kata gol mokwongo igoye mana e tok ng'acha nikech ing'e ni defenders adegi mata idwa bedo ng'at achiel ka mpira ni koni o balance ka mpira ni left to nitie ng'at achiel mabiro left odino ka mpira ni right to nitie ng'at achiel mabino. I feel ni Southgate nonego ti gi defenders ang'wen madino Yamal to kod Williams nikech ing'e gima ne timre. Luke Shaw notemo sana but ne koro chopo time ma koro bedo ing'e ni system cha en ibedo more attacking ok i defend to kiubedo gi defenders ang'wen to mind maru en defend koro eka unyalo attack to kiny ineno ka joka ka gichung' kichung' adek kama ting'e ni sama ng'ano oringo koni koni nitie space to space ne ma joka ema nyo Spain tiyo godo. Nyineno ka Luke Shaw nyo dino ne nani nodino ne Yamal sana to koro nye gichako tiyo gi ne gichako tiyo gi nini koni gichako tiyo gi kor Williams koni nikech Walker gi nani gi Saka koro gin gichal mana ka gichal attacking midfielders te style mane manye ng'ani oketo manyo Southgate oketo to pressing mar Spain ni malo nanyisi kata ka Euro chakre ni wan gi timbe ariyo, wan gi Germany to wan gi Spain. Mobiro dwa ting'o kikombe ni. It's very unfortunate ni ne girado gi e kore mo gigolo Germany. To Spain ni en e team ma en olo timbe te. Tinyalo paro kata nitiere game moro mane ma apani nitie game ma nogomna on goal. En kata kiloye tiloye ga kifluki sana. But gima anyalo nyisi ni Spain maka are the Brazils of Europe. Mpira ma gigoyo i press kendo mpira ichako build. Emomiyo ineno ka gin gitiyo gi ji 4 to ji 2 bedo mbele ka. Ineno system gi no. Matiende ni ka gise to sama uywayo to ubiro to imiyo ji 2 ka. To ji 2 cha spread. To spread jako spread to jako spread kendo diagonally. Tichak ikele. Ineno. Nyi neno kata goal no kaka nyolore. Nyi en goal mawuok oko. Gonde 2 go te. Nitie manyowuok ya malo to tero kocha. To Williams oloyo. To mar 2 ni bende nyodhi nyaka Kurela kocha to kele. Matiende ni sama jo England ogidhi shot. Kitambo ng'ane duogi, kitambo nye Walker duogi. Ineno. To Kurela osedhi. To yudo ka Walker bende osechako yudo injury. Osechako yudo injury. Osen soft injury. Ineno. Koro kitambo ang' oduogi nikech gin ji 3. Koro ikia ni ang' idhi ka Yamal koni to ang' idhi ka Williams koni. Koro ing'e ni namba ji 3 ng'at achiel nyaka giring koro gibedo in balance. Ing'e ni ka un defenders 4 to kata ka ji 3 ni koni ng'at achiel to pod otimo mark time. Donge ji 3 ndo koni nitie ng'at achiel pod otimo mark time kaka ng'acha bro ringo runs. Koro mano aparo ni ma Southgate ne ogo okelo system moro mar luoro. No overcrowd the mid. To mano ema Spain dwaroga. Just overcrowd the mid. To gima gitamie mpira. Gigo giduong'e. To gima mpira. Ka gisemi tibedo confused. Koro in gimi idong' ni in idwa manyo goal. Tidwa manye yo mane. To bende Gareth Southgate koro osetayo team ni e yo makare. Ero koro gidhi kendo gichak giwuok gi lwetgi nono. E finals 2 molure. An anyalo wacho ni Southgate osetemo. Kendo aparo ni onego bed ni omiye nafas. An coach mok onego bed ni imiyo nafas sani en coach mar France. En to koro osejony. En pache oserumo. But Southgate kineno kaka osebedo kotimo, wachak wamiye another chance. Tang'eyo nikech oloso team obro dhi maber. But ma France mane manyalo wacho nodhi en onego dhi kata nyoro. Southgate otemo ang'o nyaka sani nikech chopo e final diriyo namba 2 ok parga. Iparo mana jaloch. Namba 2 ok parga lakini bende donge ineno ka gini ne. Koro kata kolap mage rang kolap mage motimo. Okawo ng'ato mapok otugo are February dwe mar 2 higani Luke Shaw. Luke Shaw pok otugo ne Man U are dwe mar 2. Obiro kar ka nyore koka nochako tuke mokwongo are dwe mar 2 higani. Kichake kaka jatugo machako tugo e lineup mokwongo. Ng'ato ka Maguire nobiro e camp to kata kamano nobedo withdrawn kaluwore kod injuries mantiere kar ka. Gi jotugo mamoko ma bende ne nitiere kacha, to jotugo masulwe mabecho magocho ne Liverpool mabiro aneno ka nitiere bench kacha mar nyalo konyo. Ng'ato kaka Alexander Arnold en ang'o miyo ne nitiere oko kaka ne pange kinde ka koso ma en mana paro mawuok kuom kocha. Ng'ato nowacho kanyo kinde mane ogo penalty mano kind Switzerland kod England. Ni kidwa ni mondo mi England oyud loch makare chak kod Ivan Toney. En ang'o miyo Toney ok yud chak? Toney biro mana diere. Obiro mana ka duogo. Bende wuoni Toney kokawo thuolo mar Harry Kane mondo obed solo striker mbele kanyo kaka otime ne Brentford. De England oyudo lokruok moro amora e tugo kata e goal? Toney I doubt. Toney apa ober asenene ober e club. But national team to ok ane nikech aneno ka be en gi temper moro kanyo. Then style ma joka gocho go. Ing'e ni ineno Toney kama ogoche. Toney goche kama koro en mokete ka gima ene nini ene gimoro amora kanyo. Ene mitegemeaye. Ineno. Koro biro kama nitiere joma go mpira. Ng'ato oseting'o oting'o UEFA. Jude Bellingham oseting'o UEFA. Saka en mano obamna matin. Ineno. Wachaka na Saka nyoro nokonyo team. Saka nokonyo team. Saka nokonyo Cleo Spain ok en team itugo go. Joka nyalo meri. Nyi neno ka nitiere kama nomer. Ni neno kama nyo maino nyo bete. Kama gine gi player moro ka kanya mit igo e tan kanyo. Saka nomero Kata Saka kama nyocha openja, koro omeri. Eh. Cucurella ne kawo te omeri. Oringo kodi, owe kidong' kamano kama itiere. Tigo touch. Southgate osetemo. To temo e yo mane manya miye pod odong' nikech FA to osewacho ni wan gi confidence kod Southgate pod odhi dong' kanyo kaka kocha mare. Ok, aparo ni Southgate osetemo, but nitie players kama nyalo gone kaka Pickford. Otiyo maber. Southgate osetemo, ere kaka osetemo. Ing'e ni players man England gintie mang'eny. Awinjo ka ng'ato penjo wach Luke Shaw. Namba 3 mineno migo gi left back no, yude ok yot. Yuda yuda triple agoye, yuda yuda ng'ama ja lefty ma natural manyalo golo ni cross. Seche moko keto ga coaches kama tek. Mar ariyo ang'o momiyo iyudo ka ng'ato wuok e bench, ng'ato samoro nitie kacha to ng'ato hinyore. Iwacho ni ang'o momiyo ng'ani ichako gi ng'ane. Weche ng'eny e camp. Ng'ato samoro nigi personal issue, samoro ng'ato nyo tuo goyo. Magi gin gik ma samoro miyo ng'ato chako kata ok chaki. Koro gigi te dwa ng'e gik matimore ga e dressing rooms. To dwa wabedo gi penjo. Southgate mondo mi ibedi nikech seche migo opira ng'eny ji ng'iyo formation mitiyogo. King'iyo formation ma nyotiyogo nyochal gi mar Spain 4-2-3-1. Notiyo gi 3. 4-2-3-1. Ng'iya ng'iya ang' niyud kama ne en. Mano be manyo Spain oketo. Jo defenders 4, jo ji 2 to 3 gachiel. Iwinja? Then mano kaka neno noketo jok ma experience. Nong'eyo nyithindo mathindo ka. Nyithindo mathindo man ringo bathe koni gi koni ga. 7 gi 11 ni. Owacho dholuo ma joma winjo. Ok offensives. 7 gi 11 ni. Noketo Luke Shaw to gi Walker. Mondo no contain nyithindo gi. But koro en mana ni koro idwa contain gi dakika adi. Koro Southgate bede final, bede semis, obede finals 2 gi. Onge ng'ama nyalo gik kanyo. To kata ka ng'ato nyalo gik kanyo. Koro gik ga niya, ni to koro ng'ama irado go. I compare. Ineno ka Spain ogo German machine home. Ing'iyo ng'ama oloyi, ok riembi ariemba ni riembi. Nikech kata ka wadhi e Premier League, donge Guardiola nyo kawo league, to ng'ama nyo obedo the best coach? Arteta. Why? Arteta nyo kawo league. Ok ng'i ang'iya ni kawo league, lakini ere kaka ibedo number 2. Ibedo number 2 gi ng'a gini, kata ikawo league gi ng'a gini. Jok mage momayo Southgate okombe, kata jok mage manomayo last time. Mage gik, mage criteria, ok bwok ni amboke gigi, mage criteria mage ng'iyo, nyalo miyi contain ng'ato kata riembo. Ng'ato be nyalo kawo league to dhi. Mago be dong' timore, dong' iyudo ka kocha kawo league to dhi. Koro luwore kaka itiyo, gi kaka i manage tijeni, kaka i manage nyithindogi. It's all about kawo kombe, it's all about the combination mari, gi kaka i communicate, gi kaka iketo jogi, kaka iwinjori gi players. Ocho, ne en lak mano nenore tok dakika mar 73 bang' gol mar Cole Palmer mane oketo equalizer. Tugo nolokore bang' dakika 73 nyaka 86 kama ne winning goal obire. Koso ne en paro marom nade? Ne gi target dhi e penalty, mano miyo sub moko ka odonjo. Nikech Cole Palmer ka nodonjo ka sub mare, to ne okanyo dakika 2 e pap, to ero ne en gi equalizer. Ne en paro mane ma ponono ne nitiere kar ka? Ne en mar dhi e penalties mano miyo England osit back, to Spain otiyo gi chance no koso chal nade kod kineno? Gima mpiche ma Spain ingo ga go ji, en ko, en ko, e cause nini, reactions mag gi. Reactions mag gi are very faster. Mano iyudo ka Cole Palmer kodonjo to equalizer. Then nafas no tek ing'iyo seche mane giyudo bao mar 2, iyudo ka Luke Shaw nyathi cha nobedo mbele ne. Pile pile as a defender, kik iwe Saka bed mbele ni. Seche te opira te nyaka bed mbele ni as a defender. Ok no opira ilawo opira kaka nyo lawo cha. The moment miselawo opira to koro advantage en striker kata offensive malawo opira no. Koro kama nyo lacks be en tactical approach ma nyo coach ma Spain ma be ne en jatugo mano tugo ne Spain ma be ne go left back kama Luke Shaw gono. Iwinja? Tactical ma nyo timo en mani nyo ng'e ni Morata osetimo donkey work. Iwinja? To nyo ok dwa ni gino odhi e penalty, nikech penalty to kose gino osegik to ng'ama nigi sule of that day ema kawe ga. Nikech dead ball inyalo keti kata inyalo goye oko. Koro gima nyo timo nyo ng'e ni bas Morata osetiyo kaka captain, koro duogi ting'o kombe. Wakel nyathi moa Bilbao ni. Mikel, Oboyang, Boyabin. Then seche ma en e bench okele gi gima odhi timo. Ok igo aga sub ni go sub ni go sub as a coach. Okole ni Morata osetimo kama, in kodhi tim kama, kaka oduni, kaka otime, gima timore, kaka ogo bao. Kendo nyo wayudo bao, nyo Spain oyudo bao. Koro Southgate deserve to be there. Kata gi ng'ama oloye, ng'ani ogo German, ng'ani ogo France. Koro itini ng'a Southgate, inini ng'a. Ineno ka Cucurella, ng'ama tugo England. Bukayo Saka tugo England. Nyo ng'eye, nyo kone in gi tij Bukayo Saka. An nyo tiyo tije nikech gi joma go liga achiel koro ging'ere. Emomiyo samoro nyo ok ni Saka nyo ol. Cucurella bende oduogo wacho kanyo ni ooyo. Ok ni ool, en mana ni ng'ani ong'eye. Ni jogi nonyiewa gi nengo maromo kama ka giwuo ni an mana ng'ama tin ka. Gidhi ng'eyo gik mantie go kar kae. Mana mapiyo kapok akawo yweyo mondo chenro mar kaka wanene bende odonj kar kae. Jotugo ma obedo masulwe ma stand out korka kori Chieng' Willis Odembe. De gibed jok mage? Miya list mag ji 5 maponono kata matin ne 5 minya bedo kanyo kiwacho ni moa orieny ahinya e tukegi mag Euro ka koro watieko. Manyo mora ne en Yamal, ne wan gi Williams, ne wan gi ja Netherlands miluongo ni Gakpo, ma striker. To ne wan gi Palmer even though nyo donjo late, to be nyo nomora. Mago players manyo aneno komora. Aya, winjo kanyo. Bukayo Saka ok omulo. Ok omulo Bukayo Saka. Magi. Manyomora, ng'ato ni kanyo ni Dani Olmo, ja Spain. Olmo. Olmo, waluongo ni Olmo. Joluo South Nyanza kuja ni Olmo. Dani Olmo. Dani Olmo kinyo tiyo nyo tiyo. En mokawo top scorer. Olmo no kinyo tiyo nyo Olmo tiyo. Morata kinyo tiyo nyo tiyo. Ng'ama neno ka nigi tich matek. Maneno ka tich matek en ng'ato ni Mpambe. Dongo dhi gocho Spain. Kanyo ok onyal nyo kech tij offensive en to kelo cross. Mpambe kaka nyo kelo cross ma nyo ok ogo bao dakika 6 e kaka nyo ogo rum Mpambe. Kylian. Iwinjo aneno ka koro wuoye mawuok. Aneno kodhi Spain koko tang' gi playing speed ma nyogo kaka nya neno gocho e tournament ni. To aneno kodhi bedo gi tich matek gi kodhi gocho gi Barcelona. Gi jok kaka thothgi gin jok man kaka Yamal ma ka ja Barcelona. Nyo kanyo ok onyiso obed odhi e drawing board kapok odonjo Real to ong'e kodhi gocho Spain. Nikech Spain to tiki-taka. Jatugo machielo en mane? Ma momora. Momori. Momora zaidi kendo en Jude Bellingham. Bellingham nya neno ka nigi attitude maber, en gi teamwork, ong'e to press, ong'e where to be seche, ong'e kama owinjo bede gi sama owinjo bede kanyo. Koro ing'e those things kinene, pressing mare ber, ka en gi mpira ober, koonge mpira bo ber. Jatugo aina kiseyudo. Ema ni koro gimanya manya jok moko manyalo kelo crosses nikech Cucurella nyo tamo ng'ane kelo crosses ka. Luxo be nyo tam kelo crosses gi. Koro omanya ne jok mowi offensive manya nikech opira ma sani ogo gi offensive manyalo kelo crosses mondo England oyud gima giyudo wang'e next Euro. Agonu erokamano ahinya. Weche thoth ahinya mantiere Sae matin. Ma bende koro nene mana mondo watiek nikech jal moro wacho ka niya, wakawa otene. Kik wach ni you can't win titles with Arsenal players on squad. Hakuna. They are not used to try. Mogik. Mogik en Cleo ni agoyo puoch gi pak ne Oyugo Gango kendo gichako gikawo netball. Kanyo nitie nyathina masomo kanyo kendo jatelo ma kanyo ma japuonj ohero netball mar atari. To mogik gima anyalo wacho anyalo nyiso Cho ni Mpambe macha is a class. Macha arita idwa neno gi wang'i gi jok mogochogo nikech Bellingham miwachono mane madhi miye pass. Aya. Pass obochopo makare. Ocho kitieko. Atieko kawacho ni opira is a billionaire business ma ng'ato ang'ata moketi mondo ran opira bed ane gi paro mar ng'eyo ni opira nigi emotions kendo waketo chikege mantiego kuonde mowinjore mondo kik ng'ama odhi neno opira oyud ka atmosphere maber, ng'ama odhi go mpira oyud atmosphere maber, ng'ama puonjo opira oyud atmosphere maber. Gigi te kwa combine to success ema nitie sports. Nyakoro Ramogi Jwang', koro iwinje kar kanyo kaka chal mar wach en. Wamed wuoyo e mbui marwa mar Facebook kanyo, Ramogi TV penjo osegen kanyo penjo 2. Lweny manenre e sikunde mag sekondar kaachiel koda ka tuke mag Euro kaka ne gibedo. Wabed wuoyo kanyo ka ang' rom giko mar odiochieng' ma kawuono kod kinde mabiro. Warom uru chieng' juma manyien, chieng' wuok tich mabiro mondo wanon weche mag tuke. Dakika 55 tok saa 1. Dakika 5 kende to chenro mar kaka wanene chako mane makelo e giko. Nata e chenro ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyo kwar mokiewo nyaka Chisango, oriti masani. They were machine guns. They were making that noise of, ta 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 ta. When I saw those children lifting their hands up and saying, we are peaceful. To Kowengi, we are peaceful. I'm sorry. I feel we need to heal as a country. Yeah. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Wajan thum gir mor. Okay. Nwach en gir radhi. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa apar odhiambo. Kik bai. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Koro kwaketo pi, dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta tich adek saa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Yaye, onge wach. Donge wan gi arus ei odni, koro wan nyaka wabed gi mor matin. Koro gouru agoya koko, to ji te obed gi mor. Kawuono iriwo arus, to koro aneno ka in pod in gi ich wang'. Saraba Naga. Amrista. An an abiro kanyo Sarabjit. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, eh? Ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny saa achiel gi nus otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ngoma twak mar rameny piny. Kik bai. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometer. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo lok. Kisumo en kama ne ji biro dwere kia tidogo ni ibiro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar Got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwengewa katielo ma kawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo ma Koloni kendo miyi ler e nyinge, chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kiliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama iwinjo ki ineno kiyanyo wadu e mbui, kik iring idonje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawo akawa blueprint. Wan to wandiko ga kanyo to wakete shelf. Joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo. Classification mitimo ka ooyo. Koseyier jotelo, we must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato. Pap iye lach. Ka pap iye tekni, to lokie patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore, mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho kolok commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa 2 okinyi, kik bayi. Tarik 15 mar dwe mar abiriyo higa mar 2024 ma en chenro ma kaka wanene ma e chenro makende Nyakwar Ramogi ma bende miyi thuolo mar fuono weche mopogore opogore matimore e Kenya ka kaachiel kod oko mar Kenya. Okinyi ma kawuono waikoni mathoth warekni machiegni nyinga Victor Otieno Juma. Akawo thuolo mar rwako jowetewa ma bende wagogo mbaka ka kinde ka kinde e okinyi ma kawuono. Achiel kuomgi osebudho ahinya, weche ng'eny tiwacho ni saya matin. Wamiye thuolo mondo omose nyikwa Ramogi Ajwang' to pimnwa gima notimore Siaya ma kiwinjo e promo mar kaka wanene to thothne iwinjo duonde. Wuod Mwalimu oyawore. Oyawore wuod mchaka mchaka. Ndalo mang'eny. Okwe Nyasaye ber. Seche duto kendo mane kiti to awinjo ka tinde gimedo ni ne jogo mogeno kuome. Bas. Gidoko johawi. Nikech mano kende kuma onego wabedie. Ok kamoro kendo. Amor mar bedo ka. Aneno ka gavana maonge kaunti bende un godo ka. To tinde wang'e dwa lere ahinya. Kabisa kabisa. Nya aseng'ise ni Gen Z biro occupy office ma omakono. To dwarore nikech kaka odhi ni obro hinga. Erokamano VJ. Erokamano ahinya. Asebedo kalal. Oh, yes. Nyocha adonjo Honda Swekra. Auso sola. Okay. Moselala. Ah. To wachni be Oguyo Jakamolo be ong'eyo wachni adier? Oguyo nasekone ni adwa miye taya oliel dalagi. Tigeno Oguyo bende ng'ama ora. Koro en to kone kamiye to mano mana nanyombo. Koro en pod akete gi chien matin. Nikech ok inyal kawo ohala tinyombogo. But asebedo ka nitie maber. Tok pasia kocha weche osebedo ka timore. Yes. Igeni kambiwa ma Royal Media Services. Higa ka higa nitiere kaka waketo chenro mang'eny. Mar mondo wane ni jowinjowa gi jonenowa oyud gigo ma gidwaro kendo giyud gima kare. So osebedo dweche buora. Ka wanie buche wang'iyo ni tang'o gang'o giri madwa timo. Nikech mana kaka ing'eyo kaka power mar media ni chalo. Yes. Lokruok bedie pile. So kaka kampuni wasebedo kwang'iyo ni to ere kaka wan bende wabede ratiro mar lokruok matimoregi. Mano emomiyo pok asebede e yamo ahinya nikech buche ng'eny. Buche ng'eny. E, mwachoke paro to wakoni ma ber, ma rach, a ma onego wadhi kama, ma waduoge chien matin. Lakini asebedo kan maber, angima Nyasaye orita, kendo berna gimutimo ka pile pile. Erokamano E ahinya. wuok tich gokinyi ajamondoga kendo anenou, kendo awinjou, kendo berna matek. Erokamano. Ero uru kamano, utimo tich maber. Erokamano. Kamano. Erokamano nya wuod mwalimu. En e ogai marwa ka nikech kata mana ka wago mbaka e tok tent kucha sama wathedho weche, sama watedo weche, okonyowa, oyawonwa ndara ni waluwuru koni. Ochikowa maber ahinya. Kuom ng'uono gi duong' te, agoni erokamano maduong' ahinya. Erokamano VJ. Erokamano ahinya. Gavana, thuolo koro en mari. Erokamano oyawore ahinya Victor. Oyawore ahinya. Mokwongo yiena mondo mi achak arwak kendo. Erokamano. Kiserwake to wang' ikawo sola idhigo. An asekawo sola. E, VJ osekawo Asekawo mare. mora. Adhi kawo thuon gi. Bas. Ok sola sola to chuny sola. Erokamano. Jay osebedo ka miyowa support mar ariya e toke kocha nikech ing'e ni kama wantiere kaka wanene kae ing'eyo pile ni nitiere weche mang'eny adieri ma samoro kiyiengo koni to akinyi idog iyienge kocha to samoro kwasetieko to weche liet ahinya to nyisowa niya gavana Victor kama uyienge no ber Nikech kochuni. Kochuni to ok ilosie. Kochuni to ok ilose. Ing'e gima ji kiaga en niya, ni mana kaka tedo. Yes. Kidhi e hotel, kata mana dala sa ka un gi welo. Ng'ama pedho ne welo chiemo e mesa, en mana ng'at achiel. Samoro gi ji matin. To joma loso chiemo no, mobed chiemo minyalo cham, dhano buora. Dhano buora, Yes. kochakore gi joma komo, Yes. kochakore ma nyaka Joma koro modo chiemo yiende, bende. Yes, joma joma dhi e modo chiro. Yes. Aha. Koro gi ji ng'eny. Yes. Aha. Koro bedo ni Jay nie tokwa pile ka pile Yes. gokinyi gokinyi kochakore weekend kama koro wachako thedhie paro ma koro wang'e ni to koro kiny wasechungo ang'o ma kiny walose en gima berie mokalo. Machielo ma be wiyi kik wil godo ni ing'e ni ogik kama koro thuolo donjie kom. Ogik kama koro iyudo ka kiseneno kama koro captain ma chuno nolokre coach to chako oduogo tugi tiende nitie kama adhula no ogike. Nitie kama adhula no ogike ma koro chuno ni nogik ni nyaka koro wadog wama nikech ing'e ni Jay tugo ga namba 5. Yes. Namba 5 kanyo Aja back. Oja back. To kama en namba 5 no samoro bo overlap ma bende kiwene thuolo to oyie maloyo. Oyie maloyo. Koro aparo ni kaluwore gi gik mosebedo ma dhi mbele weche osebedo mapek. Ochuno ni nyaka koro Jay oanguka nayo. Victor wawe gi kanyo yie mondo mi bang' moso nyikwa Ramogi Ajwang' miu mos makende mar osiepo miluongo ni Alan Onyango. Alan Onyango ne en PA mar gavana machon Awiti. Nyo waromo kode kamoro ma nyo wabudhe, ing'e ni adhula nyo ochiek nyoro gotieno. Mano jagemial, adhula ne pek nyoro gotieno. Koro okoni kabiro gokinyi to amiu mos makende mar kaka wanene nikech gokinyi gokinyi Alan Onyango kata ka nyocha ne pod gin gi gavana Awiti, gavana machon ma Homa Bay, ne gi make sure ni gichako odiochieng' gi kaka wanene. Erokamano. Koro miyo ber kendo amor nikech Nyarawila bende nitiere aparo ni owacho ni bench is properly constituted. Koro kawuono late kaka ma iyang'e oywech. Wacha wacha gimidwa wacho to. Tine gi kidi. Tine gi kidi. Nene Jay ande jaket wach e dhoji. Oduogo gi tem neno kawuono. Ang'e somo paro be. Ok obi maya wechega anto maya wechega. Gima parego chien kacha nowewa niya ni pap kadiny iloko patan. Nyaka ilok patan. Nyaka ilok patan. Bas. Temo miyo bende achako aduogo nikech pap diny. To jomoko dagi loko patan. Koro nyaka wapim negi wach. Nyaka remind. Nyaka remind. Erokamano ahinya Rawila. Machiegni. Erokamano VOJ. Senior J Bonyo. Warwaki. Erokamano Tinde wan Nyarawila. mokoro warwaki. Ber na mano. Ing'e ni kendo gima jo winjowa gi joneno wakia. Ni nawe kaka onge chai to kawuono ayudo. Udhi maber. Wantie maber. Apa ni in ema nikethonwa plan. Budget ma thago ji mang'eny ni un. Ok chand chuny. Ken Mugo ong'e wachni maber ahinya. Ayie gi nyakwar Peres, ayie kode ahinya. Karibu senior. Asante. Fred, governor maonge portfolio. Portfolio biro wang'e. Tich nitie. Pangri maber. Erokamano. Adogo erokamano ne nyikwa Ramogi. To mokwongo to agone erokamano ne Nyasaye. Ni kendo wabet kendo watwak kendo miyowa ngima. Pile pile kwachiewo to wacho ni kichiewo kiwinjo maber. Kendo sama itwak gi joweteni timor nikech gin be nitie kaka giwinjo gik mwapuonjogi to wan be wawinjo duoko gimedo puonjowa. Koro aparo ni kanyo ema wantiere, wago erokamano. Mana kamano nyakwar Mwajwang' wadwa mana moke amoka weche thoth ka tiwacho ni sae matin kendo wantiere kod geno ni wabro mi bed kod paro manyien ne weche buora ma bende wan go okinyi mano ma kawuono. Kaka wanene chakore mano okinyi ma kawuono kokalo Ramogi FM kod Ramogi TV. Wageni mokalo in mise ywari machiegni kendo ichiko iti kendo koro inenowa achiel kachiel kamoro amora ma intiere. Nyakwar Ramogi piny Kenya osebedo ka nitiere kod otodo mar chandruok mapok odwarore. Tinende kwan ringre maromo 13 oseyudi kar wito taka makware ma Nairobi kaendi. Wach ma osebedo ka temo gede kinde ka kinde ni to ang'o matimore e Kenya ka? Ma timore ka familia mamoko bende pod manyo joggi mane olal nyaka ne weche mag ng'anyo rumie Kenya ka mangima. Ma midhiero ma tinende omako oganda jo Kenya. Jatend piny Kenya William Ruto kanye loso e gwenge mag e gwenge mag Elgeyo Marakwet County kama iluongo ni Kaptagat nyo okwayo telo mar DCI kod obila mangima mondo mi otim nonro mar yango adieri mar wach ni to ringre ma osebed ka iyudogi ang'o ma okelogi to ang'o ma otimore. Jomadongo ma e kuku mar wach chakruok mar wach ka wawinjo kaka jatend piny Kenya noloso e wach achiel ni ka director marwa Obado nyisowa achiel kachiel clip ma kamano. Nimeamurisha polisi na wale wote wanaohusika, DCI na wale wote wengine ambao wanahusika kwa mambo ya homicide na mambo ya kuchunguza vile haya mambo yametokea. Mimi nataka nihakikishia Wakenya wale wote waliohusika na maafa ya hawa watoto wetu kule Kware, kule Nairobi, mpaka watapata cha mtema kuni na mpaka tuwapate ili tuwachukulie hatua, kwa sababu kuua Mkenya, kuchukua maisha ya Mkenya kwa njia yoyote ni makosa chini ya katiba yetu ya Kenya na ni kinyume ya mambo ya human rights ya any nation. Koome jana tulisema toke na akatoka. Haitoshi, yule bwana Bungei ambaye iko Nairobi, mjinga zaidi, afuate. Lakini usiwatoe hapo, waziri ambaye anahusika na mambo ya usalama ashtakiwe. The crime scene is active. I've said that investigations are on progress. I would wish that we allow the investigators to have their time. Within a period of 21 days, we would have gotten all the information. We would have known who committed these crimes. And the law will take its own course. If you look at the gender, these are all female. If you look at the way the bodies have been disguised and packaged, all the same. If you look at the place the bodies were thrown into the dump site, just one spot, again the same. So what are we really looking at? Are we dealing with a cult that is associated with criminal activities? Are we dealing with serial killers that are also associated with criminal activities? Or even, could we be dealing with rogue medical practitioners that are dealing with criminal activities? All these are hypotheses that, as investigators, we have tried to bring on board. Pap diny pattern nyaka loki. Senior J Bonyo wach ni kuomi nek gi lal mag oganda magalagala. Jatend piny Kenya oloso kedo motegno. Jatend Azimio Raila Odinga en owacho ni nitie joma moko ma nyaka bed gi migawo e weche ma timore Kenya gi. Magi timore ka higni machien e sirikal machien River Yala ne weche nitiere containers moko manipande ji. President nodonjo Kochamo muma kowacho ni e bwo tende gik ma kamagi ne ok dhi timore. Erokamano VOJ, mokwongo we aor ote maga mag lit kod kuyo na anyuola moselalo jogi. Ahinya ahinya to e weche ma sani koro dhi mbele kuma ne iyude ringre kware Ukuru kwa Njenga kae. To Victor, we aparni ni kane jatend piny Kenya masani William Ruto nodonjo e apis, achiel kuom gik manowacho nokoni ok bi bedie nek ma oyaye e piny Kenya ka kendo. Mar ariyo, nodhi okawo chik ma group mane nitiere ka CID mane iwacho ni nochung' ne mako kendo nego ji mang'eny, no disband. To ka no disband to gavana ma Trans Nzoia Natembeya nowacho gimoro. Gima ne Natembeya nowacho ka ji mang'eny ok ong'eyo, nokoni jatend piny to kanyo nodwa kale chik ahinya. Ni sirikal ka sirikal nyaka bedie gi kweth mare ei obila manyalo time tije moko ma jopiny ok onego bed ni ng'eyo. Emomiyo ka jatend piny nyo ochung' Kaptagat to wacho ni ibro tim nonro, tineno ka Douglas Karanja ma en ogai mar obila ma Kojolo wacho ni gibro timo nonro bang' ndalo 21 to gibro yudo. Gigi ong'ere. Joma timo gigi ng'eyo. VOJ, Kenya ka e, wakete pesa mang'eny budget higa ka higa ne National Intelligence Services. To tijgi maduong' en ang'o? Winjo maling' ling' to gimiyo obila to giwacho ni wawinjo na gima kama kama timore kama kama. Manyiso ni gigi te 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 matimore gi. Nitie ng'ama ong'eyo. To ng'ama ong'eyo gi ni ong'e ni ipango gi kanye. Nikech VOJ kiwinjo kaka jofwambo magwa wacho kit awach ni en ng'eto to awach ni en bero motimne ringrego. En gima kisungu luongo ni systematic. Ma en gima no okaw jogi to ji okaw kindegi mar chadhogi kaka ochadhgi no kendo pango gi maber. Nikech ibiro yudo ni iwacho ni gunde moko iyude mana tiende kende. Magi ok jok monego anega ni narado gi ng'ato to anego. Aa. Magi jok mokaw to negi kamoro to pang maber. Manyiso ni intelligence nyaka bedie ni ne nitiere kamoro manong'e wachno. To gima wacho ni oyud gi kware kane, pile pile mana kaka River Yala notimore en ni ikuongo iyudo achiel. To bang'e to iyudo ang'owa mamoko. Manyiso ni sama gisetieko gima ne gitimo, ma gikoni koro to wawe jogi mondo otim ang'owa, weg gi oyudgi, te kichako gol maling' ling' ni ka e chal ni nitiere gimoro. Kata bed mana ni ng'ato nowacho ni nyamin gi nooro ne lek. Ni kanyo ema nitie. Wan kaka oganda joluo wabro wacho ni mano to timorega. Lakini king'iyo weche mag intelligence, to nyaka bedie ng'ato manyo ogolo wachni. Mokoni dhiuru arara kanye, kware kanyo. Ng'ato biro abira ng'at ma pok nuneno ga area no to koni yawa jowete, aneno gimoro kacha to ok ochalna ni en takataka mapile. To bang' mano bende olal alala. En osemiyou mana tip off. To un bende ing'e ni ka ji chako chokre ni yawa machang' cha gunia cha ok en gunia mapile wang'iyouru ni en ang'o. To sama ung'iyo tiyudo ni en dhano cha to en to osetimo ang'owa? Olwenyo olal. Manyiso ni gigi are systematic. Hypothesis ma koro Amin wacho ni samoro en cult, samoro gin dakteche moko mobalo, samoro gin ang'o. Jo intelligence ong'e gini, CID ong'e gini. An ka de abed William Ruto, to Nurdin Haji ema kuongo aketo piny. Takone ni onge nonro mwadwa timo, in ema miya information ni. Nikech ing'eyo. To ka ir Nurdin Haji, tadhi ir CID boss. Takone ni miya ni to jogi mage ma timo ang'o motimo gini. Nikech yala donge nochakore achaka kamano to konwa ni yo magi jok maderega. Achien nwayudo ni gin ang'o? Gin jogo mane sirikal otudore gi nekgi. Yes. Bad sirikal ni ka. Ok dwa wuondre. Bad sirikal ni ka. Gimomiyo ema koro nyaka wang'e. Okay. Kamano. Nyarawila, Gin gik ma chuny dhano pek kawinjo weche gi duto te. Wan gi sirikal, wan gi obila, wan gi NIS mimiyo pesa mang'eny kabisa kaka Senior J Bonyo owacho. Both ni kuom ng'a? In fact, onego iwach ni kata budget mineno ji yware ni oketnegi bilion 46. Yes. Ma kata ji ne penjo ni to ang'o momiyo omigi bilion 46. Kendo gin margi ok dhi ng'adi. Margi ok dhi ng'adi. Apani mana gima Senior owacho ni to onego waduog wapenjre ni to NIS tich mane ma gitiyo. Nikech gik matimre gi chal ka gima NIS tiyo tij siasa. To tich arita mar piny to giweyo. Nikech iyudo ka dine bed ni en gir siasa to dine gisenyisowa jok mane involve ma be dine osetimo ang'owa do osemaki. To kochopo ngima mar dhano tinyisowa ni ang'owa ni biro miwa ndalo ma nitie. Nyaka nyiche sirikal ni donji malok telo mar jo arita piny. Nineno kwachako gi Shakahola. Ma nyaka sani pok onyiswa ni to jok mage manotimo gigo to ji adi manotho, ji pod wacho ni joweregi pok giyudo nyaka sani. Sani koro wachopo gi Kware. Kware be pod inyisowa nang'owa ni gini chalo cult, kia mar dakteche, kia mar ang'o. Tiwinjo maber kiwacho ni nyiri manowacho noleko. Nodhi ka polis ma polis oriembogi. Ka nyiero wacho ni leko ok nyaga timo ang'owa, nyaga yudo ng'ato. To nyiri gi kanodhi to dhi oyudo kijende ka mantiere kama takataka iwite. Magi nyisogi ni jimine wanie iye ka to gitamore. Koro yawuoyi gi onyisogi ni kara chuluru gimoro mondo watim ang'o, wachek ane gik muwachogi. Koro gigolo jwala mokwongo, giyudo dend dhano. Gichako ging'iyo mar ariyo, ting'eno twegi motwegi gi manila moro ma green. Mineno ka gin kaka otwegi ni ineno ka ng'ato achiel ema ne timo nade e kaka twegi. Gigi nogol mochopo mar 6. Ema koro polise koro biro. Ka koro chopo ang'owa, del mar 6. Mane koro giyawo to ging'iyo. To joma nong'iyo wacho ni nitiere kata wije moko mane yudo kapod nigi Colgate. Manyiso ni ne gin jok mane nie demonstration e ng'anyo. Nikech moko ing'e ni ng'eny gi ne keto Colgate. Koro ne giwacho ni del manoyaw ka nitie mane gineno ka niga ang'owa gi Colgate. Moko to ne onge go. Koro iwacho ni kanochopo mar 6 ni donge ma polis obiro to kawo delgo to ringrego to tero City Mortuary ma sani iluongo ni Nairobi Funeral Home. Tar del 2 moko chako gol. Koro del 2 manogol gi ema obila koro tamore. Ni koro ok tim nade? Ok yaw. Ma koro weche ne tek ma kata jowetewa mane nitiere kanyo ne itimo ang'owa? Ne riembo. Ma giwuok. Koro 2 gi onge ng'ama notimo ang'o? Onge ng'ama noyawo mondo ong'e ni ne gin del kata nok. Emomiyo ineno kata jofwambo ni iwinjo kidhawonegi kiwacho ni wach 6 to del manogol gin adi 8. Then kane giko ngeso gichako gigolo del adi 5. 5 gi be notamruok timo ang'owa? Yawo. Mobilo ting'o gi kamano. Bang'e ni winjo kobila wacho ni kano yawo gi to 3 ema ne nigi del. 2 ne nigi gine mag guok. Ma koro ing'e ni mano to margi. Wan ok wanyal timo ang'o? Ok wanyal wacho. To jowetewa rawerewa manodhi Nairobi Funeral Home manoneno delgo. Wacho ni en gima kata kineno tineno ka en gima nomaki to chinja chinja maber ka ng'ama nong'e gima timo. Mok ni nochinj ng'ato achiel to we kendo kiny obiro. En aena gima chal ni ji ne nitie mang'eny tichinje chinjo kamano. Ting'e ni pile osebet ka kwadhi e doho tiwacho ni obila notiyo gi bunde. Koro itimo forensic. Koro aparo ni ma gimochako lokore ma koro bunde nok tigo. Koro ineno kaka inyalo golo ma kata kogine to onge ang'owa evidence. To mano mana gima wan waneno. Koro ing'e ni koro sirikal ema koro ei ndalo 21 magiwacho ni nyaka wang'e ni to ng'ama wachonwa adieri kata ng'ama timo ang'owa, ng'ama wacho miriambo. Gima nadwa penjo kane gine acting IG owacho, Douglas Kanja owacho ni ogolo obila mane tiyo kanyo te. To gima nadwa penjo ni jowetewa mancho dhi kanyo ngeso nikech nawuoyo kodgi kane gidhi tich kanyo. Nowacho ni sama ne weche obet matek kabisa to jogo nonyisogi ni nitiere panya route kama kuluwo tudonjo maka police station. Manyiso ni tiende kanyo ema station no ne nitie. Ere kaka mtoka gi nyocha biro ma ji iwito kanyo to kata obila manitiere kanyogo okia. Koro mane penjo ma nyaka wapenje ni anto obila manyiche nitiere kanyono be ne gitiyo tich koso gin be ne ging'e gima gitimo. To katieko to atieko mana gi gima Asini owacho ni to nis kama dine gintiere kama ji iwito sani di koro dine gisegiyudo kata fununu ni gima kama timore. Sani aneno ka giluongo press conference, DCI oluongo saa 4 kowacho ni giyudo ng'at achiel ma giparo ni achiel kuom jok mane timo ang'owa mane nego ji to wito kanyo. Koro we mondo warit ane mondo wane ni to ne en ng'ama chal nade mane gitimo ang'owa mane giyudo no. Fred, gini oketo tijwa mar fwambo gi keyo ni kama tek ahinya. Iyudo ka jopiny manyo nitiere kware kanyo seyo nyaka jofwambo gi keyo. Ne un uwacho ji 6 to gin dhano 8. Wan ni report mar eyewitness no en report maduong', report mar police bende report maduong'. Koro modong' wawene jopiny mondo ong'ad kindgi giwegi kind ji ariyo gi. To wan kama tek ahinya. Nokuong'ore kochamo muma kowacho ni e bwo tende gik ma kamagi ok ne timre. To waneno ka gigi timore kata ka gweno pok obulo bando. Victor, yie ariwra gi jowetega Nyarawila kod Jay, an bende agone jok manyo owito jogi mos kata odoko ni pod ok ong'e to gin jok mawuok e familia mage. Nikech kanyocha abet Victor e ot kamae kaneno ringre dhano kigolo e ogunia Victor kibet tiparo ni iwuon ni mae nyalo bedo nyathi ng'ato, mae en min ng'ato, mae en nyar ng'ato. Koro king'iyo kaka janyuol kata kaka in bende ng'ama onyuoli gi janyuol, king'iyo ni mae ng'ato neno ringre nyathine kiywayo ka guok kamacha kanie e gunia to pi wang'i ema dhi piny. Ncha aparo ni chieng' ngeso gino nomula ma amua ni we an be adhi agoye wang'a ni ang'o matimore. To ka gik donom to agocho ne Eric Owenga. To Eric Owenga kona ni kae osekethore kaluwore kaka gini dhini ma kidonjo kamae to jogi sani koro gin hostile number 1 gi jofwambo to gi ng'ata ang'ata ma gichich ni nyalo chalo obila. Koro imbe gi kaka ka jogi neni ni gi kaka ichalo gavana ni kichopo kae Inyalo chalo ja sirikal. Inyalo chalo ja sirikal kik ichopi doga doga agwe gari matimo nade adok ot koro aneno gicha kaka dhi. Mar ariyo achaka akawe gi kama Jay yienge godo. Kama Jay yienge godo ni piny owacho ka piny owacho nigo obila maggi ma jonek. Nigi killer squad margi giwegi. Mana kaka iwinjo Natembeya ne wacho cha ting'eni nosebedo e sirikal kuom thuolo malach. To sirikal kende arita. Mar ariyo, William Ruto nowacho, obiro nyisi ni nowacho ni ji ema ok chak wite River Yala to ne ok owacho ni ok bi wite kware moro. Ne ok owacho ni kware kata bugo moro ni ok bi witie ji. Aora Mayala ema nowacho nade ni ok bi wite jogi. Ma pod chek tenore gi dho Jay kanyo Victor. Gima miyo sirikal ka sirikal bedo ga gi jok matimo tije mochido aina gi en ni mano disband cha ne timo tije e lo Uhuru Kenyatta. SSU. Mak SSU ne neko e lo Uhuru Kenyatta mane sande ka gisechwanyore. Koro po nono kata ang' oluongo jogi e ofis to jogi okone ni jatelo ing'e ni dine wawe kawo ngima jogi de koro ok in ker. Koro number 1 achich ni William Ruto ong'eyo gini. Unless intelligence mare osefele matiende ni jogo ok onego bed e ofis jatend DCI nikech ing'e ni kaka wanene kae kaka wan wawache kaka wan. Mana kaka iwinjo Nyarawila wache to Jay bende wache ni to ere gimomiyo sani wakawo omenda maromo bilion 42. Omenda ma bende king'iyo to thothne ing'eyo ni omenda en expenditure mare chalo mar confidential expenditures nikech weche mag arita. Koro ere kaka idwa wacho ni jatend NIS ne ok ong'eyo gini to kaka Nyarawila wache bende ni station mar obila okiewo mana kacha. To Victor kanigo mbaka kata kiwinjo weche mawachore nyisi ni kit nek kacha cha kata ka opogore gi gunde mane oyud gi jigi en kama osebetie ka kinego ji titere ma ok wachwa ni iwinjo ka achiel kuom eyewitnesses mane idayo dhoge kocha cha kata gi jofwambo achiel kuom jok mosebedo ga ka golo ji kacha giwacho ga ni gigolo ji odiechieng' bang' dwe ka dwe nyaka iyud ka nitie joma gigolo mak mana ni obila mantiere kanyogo iparo ni sama ogol jogi to gikia ging'eyo to pod ok gikawe hatua nikech Victor ing'eyo ni gima timore kware kanyo mostly ibiro yudo ga ka sama ng'anyo otwere town To obila odino ne ji City Stadium ma ji ok nyal chopo e town to lweny bedo ga City Stadium kae. To kata ka gibiro town to go jong'anyo gi tear gas ma dhano ohinyore jogi dok ga gasira ka koro gichwado jogo road ka gidok. Koro ka gigik Donholm kae to lich lakini ka gilwar kware kanyo to kware kanyo jabedo ga paw lweny ma king'iyo kata maandamano mane otimore higa mokalo mar jakom gi joge cha niyudo ka kware kanyo en ga hotbed mandara iloro ga to kanyo ibiro chich ni samoro ka koro piny dhi otieno ok ing'eyo gik mobila nyalo timo. Mar ariyo nikech sa narrative mane jatend DCI kelo ni jatende owuon William Ruto yande nowacho ni Kenya onge gi shortage mar joma ofuwo. Aparo ni nodwa mana kawe gi kama nyoko ome weye godo. To miyo ma nyaka wachne nikech ka nang'iyo jatend obila ma act ni to ok adwa neno pogruok ahinya gi kaka nyocha Koome joloso. Nikech Victor, Kenya ka oting'o joma riek to mae be momiyo jo GNC gi nobago gi. Ang'o momiyo awacho ni gima owacho cha is not making sense. Pok gitieko investigation mowacho ni gibiro tieko after 21 days. Kata odoko ni gima gi investigate onge mana kaka Jay wache. Ging'eyo jomonego jogi. To iwinjo kosechako wacho ni gini nyalo bedo cult, yani gik matenore gi dinde makoch. Mae to ng'eyo nade? Iwinjo kochako wacho ni gini nyalo bedo a serial killer. Yani ng'at moro mohero nego ji kaka ineno ndalo moko Onyancha ne neko cha. Nega nega ji to dhi wito kanyo. To ka ne en a serial killer to ang'o mane omono obila ng'eyo ni serial killer moro to wito ji kae. Mar adek, iwinjo kowacho ni nyalo bedo kweth moro mar jonjore motenore gi jothieth moko, jochiw thieth moko ma samoro nego ji to kawo lemo moko mag ji machalo kaka agoko, machalo kaka dundo gini. Mae to nong'eyo nade? To ok iwinjo kopenjore ni koso dibed ni gini bende nyalo bedo obila ne ok iwinjo komulo kar obila kanyo. Koro ochako kelo narrative moro. Mano e kaka jo obila timoga. Mae narrative mineno kochako kelo ni to obila michich godo ma jopiny wacho ni to ok iwinj komulo. Victor, wan to ang'o mamone penjore ni kamoro jopiny bende ne nyalo penjore ni dipo ni jogi gin jok manomaki nikech ing'e ni samoro obila komako ji to gitero kata mana e cell to gichako go ji magi koro penjo ma jopiny penjore kata an apenjora kaka ng'ama gavana maonge portfolio ni jogi ne ncha ne gi round up jok moko to gidhi girwako kamoro to hawi marach gigoyo kata achiel motho koro ka gisego achiel motho to ging'e ni modong' gi gin witnesses biro fulogi biro fulogi koro chunogi ni nyaka gitim ang'o nyaka gitiek gi clear evidence kaeto ka gise clear to koro gidhier ni jogi watim nang'o magi gin penjo mwa ok wawach ni mago e gima otimore to koro kaka gipenjore cha e kaka jopiny bende penjore kaeto giwacho ni a koro ing'e ni kise Victor kisenego ng'ato koro kumiringi dhiye go tami koro giwacho ni a gima wanyalo timo ni we kenge gi kenge gi kenge gi kenge gi kenge gi e lemo lemo go to so mondo mi dhi witi nikech kane en serial killer tipenjori ni the timing serial killer ni en noneko mana saa maandamano Maandamano. Tiwacho- Samoro osebet kotime ga chon kuonde moko. kuonde moko. Koro king'iye coincidence moro ma- en coincidence mang'e nikech ing'iyo to serial killer ni dak ncha noneg chon koro Then gin mana oduoki nyiri lilo oduoki Ne giwacho ni ng'eny gi gin nyiri lilo lakini kidhi City Mortuary to nitie jok mok nyiri. nitie jok mok joma nyiri aya aya kama ni ineno ka giparo godo ni jokenya ofuwo ni idhi giwacho ni gini en guok to guogni ne ok oyawe gi kware ka mondo jopiny bende ne mi thuolo mar neno nang'o ni guok ni e iye ka guogni odhi owuok mana kanye ma emomiyo ineno penjo mipenjo ni gini keto jofwambo kama tek nikech ing'eyo ni jofwambo ok wathor lando alanda gimoro nyaka obed gima verified emomiyo ineno fwambo makare iwacho ga ka kinde mane wan e skul kacha tiwinjo ni real journalism dhi beyond the occurrence book odhi beyond gima obila ondiko Obi kacha. e obi kacha koro mae mamiyo nyaka wan be wachak wachik itwa ni to jopiny wacho ang'o mana kaka iwinjo nyarawila awache ni nitiere jok mancha nene umieno Colgate ku mano obila ok bi wachoni Yes. aya nyaka iwinj ni jopiny giwacho ang'o ekidhi gi mar obila nikech kinde duto te obila riambo kotit Erokamano. to king'iyo chik mar obila kisego mbaka gobila mogik Victor an asego mbaka gobila gi obila biro nyisi ni gimoro achiel mobila e chikgi unwritten law ang'e ni nitie obila mawinjo wa sani ni you don't take responsibility ok iyie Makati inego ng'ato ka e tinyisi ni kuong itamri mondi wabiro protect. Shagi nowacho ni it wasn't me. Bas. Ne ok en an. Ok en an. Wach malit mokalo. Ing'eyo ni gintiere kod internal affairs unit ma bende ng'iyo ga wechegi. To mopogore kod mano jomadongo, nikech wan tijwa ni wacho ni ka koth chwe to ng'ato ng'isi ni koth moro chwe oko nyaka iwuog oko ing'e ni to be ochwe gadier. Iwinje ne ka botone kuno. Koro kidwa ng'is jopiny adier ase confirm nochwer gadier. Wan kama tek ahinya. IG machon ma polis nyo gwe tawo. Koso noriembe. Kome. Obiro e kinde ma bende weche mang'eny ne luore. Roslyn nyondiko ni ndalo mogik e ofis noneno ka gima en kende. To mano to nyaka ne bedi. Aparo ni Nong'iyo wuotho gi hu ka hu. Aparo niya, mare cha nosechopo when. Ok ni wapenjo ni how. Yes. Ne en mana when. Karang'o? Ne en ng'ama ne wapango ne ndalo. Nikech ineno kata ndalo maandamano ni noonge. Mok iwinje kata kowuoyo kata gik manotimre kata bunge gini mane ineno ka ji odhiye nikech en ema nonego bed nochung' to wuoyo kane iwinjo migosi William Ruto kawacho ni the police is independent. Manyiso ni en ok onyal gone gi simu kata interior CS ok nyal gone kome simu manyise ni tim kama. Nikech chik omiye tekono mar timo ang'o? Mar timo tije. Koro iyudo ka ndalo gi te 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 ne en onge kama ne wanene. Kata buche mane nitiere gi onge kama notimo ang'o mane wanene. Independence cha dong' apani Ruto nowacho mana with regards to funding kata allocation mar pesa. Ing'eni But not operations. Mano en ema nowacho ni omiyo gi autonomy mar pesa. Lakini chik owuon king'iyo to miyo inspector mar police independence mare chik nitie. Emomiyo pile wawachoga niya wan gi systems to wan gi systems mok ti. Manyiso ni kadonjo kacha cha kar mondo ati kaka chik omiya teko mar tiyo tang'iyo ni ng'ama nomiya tijno. Nikech ing'e ni kome kane chik oseloki nok odhi e process mane ng'ane odhiye mokwongo. Gi Sieke. Aparo ni Kimayo. Aparo ni Kimayo ema nodhi e process mar recruitment kaka chik ne dwaro. Bang' Kimayo ok nwachak watim ang'o? Ok nwaluwo chikno. Nikech niyudo ka ne en selection. Nyingi tero to odhi mana bunge for formality. But ka dine wadhi kaka chik wacho ni ja Kenya ka ja Kenya mondo apply. Kaka ineno sani koro gindiko e gazet ni mondo ji otim ang'o? O apply. Koro ing'e ni ki apply kamano tiyudo ka in gi teko nikech jopiny omiyi tekono. Koro kidonjo e ofisno to ok idonj king'iyo ni ng'ama nomiya tich. Idonjo e ofisno kiwacho ni chik omiya teko, jopiny omiya teko. Koro nyaka tim ang'o? Achung' gi jopiny. Kome achiel ni higa mokadho dwe mar aboro niwinjo kowacho maber ni jok mane tho ka mane iwacho notho ne Azimio golo ji motho e mochari. To biro to kete ndara to wacho ni jotim ang'o? Onegi polis. To mano gima noendelea go kata niwinjo ka samoro kowuoyo tido gi penjri ni to IG ni be ni kodwa. Samoro be owuoyo ka ni josiasa moko oluongo nyinge to wacho ni jomoko ohero ukabila geto dhoodwa. Koro kae ema dino nyiso jopiny ni an kaka IG atiyo tija an gi command center mawinjore nikech kata sani kinjo maling' ling' kiwuoyo gobila tinjo ka ginyisi ni ne nitiere breakdown mar chain of command. Mane nitie kuonde ma kane ochopo tiyudo ka polis weyo jok mane ng'anyo ni dhiuru to nitie group machielo ma be biro to yawo mach kuomgi. Koro iyudo ka kae be ne nitiere pogruok e iye kama nyiso ni kama nene malo kacha cha nodong' kende. To emiwinjo kiwacho ni kata ndalo manogikgi ok ni kata ofis kende mane nitie iwacho ni kata jatelo maduong' ne ok owuoyo kode be ne ok wuo kode. Koro iyudo kaka ing'e ni ka jatendi gi jogi te ok wuo kodi. Mano ing'e ni iwacho mana ni to chieng' mane ma barua biro timo ang'o? Biro bedo. To ing'e ni chik mar ofis mar IG nigi security of tenure. Koro manyiso ni kidwa gwethe oko to en ema koro nyaka nyise ni mondo oket ang'owa barua mana kaka notimne Mtiambai to notimne Kinoti. Kinoti bende. Nikech jatelo William Ruto nowacho ni o receive resignation. To jok mowacho ni o receive go to be nene mana e TV kowuoyo manyiso ni en owuon ema notimo ang'o? Owito gi oko lakini kaka chik dwaro tinyisi ni in ema koro itim ang'o? I resign mondo pesa nigi benefits ni ka itim ang'o? Iyudi. But adieri mar wach en ni nok resign. Adieri mar wach en ni nogweye oko. Erokamano. Wagoni e mbaka. Gowiye. Gowiye. Nyocha winjo ka jafwambo gi keyo moro ywak e nyakalondo moro ni ji ok resign ga tich. Ng'ato resign tich kong'e kama odhiye. VJ sirikal ok resign. Sirikal gi accept resignation mari. Pok iwinjo ga ni ng'ane ki ng'ane ooro barua. Nodwa we tich. En iwinjo ga ni waseyudo barup ng'ane. Ndalo moko bwana moro ne jatend migawo e piny Kenya ka. Nogonwa mbaka ni kane Uhuru Kenyatta oyiere tich. To bang' dweche 6 nowuok e kambi mag ji giwegi gi. To oyudo ka processes mag sirikal ok dhine maber kaka noparo. Kotemo streamline gimoko to ok timore. Nikech achiel kuom jok mong'eyo mosetimo godo ohala nobiro to kone ni pesa na moro nitiere ministry ni ka. To pesa ni aseluwe to an gi documents te to pok ochula. Mokawo simo mogoye e finance department mokone aoro ng'ato ka chule uru. Bang' dweche 3 ochako rado gi ng'ani to ng'ani okone ni pok atimo ang'owa. Pok ochula. Kane odhi penjo to okone ni waziri ok timre ga kamano ka. Barua wuok piny ka kabiro iri, ok wuog iri kabiro irwa. Mokoni gino nowang'o iye mokone odhi timo ang'owa, odhi gwe tao. Mopimo ne jatend piny. Jatend piny nokone ni sirikal ok kuod wiye. Koro amiyi jumbe 2 dhi ipar, kapod idwa a to wabiro riembi e tich. But onge kama ibiro konwa ni koro ni an atim ang'owa, a resign. Sirikal ok kuod wiye. Kinoti nokonwa ka ni nondiko barua. Bang' dweche 3 nokonwa ni Kinoti notim nade? Noriembe. So onge kuma ibiro konie ni Kimai ni Koome ni no resign. Koome noriemb tich. Koro en gima nya Raila wacho ni nikech en gi security of tenure. Manyiso ni ok nyal riembe aoyaye kaka jomoko diriembi. Koro ikoni ni in ma bende chalo bende noneno mne TV kaka jomoko. Ikoni ni wan koro waseyudo barupi, igwe tao, erokamano, processes modong' osetimore. To osetimore ne nyaka an bende ne nitiere ndalo PS moro natimo ne tije moko. Ka koro nochopo kuma tek, mwa advice mane wamiye nodhi ir jatend piny mondo omiye assurance. To ka noyo ofis jatend piny ma Uhuru Kenyatta moduogo e ofise, to kapod wan e ofise ka, to statement owuok. Nosekawo ang'owa, barupe osebedo accepted. Barua mok ondiko. Ondikne. Ondikne. Barua mok nikech en oa kuom jatend piny momiye assurance ni kik iluor in gima wabro timo, wabro guide, wabro neno en ndalo NYS chande. To kapod en e ofise kama owuok State House, to statement oluwe ni barupe osebedo accepted mar resignation. So sirikal ka especially ka in PS, ka in CS, ka in joma dongo dongo gi, ok ikuod wi sirikal ni ndiko barua ni koro awe tich. Ok timre. Nikech ang'o minyiso jopiny ni in iwe tich? Ji te dwaro tiyo lemo ma intiere no. Idwa kuodo wi sirikal nang'o? Nikech ma koro nyiso ni richo manyo luoro migao mar obila ni kuome nikech ogweta e seche ma weche ne ng'eny de. Yes. To bende Victor, kama jitene godo ang'o marach ma Koome nyocha ne pok otimo ma eka notim sani e sirikal ni ma Koome neno ni koro ler ok odwa ni mondo miene gi richo ma sirikal manyalo miyo o resign. Kapok Koome nobedo Koome ni tinyalo paro ka en jatend obila ma Nairobi ka. Yes. Kane owacho kizungu moko maonge kotweng'. No mos mos governor ma engineer. Ma midusa. Inyalo paro kane otwenyo ume, donge en ema ne otwenyo ga ume ka en gine cha ka en Central Police Station ka en jatend obila ka. Engineer. En mane engineer no ok okonye. Bende ok okonyo godo obila. Mano nwasewacho. Aparo ni second time ma koro wa discuss e Koome ka. Inyalo paro ni kane en Nairobi ka nitiere ndalo kaka norakore gi jo Azimio. Makane jo NASA ndalo. Mane jo NASA ndalo ka. En mano ne ko mako gimoro obaye. Donge noba mtok mili gi kidi. Somo chane yam poi. Ne nitiere be ja Central. Mano obayo kidi Upper Hill. Upper Hill. Yes. Okaka kidi kobayo. To Koome kane pod ok oa kae nikech gini ka nyocha ogole nyocha ne nitiere ka ginene. Ne mondo mi ne obi kae thuolo ma nitiere ni ne nitiere aparo ni police training. Kuma ne nitiere kane pok obiro kae. Koro ipenjori ni to Ler mane ma noler godo ma koka sirikal miene gi chilo sani? Iwinjo, chilo moko dwaro. Mar ariyo, ka nitiere kama nyocha no resign e cha, to en chieng' mane nyithindo kodonje parliament. Chieng' mane nyithindo kodonje parliament, mobila onego dhano kiparo ka nyathi matin obwongo ne oolie lo. Nyithindo mane ok oting'o gik moko. To king'iyo tiyudo ni either no fail e yore ariyo ma gikone nyaka nodhi no failo jopiny to jatend piny bende ofelo. Iwinja? No go jatend piny to jatend piny bende otimo. Koro jatend piny owacho ni ah, ka nyithindo gidwa anguka na mimi. To bende anguka na yeye. Anguka kod mondi. Anguka na wewe. Okay, si anguki peke yangu. Koro gima timore ka en ni Koome ne odwaro kende gima oyudo ni. To kaka Jay kone mondo wawe wach ni oywe, nikech ok apar ni Koome ng'ama onego wabudh kuome ahinya. En ni e Afrika ka e, jotelo ok resign. Inyalo paro Kimunya noko ni I would rather die Than resign. than resign. Mar ariyo, kanyo oseneno ni ogo jatend piny piny, to nitiere yore ariyo mane idil kode. En niya, inyisi ni igwe tawo nikech mare noseikore ni nyaka odhi. Nyaka odhi mondo jatend piny bende otem gima ka gima oberie wang'e. Ka ok idhi to ang'o matimoreni? Nikech ing'eyo ni Koome kaka IG chik wacho ni onego bed ni kopogore gi security of tenure to ofise no en independent ma jatend piny ok nyal wuok oko state house kacha. Nolando kaka nolando noriembo mawaziri cha. Kata odoko ni noriembe kaka oriembe ni to ok onyal lando nariembe. Mano jomoko biro dhi e court. Ne o interfere gi independence mar kata odoko ni independence no to ni mana e letter mar independence ni. Koro ka notamre kata kowuok oko tinyisi ni bas dhi mbele gi tiji to koro gidhi deal kode. Number one, giseng'eyo richone. Odhi wacho ni ah, koro e ibed prosecuted. Mar ariyo, iyudo ka koro juniors mage koro chaye. Jok mane bwoye koro ichako nitie yo mang'eny mobiro sirikal ka dwa riembi Victor. Sirikal ka dwa riembi. Ineno kiwacho ni kata mano odonjo ofis kata security kata jok manche gone salute mang'eny mabiro kode ne koro onge nosebet abeta raia mane koro rita rita mondo barua otim ang'o mondo owuogi. To gima ber maparo ni onego bed ni timore ni ok onego dhi adhiya dala. Bang' ka jogi otho, nyaka wabed gi accountability mar ni kane Neno ka gima koro ikwalo penjo ma agombo na penjo te. Ni koro thoe gi nekgi, gik moko maricho mosetimore e bwo kome, ng'ama dhi kawo msalaba ni? E penjo awate. VOJ, aparo ni penjo ne en penjo maler kabisa nikech koro in fact ka oonge ofis idhi diye molo ka en e ofis. Nikech koro sani cases mane nitie mane Amnesty International, IMLU, organization gi nyo osepango. Kata wan jofwambo nche wacho mabe ni watero kome e court. Koro cases gi onge ng'ama biro gole ni koro wuok e ofis. Gigi notimre ka en e ofis, nyaka obed accountable. To aparo ni gino ka chik nyalo bedo ma jogi nyalo luwo gik manotimre to biro konyo mbele kanyo nikech ng'ato biro neno ni ka an e ofis ok an immune. Manyiso ni gima timre ka an ema chung' ne institution mantiere no. Ka gik moko dhi maricho to nyaka duog mondo abi abed held accountable. Koro ka jogi odhi ne Koome, biro set a good example nikech ing'e ni kata AGs mosedhigo te onge ng'ama osetimo ang'o oseluwogi. Aparo ni ng'ama noteme modhi e gino, aparo ni chieng' moro onego wabed e piny gi Mohamed Ali. Ilo Ali. Mondo wapenje ni to ndalogo nodhi through ang'o nikech nitie chieng' ma kata wan kar odwa mar fwambo ne wacho niya ni king'iyo gik mosetimre e bwo Koome king'iyo tik mar cases manotero Ali ICC nogo tik mokadho te. Nokadho. Tik nyaka e pier aora. Koro mano nyisi niya, aparo ni sani onego bed ni kama owuoke no odhi obet e piny gi Ali mondo openj Ali ni to nine nang'o. Nikech mano be ng'at madhi ka ofis ni be nyaka chake kamoro mondo one ni kata en kodonjo kanyo to ok obedo immune gi gik matimore. To mogik mabo onego wawachi niya, kata kiwuoyo gi obila gi kiling' ling' to ginyisi ni gimomiyo sani polis otow en ni ing'e ni kamoro amora nitie hierarchy. Kata kama watiye kae nitiere kata kaka an kadonjo kawuono kanya chako tiyo e, e, Ramogi kae to kiny tiwacho ni an managing director kata de bed mana naber nade nitiere kaka tich ok be tire ka nikech ji biro wacho ni nitie jok mosetiyo ka institutional memory mosetiyo higni gi te koro ere kaka jogi ng'iyo ni an ema ber moingo jowetena to mano e gima timre sani vigilance Okay. manyiso ni iyudo ka ng'ama ni piny dipenjgi en ja sirikal ng'ama ong'eyo tich mane manotiyo ne ng'ato koro iyudo ka ng'ato wuok awuoka ka tichimo malo nikech mane ma kata sani kiwuoyo gi obila to ginyisi maber ni kaka Kome nodonjo gi kaka odhi e rank nikech odonjo constable anti stock theft jok magedo ute kucho ka odhi kamano matin ni to ni en e Noyudo station nyota. To matin to osechopo malo Malo. Yeah. koro iyudo ka kae be nitiere jok mawacho ni oo wan wantiere ka to ok newa koro gichako ng'ado tiendi Mos mos. kachiel kachiel koro kaka onego bed ni tich tire ok tire nikech be gidogo ging'iyo ni ah kata ti mana nade kama wuoke ni be onge ng'ama biro timo ang'o onge Erokamano. ng'ama biro neno Senior, senior, kapok Fred opog wiye. Fred adwa ni achom ne wiye. Kopudhe to pudhe dichiel. Gi kama Nyarawila kele gono, gimomiyo dhi ne Koome dhi bedo matek. En ni gik ma nyocha otimo marichogi, nyocha otimo gi e lo jomoko. Koro en bende biro gik kaka osegole ne kuchoma to kara dhi ulo. Mae momiyo Kinoti ka nyocha nowuok kata odoko ni en bende ka en jatend DCI ok ne ohinyo ahinya jok mane kedo gi William Ruto. Nitiere ji mang'eny mane otho. Jok mane iyudo River Yala ka gi jok mamoko ka. En kaka jatend DCI nyaka sani iyudo ka gigi onyon gi kama. Musando Yes. Nyasaye oket chunye kama okwe. Otho. Iyudo ka gika koro obila tiyoga kaka system. Mantiere gik maricho moko ma kapok gidhi gitimo to nitiere ot ma gigi bede approved. Jok ma approve gigi Victor moko nie deep state. Ma ok inyal dhi bukori abuka ni dhi tim gimoro marach inego jomoko abich auchiel ka malo nokia. Koro kidhi ichome tir to jomalo gi bende ka ok idhi marach inyalo po ka in iwuon in ema giyuoyi. We awene Jay. Erokamano. Jay, Jay koro pudhe oko nikech kata mana mtu ambaye bende nowacho ni en dende ne keng keng. To tich to ne tire Tich to ne tire. VOJ e wachako kwa wacho ni natembea nokoni sirikal ka sirikal nyaka bed gi joge moko matimo negi tije mamoko. Kare gini iluongo ni sirikali. Bas. Emomiyo kata bed mana ni idwa nago Mutyambai gi tol. Not Mutyambai koome to biro bedo matek. Nikech nek gi duto taber ka en ema otimo ang'owa okawo pek mar pek mare. kata ting' mare. Lakini sirikal ok bie kata bed mana ni giriembe kamano. Nikech ka giweye aweya ni gibole ni mondo koro ocham nyanje. To adi modhi wacho mabro njawo e sirikal. Ng'eny Onyalo malich. Onyalo duo pi. Emomiyo kata bed mana ni giriembe kamano. To ok bi bedo marach. Bende ok ibi yudo kibro winjo ni o Koome nodhi obedo ambassador ma Malaysia. O Koome oter sijui Botswana. Nikech nitiere dug sirikal mong'eyo ma kiweya aweya ni koro londa londa piny kowuotho awuotha ka kolothne to bro wacho. Kata in onya romo kodi monyiew. To fungua roho to koni an gima kama kama nwapango kama nwabet gi ng'ane gi so ok bi yiene. Okay. Kendo gi monitor e Sirikal ok bi yiene. Kata ka en ng'ama nie kanisa mar bilo gik moko ma ji bare ka. Ah, to piyo piyo wabro mana lando. Yot malich adi mwaselando. So kata bed noriembe to gik mong'eyo ok bi yiene sirikal mondo otim ang'o oweye aweya kamano ni koro dwa kawo ting' gi. Nolothni alotha oko. Ok bi yiene. Inyalo tere Yes. e doho lakini kata doho kanya ng'e ni samotere to nitie ji mang'eny mabro sirikal biro chungo ni mondo o represent nikech ndalo manotiyo cha ne en e ofis. En mana ni koro samochung' e doho no be nitiere kaka message moro be biro gine ni sama in e ofis no Ng'e maber ni sama koro weche obet matek, Ibiro chung' kendi. ibiro chung' kendi. Erokamano ahinya. Onge collective responsibility. Erokamano ahinya. Koro Ngojwang' wabiro kawo yueyo ka waduogo to wabiro mulo weche mamoko bende timore Kenya ka mangima. Winj anena kaka jalup gavana ma Kakamega County Ayub Savula en bende nyocha ogolo duonde kowacho ni kawne IG machon Koome okang' kaluwore koda weche mag nek kod meko ma oyaye manotimore e bwo loch mare. Wawinj anena kaka Dr. kaka DG Deputy Governor mano Ayub Savula nyocha oloso ka en e county ma Kakamega e wi wach mar Koome. Nikauliza OCPD, mbona mnatumia live bullet kuua watu wa Kakamega? Kama ni kushoot, wachana na maskini, shoot mimi kama deputy governor. Nikatembea na hawa Gen Z tukaenda mpaka hospitali. Tukaenda hospitali Kakamega General Hospital. Kama tumebeba huyo mama mwenye amefariki huyu. Kufika hivi tulikuwa na Joel, tulikuwa na MCA hapa, huyu kijana amevaa kitambaa hapo. Tukapata huyo mama yuko pale na saa ile naongea na medical superintendent to coordinate, huyu alikuwa yuko pale. Atibiwe haraka, wakashika kifua, wakasema huyu mama ameenda. Nikatoka kule kwa hospitali, nikitembea kwa mguu na ama Gen Z. Nikaita komanda wa polisi wa Kakamega County hapo Golf Hotel. Nikimwambia saa hii stop using live bullets. Mana kamano nyakoro Ojwang', kama ne wadwaro neno ka gima pod obor go nyakoro Ojwang', kata kamano twe mana nimo nimar pod waduogo kendo ma en kaka wanene wakawo yo matin ka waduogo weche pod thoth ka pod inyalo wuoyo kodwa kokalo kuom X, Facebook, Instagram kaachiel kod bende SMS ma studio achiel kachiel e okinyi ma kawuono. Kete mana ka. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshinda nitaclear madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabiki imenisort. Bonuses nazo ni no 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 no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com, fungua jackpots, click on super jackpots, chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet, alafu sasa unategea game zichezwe. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Mimi nataka uhakishe moto, nataka uende ukaharibu kabisa. Yani dismantle. Familia ya mzee Job imetawaliwa na chuki, migawanyiko na siri. Kuna story nazisikia hapa mtaani. Story gani? Bintiye Job hasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Jackson atakupa nini wewe? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Utanifungia mpaka lini? Mvutano kati ya mzee Maarifa na mzee Job utafikia wapi? Ushatandikwa. Ushatandikwa. Jackson naye asongwa na mawazo chungu nzima. Kisa kama mapenzi hapa hapo ndio nyinyi wa kusema love is blind. Yako love is blunder. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. Tazama kipindi hiki cha Hila kwenye Viusasa. Hila, hila. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tik wapandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaendi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho de dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Yuo yie wich mang'ich mos ka itang' nimar yie wich ma kamago gin mayomyom kendo nyalo chot e yo mayot. Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' mathoth. Luna nigo kot kamoro kacha cha nogoyo. Sama dwa wacho wachne to go kot to ji biro te. Nohero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi parogi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gi sani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okeloni chenro mar Gin Kanye tich ang'wen saa adek otieno. Kik bai. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. Wanasema you don't have choches. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. Tinde weche ng'eny ka nyakwar Ramogi Ajwang' ji nigi wenge machalo mag ongo. E joma mokalo chien ne giicho mana Ken Muga ni nyaka timne gimiluongo ni lifestyle audit nikech kit kalam mane en go. Ne en gima ne kelo penjo. Tinende ng'ato ondiko na ote ka ni good morning Ramogi TV. Kona uru Jay Bonyo miya saa achiel. Wuora in kodgi ariyo. Opulence. Ng'e ni an gi sa. Okay. Ma en e bada koracham. Yes. To moro ma koni ni to en mapimo gik moko e del. Yes. En en mar pimo denda ni to denda chalo nade. Yes. So kar mondo obedna siko ni arwako gik mang'eny mipimo ga godo ji ka. Piny tinde olony. Piny tinde olony. Imiya miya tirwako e lweti to koro bro koni ni yweyo nade, adundo ni gwecho nade. Kawuono igo okenge adi. Wuotho maromo nade, buchi chalo nade, isebet. So magi gik manitie. Ok ni en sa. Mak mana VOJ owe dhi mok iwacho bechgi. Jo Gen Z dwa ng'e ni to nitie mamoko migo gi chung'. Gen Z dwa ng'e ni to nengo gi biro. Nengo ni, Wuora wa reject finance bill. Wa reject finance bill. Wasewinjore. Ng'ato wacho ka ni Ramogi TV an Samson Ogelo ka an Bondo Imbo ayie gi gik ma uwacho go te. En adier ni asetiyo tij polis eka nyocha retire. Siri mar sirikal irito ka in ofis. Ayie kod 100%. Victor, awuoro gima timore e pinyni. Onego wang'e ni giko piny chiegni koro chopo. Somnwa uru ndiko ma Mathayo 24:12. An Elder Eli mar Katito. Victor Tell Bonyo, welcome back to the show. We missed him a lot. Nyiewo ne lunch kawuono un gi tim kaka wanene nikech ang'e ni in wuod Kowino ofuke bop ndi wuod mchaka mchaka. Bas, dwach jopiny. Dwach jopiny. Dwach jopiny. Kiko piny, kata japiny oseneno. Wan be dho Jay ka ema wachieme. Dwach jopiny. Ng'ato penjo ka ni maka Juma. Gima notimore ne Koome en achiel kende. This guy rose to the high rank mar police to nitiere seniors mamoko mane oyudo e service kanyo mane ok omi tich ma were very competent. Koro nitiere saboteurs moko within Vigilance House kanyo mane dwaro downfall mare. To en be ne ok ong'e rito dhoge. Ineptitude mare emokoste ocham nyanje. Okay. Maka Juma mor ahinya gi analysis ma utimo odiochieng' mano ma kawuono. Lit ahinya ka jatend piny Kenya wacho ni koro kochiko homicide mar DCI ni otim nonro e weche mag thoe gi te. Jogi ong'eyo sirikal nigi maling' ling'. Somebody should tell me expenditure ma NIS tiyogo e weche mag ng'weyo maling' ling'. Kare gikonyo jo Kenya nang'o ka situational report ni weche matimore ok ginyal menyo nwa in good time. Okay. Victor, there exists a special unit mar police ma sirikal ok dwa wachonwa kawuono. Sirikal chalre te. Moro ka moro kodonjo to biro kod mtindo mare. Nyinga en Trevor Ogutu kawuok e gwenge mag Siaya Kababa erokamano ahinya. Victor Mosna wuod Sakwa Bondo wagene mokalo ndi kaachiel kod Nyarawila kaachiel kod governor. Gima dang' apenji en ni independence mar IG mar police ochakore gi kanye to rumo gi kanye by law. Nyinga en Ondijo kawuok e dala mar Siaya bende wacho kamano. To mogik tik tik wacho kamano amor ahinya ni accountability nyaka chakre mana kod Koome. Ji ma osewito ngimagi kod jok ma osemak aoyaye ng'eny ndi. To wuoyeuru bende wach mag jok manodhi e maandamano ma nyaka sani familia margi manyo to pok ong'e kama gintiere. A sad state of affairs. Koome ocham nyanje. Nawuoro ka nowacho ni jo Azimio ne okawo ringre mag ji to ne ok onyiso ni en mochari mane mane gikawe bodies mag ji to gi display e public mondo mi giwach ni police ema onego. Machielo ka penjo kanyo ni to internal affairs mar police ni be tiyoga? Omera kanyo to apani en swali matek nikech aparo ni penjowa kamano chal kaka ng'ama penjo ni to IPOA be tiyoga. Nikech kama ne wachope ni ineno kata jopiny omiyogi nyaka evidence mar gima timre to pod ne gigolo nonro ka ginyiso ji ni nyiswa uru evidence ma untiere godo nikech sani ka gik mane ji wacho gi onego bed ni IPOA ne nigi evidence ne mawacho ni gik mane osetimre kama magi gik matim ing'e ni internal affairs to en internal manyiso ni gin giwegi ema giwinjre gik ma gitimo gi cases mabiro mondo mi ginyis jopiny ni magi e gik matim mana kaka military ineno ga ka gitimo court martial to ginyiso jopiny ni achiel ariyo adek magi cases ma watimo nade watimo wa dismiss jogi magi nitiere disciplinary to pok wasebet kwaneno mano e police to ofisno nitie monego aparo ni sani conversation monego dhi mbele en ni to ofisni timo ang'o Okay. Nitie penjo moro ka machielo ma ng'ato penjo kaendi ni to independence mar IG mar police ochakore gi kanye to gik gi kanye? Gino Fred oseduoko ka ni independence mar IG mar police is on paper. En mane otas kende. Yes. King'iyo the ideal, ok en independent. Yes. Emomiyo wawacho ni Koome kata kowuok e ofis to pod sirikal biro yudone kamoro misoye. Yes. Ok nyal weyo wuoth awuotha olond piny. Dhoge nyalo buoth to biro keto ji mang'eny e shida. Yes. Erokamano ahinya. Ing'e ni king'iyo Nyaka twe dhoge. article king'iyo article 243 kadhi kanyo 244 gin kanyo iyudo ka chik wacho establishment mar National Police Service Commission National Police Service mawacho ni koro wajumbe biro biro gi chik mar nyiso kaka itayo the service to emomiyo ineno ka ne wawuok e force mane ji wacho ni ne nigi polise ma jonjore to wadonjo e service mondo wa integrate polise gi jopiny mondo koro wane ni gin obila en achiel kuomwa to mano gima pok otimo ang'o osebet ka timre emomiyo ineno ka ne gidhi kendo ma gidok gi water down the National Police Service Act ma koro kaka ne chik owacho ni mondo bed kiyiero IG gi jolupne ariyo Norumo. Ka nineno kochak mokwongo maniwacho kata na achiel kuomgi nyaka bed ng'ama dhako. Ineno ka sani mago notimre nade? Norumo te nikech wajumbe be nodok kendo modok oolo pi e act mane giloso no. Kaka gitimo ga. Kaka gitimo. Kendo Victor, inyalo paro gi aparo ni Echa Grace Kaindi ja nobedo deputy IG. Yes. Ah. Basto gole momiye ambassador motamore. Independence no wabile matin mar IG ni aparo ni kuom higa achiel kama ne Police Service Commission ne pod nie gi teko. Inyalo paro kaka Vuludi Johnston odonjo. To kidwa ng'eyo ni obila ne independent kanyo en ywaruok mane nie kind Kavuludi to gi the then police IG apa ne en Boynet. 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 Yes. Yes. En Boynet. Kimaiyo. Kimaiyo, Kimaiyo. Kimaiyo. Kimaiyo ema okwongo chako gi katiba manyien ni. Koro kama gichake cha inyalo paro ywaruok mane nitiere ma ka Kimaiyo appoint ji to Kavuludi kone ni "Ah, Okay, ionge mano- gi teko mano ni ok teko ni tekoni. commission ema Kata ni." mana kome be nyone gi ywaruok gi jakom mar National Police Service Commission. Yes. Yes. Ma inyalo Yeah. paro jok moko mano mi promotion to Exactly. National Police Service. Bak mana ni bang' ka Kavuludi nineno ka nosechako duogo piny, Piny. nosieme. Yes. Kosesieme to ineno ka ywaruok mane nitiere cha nodhi piny moduogo owuok mayom. Kaeto samoro amora mineno ka onge ywaruok e kind Police Service Commission ma ema onego bed ni rango excesses matimore kobila ka. Koro nineno ka sani kobila otimo gimoro marach to obila nyisi ni dhi ka IPOA. To IPOA ni ing'e ni en ena gimitiyo godo. Enena kanyo. Enena enena kanyo ma chieng' mineno kobila nigi chir mobila nyisi ni dhi ka IPOA. Ineno ka IPOA ni osiko mana ni gin gi rapid response team ma en pod o respond rapidly nyaka sani. Exactly. Jok ma nyocha nonegi more than 3 weeks pok gichiwo gimiluongo ni preliminary report. Nikech onego bed ni gichiwo preliminary report kata mana sani gima notimore Kware ni. Yes. Onego bed ni gikuong gichiwo preliminary report mawacho ni ma gi ma gi ma. To anytime mineno ka IPOA ka obila are very comfortable gi IPOA. Tiende ni IPOA ni gima timo onge itiyo kode to sanitize chilo mineno ni kaeni. Mar ariyo atemo go twak gi osiepa moro, osiepa moro ma bende ung'eyo. Wacho ni gima temo hinyo obila sani en ni king'iyo kata mana DCI ni jogo nitiere kinde ma jok mane bedo e DCI nimiyo jok ma samoro nigi lony Lony. mar ariya ma samoro nigi weche mag degree, weche mag security gi gik ma kamago. Tinde gini nobiro maluwore ni to ng'at mane ming'eyo. Nikech Victor kata mana obila mondo ibed obila Nairobi kae mondo idong' Nairobi ka higa achiel obila mawinjowa ong'eyo en ni nitiere omenda ma nyaka itim nade Ichiw. Ichiw maketi aketi yue e ndara Nairobi ka. Koro mae momiyo ineno keto gigi kama tek kama ineno jogi nitiere. Momiyo ineno nyisi ni blood marach kata remo marach mani ineno ochako bedo e kind IG to gi piny owacho masani ni en ni noyie mondo mi ne ti kode. Okay. Koro kiseyie mondo mi ti kodi Okay. Victor ochalo miyo ma jaode onego wadgi to nyisi niya nega nego wadu nega nego wadu to chieng' ma koro isenege to ka gimoro dhi mbele to nyisi ni ah an be idwa nega kaka ninego wadu taun koro iluor mana nodhi Odhi odhi ulo ni kar in ema ninego wa Erokamano ahinya. Jomadongo, nitiere weche moko ka mang'eny. Ang'e ni pap noseduore kendo pap ne diny ndi. Jomoko tamre loko pattern nyaka kawuono ni endi nyakwar Mgajwang'. Ibiro ng'eyo ni to gin ng'a ma bende ok onego bed ni koro iparo negi kendo ni gilok pattern. To kata osebedo ni osebed king'isogi pile ka pile ni pap diny negi to pod giramo ni ok gilok pattern nyakwar Mgajwang'. Mopogore kod mano, wadhi nyime kod go kodi mbaka okinyi ma kawuono. Jatend piny Kenya William Ruto gikone koro ne owuoyo bura ma jotend migawo kendo jotend migepe meke te notero pacho mana jalup jatend piny Kenya gi jok matiyo e bwoye ofise gi jatend jotend migepe Musalia Mudavadi ma bende jatend migawo mochung' ne weche mag pinje maoko kende ema tinende odong'. Jogoro mongirore e migepe te bende nie ofis tinende. Wach ma nyaka sani okelo paro mokikore okikore ndalo manok kende bang' ka yudhe mag jo Gen Z ne obedo kod ng'anyo mane dwaro ni jatend piny Kenya oteng' lwet jotend migepe duto te Kenya ka mangima. Jomadongo, ma en gima jatend piny wacho ni otiyo gi article 152 mar katiba. To naneno ka jofwambo gi keyo opime gi gima Kibaki notimo. Odoko jatend piny mar ariyo ma oriembo jotend migepe meke ma odong' kende gi ji matin kende. Eto nodong' nang'o? Komno ok nyal dong' nono. Bwana, utugo gi ji. Legi- Anyway. Legitimacy. Ah, Adiera makete VOJ en ni an kaka nene jatend piny kowacho ni cabinet mare koseng'iyo nikech owacho ni gimomiyo chik katiba omiye teko mar riembo jogi to gimomiyo riembogi en ni pok gisebedo ka gitiyo makare pok gisebedo ka gitiyo makare emomiyo neno notim ang'o otergi Tergi dala. Rech top kochakore kanye? Gi kawiye. Kawi cabinet ni kanye? Jatend piny, en ema ochuo kom. Bas. An adiera makende, ok ane ni jatend piny doriembo jogi bede ni ok othung'e. Ok oriembo jogi nikech jogi ok otiyo marach. Ah, ah. Sani gima William Ruto timo en ni otimo gima kisungu wacho ni obuy time mondo ochop 2027. And achiel kuom gik motimo to buy time en ni wagol jogi oko. Mondo kasegolo jogi oko, taluonge VOJ, taluonge Nyarawila, taluonge Fred, okonya mako gini mondo achop 2027. Mano chiwo mana ranyisi gavana. Ok awacho ni dhi miu gimoro. To bende kata kuyudo to upara. Umiya tenda moro aket sola ne sikunde. Umiya tenda sikunde. Ing'eni Jane osekoro gik moko ariyo. Higa mar 2018 nokoro gimoro ni gimoro wiye limbo to notimore. Koro sani nitie gimoro mokoro ka kata mana manyo timore dwe mokalo juma mokalo ni. Nokoro gimoro ka. Kata list moro aneno ka en go. Kata gima koro koro ka ni samoro nyalo timore. Ineno, nikech VOJ kuma jatend piny Kenya nitie sani onge ng'ama ni kode gadiera. Kata en bende kuma obetie, joge machiegni kode bokoni jatend piny chunye go kibi kibi nikech okia ni kiny bro chalo nade. Emomiyo itero jogi dala mondo iluonge ji mang'eny ma kata ka koro ang' ni thung'ou to kikono ok thung'a kenda. Kata mana gavana bende jogi thung'o. Kata mana VOJ bende jogi thung'o. Nyarawila bende jogi timo ang'o? Thung'o. Gimoro Kiswahili wacho ga ni kukufa kwa wengi ni harusi. Ni sama ji otho mang'eny cha to chalo ang'owa? Harus. Koro odwa ni e thoe ni otho gi ji mang'eny. Emomiyo ineno kowacho gimoro ni yo government of national unity. Obedo government of national unity nade to nichamo muma jopiny nomiyi teko mar timo ang'owa bedo Mar ni tiyo. in emidwa tayogi. So gima ne William Ruto dwa timo ni obuy mana time mar mondo ochop 2027 nikech adiera nyithindogi kanochako to ji mang'eny nokoni onge kuma gibiro chope. To tok ka finance bill osegore piny to giyudo ni kara gin gi teko. Ma kata jok manyo waparo ni tek ma waluoro aluora ma ok wanyal kata luongo nying gi ni inyalo siem wang'e tikone ni wewe shuka Anguka na yeye. to anguka nao. So kuma jatend piny obete ong'e maber ni nyithindogi have got nothing to lose. Emomiyo gini otim atima mondo koro luong ji mang'eny. Ing'e ni sani nyo ber ka koro kithung'e to jomoko nitiere mochung' e touchline to nyiero to koni donge nwakonu. Donge orach. To koro jok manie touchline gi idwa kelo mondo ka koro ithung'ou tithung'ou ji mang'eny to samoro idhi nindo tikoni ah to donge kata ng'ane gini ni ka. Waricho mana wate. Obuy time mar mondo ochop 2027. Ok otimo gigi ni chunye nohero. Ok otimo gigi noneno ni jotend migepe gi ne ok otiyo maber. Nikech kama noriembe jotend migepe gi en higa nokalo kuma ne gisign performance contract manolorne nyaka moko rangach kolewo. Mowacho kende nowuon ni nitie jomoko makia kata gik matimore e migepe ma girito. To gichako gikawo higa achiel e cabinet. Ang'o mane gitimo? So decision manye William Ruto me ok otimo nohero, ok otimo nohero Kenya ka e. Ok otimo ni koro berne. Otimo nikech ochopo kuma koro nyaka nogo tamsi. Mokwe ni to ang'o gang'o ma nyaka tim mondo jopiny oneye ni chal, achal ng'ama winjogi. Okay. Nikech winjo jopiny to pod ok owinji. Erokamano. Ne joma mane winjowa kokalo kuom Ramogi FM, ero kamano ahinya kuom duogo kendo bang' Vincent miyowa weche manyien adimba. Kendo jatend piny Kenya, wabiro winjo neno kaka noloso chieng'ono kod gima en owuon oparo ni kaber nono sirikal mabiro kelo jo Kenya kanyakla. Ofwenyo ni kar sirikande mokalo chien manyo en go cha ne ok nyis picha mar Kenya kaka chik mar piny Kenya ka dwaro. Wawinjo neno kaka jatend piny Kenya noloso kod jalupne Rigiji ma bende koro wacho ni kiyiero ji kik iyier jo josunga gi jong'ayi gi joma nitiere kod mwandu ma go korgi kendo cha jopiny. Winj anena nyakwar Ramogi Ajwang'. Mimi nimesema ya kwamba nitaongea na viongozi wote, tuungane, tuhakikishe ya kwamba tunatengeneza serikali ambayo itabeba Wakenya wote na itafanya kazi sio ya ubinafsi, sio ya chama fulani, sio ya kikundi fulani, sio ya sehemu fulani. Kenya, kazi ambayo itaunganisha taifa letu la Kenya, itupatie nafasi ya kupanua viwanda, hawa vijana wapate kazi, itupatie nafasi ya kupanua kilimo, ndio tuweze kuondoa njaa. Tunataka kuomba the rest of us who serve under you and the ones you shall pick also to show humility to the people of Kenya. Sisi tungetaka wale tutapatiwa nafasi tuongeleshe Wakenya kwa heshima, tuwanyenyekee Wakenya kwa sababu ndio wametuajiri kazi. Wakenya ndio matajiri wetu. Rigiji ka wacho kanyo ni yier jok ma gin jombola mong'eyo gima japiny dwaro owuon. Jatend piny Kenya wacho ni wang'ni odhi bedo gi jotend migepe mang'iso picha mar Kenya ma hie mok odewo ni japati mane. Owendo Jerusalem koso? Ing'e ni VOJ. Nikech kane oyiero cabinet mare, ji ne ywak ni Kenya madiere noyudo lemo mang'eny moloyo kuonde mamoko. PSS 51, dhoudi ariyo nopogo e diere. Diere. Jomoko nongelnegi angela, ma kata jo Kisii ne ywak ndalo moko ni ok giyudo gi ahach. And you see, ndalogo William Ruto ne timo gima William Ruto nonego otim kaka jatend piny. Oyiero jogo madhi konye tich. To oyiero kaka en emotim ang'owa? Odwaro. Nikech donge nomiye iluongo ni sword e pala. Kumochopene gi gik motimogi, ok otim nohero piny Kenya. Ok otim no ng'ama ber mawinjo wach. Otimo nikech ochune. To otimogi koparo. Bonyo makosa mari en ga achiel kende, ihero ga wacho adier. To koro an ing'e Mane weakness. Mane weakness. Nikech VOJ koka wacho adier. Takia kaka bro bet gi Nyasacha takone ni Nyasaye adhi go mbaka gi jopiny tawuondogi. Nyaka wach mana adiera. So William Ruto kama nitie sani odwa thotho pi. Modwa jomoko mondo otim nang'o? Otho godo. Emomiyo ineno ka kata nyithindo gi nyoko ni wan ok wadwa dialogue. Tiwinjo ka jok mawacho ni gidwa dialogue gin jomage? Moyie dhi dialogue kode. Josiasa. Gin josiasa. To gin josiasa mag jo ODM. Nikech osekonegi ni jowete. Wan Nilotics wate. Bonyo kik idhi matut ahinya nikech kanyo wabire. Haya. So an paw ni diny. Ji pok oloko pattern. Ji pok oloko pattern. E kaka aneno ni. Ji pok oloko pattern. Yes. To kendo bro hinyogi kaka nohinyogi 2022. Nikech sama Fred Ogweno ni odhi e dance floor. To Fred mielo miende mok onego bed ni miel gi ng'ama nya bedo mari kata yuori. To VOJ in ineno kaka Fred miel to Fred koni ni bi amak badi wamiel yuora moro niga. Wamiel go. Yuora nena. Tija Kristo. Ming'e maber ni kit miel ma Fred mielo ni ok en miel matimo ang'o maber. Tikone Fred ni bende neno minwa we wajoin wamiel amiela kode. Ting'e maber ni kit miend Fred ok ber. Tiwacho ni wadhi adhiya aochwa tilore mos. We wamiel amiela gi Fred we wakonye akonya. VOJ ka ng'ipenjo ni to jomage mane miel. Ok bi wacho ni Fred. Ah, en Fred gi VOJ giri mane miel ka. Chilo mar Fred koro timo ang'o? Olor kuoma. Lor kuomi. To in tichung' achung'a in samoro in mana gi Fanta ni emimodho mos tindeko mana wi. Tindeko mana wi. To nikech Fred yuko miel kacha. To gweli. Tibende igombo yuko miel gi yuore no. Koro ibende idhi timo ang'o? Idhi donjo idwa muko miel. Biro hinyi. Emomiyo ka nyithindo manyo osundo William Ruto mokone ni reject. Reject, not amend. Mo reject. To chako kone ni cabinet ni no bende rach gol. Dialogue bende ok wadwa. An kuma nene nitiere kaka onego bed ni wakone William Ruto ni mano bugo mane ikunyo. Bedi abeda e bugoni no. Nokonwa ni Kenya Kwanza ne ni nigi ji milion tandawuoya. Pod onyalo yiero mana ji milionde mang'eny negi. Olos godo cabinet mamare. Iwinjo? Nikech pod en gi ji mang'eny. Donge macha nogolo ji e bunge mokete cabinet. Ang'o mone golo ji e bunge sani mochako duogo e cabinet. Ang'o miyo nyaka odhi mana kuonde mamoko? Nikech chama moko gi noseyanyo mokoni onge. Rudderless, planless. To koro sani tidwaro gi Clueless. nang'o? Gidhi konyi gang'o? Koro Obado director marwa miwa clip mane obedo KICC nikech awinjo kama bonyo tera eni to roho moro ng'isa mar nyota ni kanye ma kama onego bed ni koro wadhiye miyago anena dobed ni mae jamiel mane ogwel kod jatend piny kane ochiwo sigana mar ogweno ka miel to an ayuomo mana sota moro mos miel mar yuor anena. We have agreed that to bring the country together for the purposes of working on the issues that are of priority. We have agreed that a dialogue is the way forward. We've agreed that we give people an opportunity to be heard, to express themselves, to come out with the grievances which are actually ailing our country today. We have agreed that a membership of 150 representatives of various stakeholders, 50 of whom shall be young people of Kenya, the other 100 will be representatives of all the other sectors. We have agreed to be back on air with Kaka Wanene this morning. BOJ dhi mos. We have agreed. Aora mar wat idhi e mos. We've consulted amongst ourselves and we have agreed. We are back. To be back. We are Who back. is we? Who are we? Mano e penjo magombo nang'e. Ing'e ni senior nochako gi gimoro ni lok pattern. Ka gik moko ok dhi kaka idwaro lok pattern. Ing'e ni Kenya ni to marwa. To wasebede mang'eny to waseneno kaka gik moko dhi. Bang' tok yiero mar 2002. Isen 2002. Ineno ka jo opposition nodhi e ndara. Gi demands irreducible minimums. Ma wabedo gi dialogue ariyo. Mokwongo inyalo paro mane waluongo 7 aside. Side, yes. Wachako wabedo gi 10 aside. To 10 aside gi gin dialogue ma ji obet e room. Mokelo bipartisan approach. Magi wuok gi gima iluongo ni NADCO report. Mano obedo adopted e parliament. Mobiro gi proposed legislations 9. Mano onego bed ni koro bunge timo ang'owa kadho. Achiel kuom gi ne IEBC ma koro ni ineno kane gi sign KICC ka giwacho ni wawinjore. Ting'e ni gima ok ging'eyo niya sama ne gidhi KICC no ok en opposition ema nodhi e ndara dhiro sirikal mondo mi odhi osain ang'owa chik mar IEBC ni. Nyithindo gi nogolo list margi. Gima jogi onego ng'e mokwongo niya Gen Z gi ok gin josiasa. Omiyo ki address issue gi to ki address political solution. Mokwongo ing'iyo niya list mane gichiwo cha. Ang'o gini magitimo ang'owa magidwaro. Achiel kuom gik magisiko ka giwacho en good governance. Transparency and accountability. Gigi king'iyo onge kama neno ka jo Gen Z wacho niya ni koro ket the face of Kenya e cabinet mondo mi koro wa achieve transparency. Donge iwacho ni jatelo nyaka bed ng'ama nigi prescription, nyaka one mbele. Koro Ne emomiyo jok motelo ne. emomiyo injo kwa nyisi niya kama ne entie kane iwinjo jowetewa manotimo interview gi William Ruto niwinjo konyise ni jo Gen Z wacho ni you are not getting it. Manyiso ni pok iwinjo gima wan Wadwaro. wawachoni, gima wadwaro. Wan ok wanyisi ni recycle old politicians e sirikandi. Wan ok wanyisi ni mondo ikel jok manyocha iyombe kura, kara ne wadhi e kura nang'o. Nikech ka koro pile wabro ga dhi e kura, koseyomb ng'ato oyombo to oyomb ng'ama chielo, to ng'ama oyomb gi ng'ama oyombo cha duogo to loso sirikal achiel. Ka ji osehinyore. Ka ji osehinyore ma ji osetho. Then koro wacho ni koro wayie mondo wati e achiel. Ok apar ni mano e gima Gen Z wacho. Achiel kuma gima waseneno e wige 3 mokadhogi, ni kata chapter 6 ma wasebet kwa ywak ne chakre 2013 nyaka sani, nyithindo go implement gi wige 3. Ma opulence manyicho waneno, bendera manyiche nitiere, mtokni manyiche overlap, ji manyiche ruko gi ndege. Akia ni niwinjo mogik ndege ka ywak karang'o? Kuma dak e weekend yanda jawinjo gi ga helicopter kochakore saa 2 okinyi. Kalo mang'eny. Weekend nyoli. Makata wabunge nyiche biro e sessions gi chopa. Mago rumo. Koro ineno ka ok onyiso ni nyaka wabi e mesa. Ng'ato nopenjo ni nyaka wabi e mesa. Eka Murkomen owe rwako sa mar 900,000. Nyaka wabi e mesa eka wanyis sirikal ni ji lal. Mondo we ji owe lal. Nyaka wabi e mesa koka komiti mang'o wadhi. Nikech magi gik motimore maonge mesa ma jo opposition obiro mobet gi sirikal, magi gigi otimore. Richo mane manitiere ka president owacho ni wadwa loso sirikal ma ok odewo ni in jaduong' bura man. Kwe ber budho. Ing'e ni Victor, aparo ni imbe koro you are not getting it. Obende en jogo. An guru na nak. Imba neno kidonjo Chiw ka. namba Victor mondo joko mose. Aparo ni mondo en be koro mose. Nikech jogi ok owacho niya, ok nowacho niya, ni cabinet ni ni, ok ni face mar Kenya, omiyo ok wadware. Ok ne giwacho ni en face mar Kenya. Gin ne giwacho ni cabinet ni ni, ok ti. Jatelo wuon bo biro mowacho ni en bo tim assessment. Oyudo ka cabinet ne ni ok tim ang'o? Ok ti. Koro manyiso ni the onus en kuome. En emose accuse jogi. Manyiso ni koro nyaka en modogo tim soul searching owach niya cabinet mana chiwo cha ne clueless, rudderless, onge gima gitimo ne jo Kenya for the 20 months ma gibet e office. Koro sani adwa yieronu kendo ji mabiro tiyo. Koro kinyis jo Kenya ni adwa timo dialogue mondo amiu the face of Kenya. Onyalo kelo face of Kenya no to oyudo the worst cabinet moingo kata mano ogolo. Koro gimonego nyis jo Kenya ni adhi ng'iyo competence. Adhi ng'iyo jok mabro address issues u. Abro ng'iyo jok mabro implement manifesto mar Kenya Kwanza. Plan marwa cha mane wadonjo godo cha. Gibro implement. Gik ma jo Kenya gone koko gi te. Cabinet madwa miyou bro timo nade? Bro address. Ok inyis jo Kenya ni koro nikech jo Gen Z ogo koko, koro akelo dialogue. Akelo politicians te mondo koro atim ang'o? Ami tich. It is not about ji nikech kata an sani kimiya Roslyn ni miya tich kawuono to aonge competence midwaro. Ikonyo jo Gen Z, ikonyo jo Kenya nade? Nikech an ema yuto. Ineno, an ema ikwanya iketa kacha cha. Iwacho ni koro akelo Roslyn. To samoro Roslyn ni nowe class 4. Ok kata gima odhi timo kacha cha, but nikech koro itimo face of Kenya. Koro wambe nyaka wabede kacha cha, face of Kenya. Ok id address issues mag. Emomiyo owacho pile niya, the politicians are not getting it. Pod wagoyo siasa mane wagoyo 80s. Gi 90s. Kare gin pap day, to ji pok Manyiso odwa ni, loko pattern. ka wadhi pap kacha cha to wawacho ni koro wabed e room, Jay Bonyo in olemo ni wamiyi, Fred in wamiyi ma VOJ wamiyi ma dong' koro wan face of Kenya. Watieko wadhi mbele. Erokamano. Ka Fred pok ogo wiye, adwa naduok iri Jay Bonyo. Geni kuma Nyarawil otieke godo ni adwa na wach ni gima an gi pacha. Aparo ni timore. Face of Kenya milandonwa ni. Ok en as a response to gima nyithindo gi ne wacho ni wadwaro. Nikech nyithindo gi dwaro competency, gidwaro people who will serve and protect their taxes. Ma ka in e sirikal, to koni ni salary mar minister en siling 100,000, to in comfortable godo. But gima William Ruto lando ni face of Kenya ni en gi pache gi jok mogo godo mbaka, they are dealing with what we are calling a Gachagua problem. Gin gima gidwa timo en ni gidwa contain Gachagua. Mano ema pod nie pachgi. Emomiyo nyithindo giwacho ni un ok uwinjwa. Nikech kikelo face of Kenya, tidil gi bwana cha nikech bwana cha nokwongo konwa ni gin e shareholders. Asto kiburi moro duogo donjone ma koro nowe ni en kingpin ma Mount Kenya. Ting'e adiera makende ni Mount Kenya go kura nde. Ma ka gionge kodi to tek mondo iyud gimoro piny ka. To ji dhi ombulu. To nyo osegar ma nyi neno kaka oloso thurgi to koni nyaka riw jowa. To jogi koni sami riwo jou chande to bende nyaka tim ang'owa? Nyaka los gi jomoko. So gima dhi mbele sani is not about getting competency. It is not about getting people who will protect taxpayers' money. Gima timore sani en ni they are trying to deal with Gachagua problem. Individual. Nyi winjo kaka chuny youth nyo oloso nyoro. Nyawinjo. Moko ni William Ruto to ber abera kata orach, orach lakini ok orach ka bwana moro cha. Koro weuru go koko ni gigi kik watim nikech ka bwana ni odhi to bwana cha ema dong' to bwana ni rach. Mano nyisi ni gin kuma gintie. Gin gineno ni shida duto matimore sani sani En Gachagua. en Gachagua. To kanye kuma nyithindo gi koni un gini ok uwinji. Ok une gik mwadwaro. Moko nyicha nitiere ka e to kane gitieko e show Citizen TV to director marwa LK oluongo gi ogo kodgi mbaka. To giparonwa ni at the end of the day hashtag marwa en ang'o? Ruto must go. Gigi to timre atima ber kendo wago tik notimo ma notimo ma. But the genesis momiyo gigi timore rech top kochakre ang'owa? E wiye. Gavana, ang'e ni gini osechwakore e inde kodwa ni golo oko. Nimar kuonde moko jomoko wacho ni Ruto ne nitiere kod gima iluongo ni political debt to pay jomoko mane oyiero e cabinet mare. Koro ka jopiny owacho ni waonge gi confidence gi jogi gi to en bende owinjo duond jopiny to riembogi. Koro neno ka gima gini ogonye thuolo. Ni ok an ema riembou, jopiny ema winjo duondgi. Koro onge gi political debt moro amora monego ochul ne jok mane okonye campaign. Donge ma en fuong'ruok? En fuong'ruok. Jay osetugo e midfield kanyo. Nyaro ilo bobiro. Obiro mana ka koro gikelo gini atiek atiek. Koro wami kete agogi. Kete agogi. Kete agogi koro kumidwa goye in ema ing'eyo. Iluongo ni gamba la kifua. Bas. Ibede Messi maloyo. Nitiere Messi mang'eny mok loga. To wachak akawe gi e mid matin eka ywaye abigo. Nikech ing'e ni adhula bok ilo aloya. King'iyo cabinet mane William Ruto ofunjo ni. To ne wagoye mbaka ka e. To wang'e maber ni Jay nobet kama obede ni. Nyara Wila bende ne ni maka. Komo kiloko. Kombe Ne pok wabet oloko ma pattern. wapenjore niya, king'iyo cabinet ma William Ruto cha olosono, bende chal kode? Ne wayudo ni chalo kode. Ne wang'iyo moko kuom joma ne nitiere kacha ka ne dhi e vetting, ma wawacho ni ka ne en bunge ma ji nie go paro kendo go bwongo maliw, kaka Jay yande wache cha, to jogi thothgi ok dokalo e parliament. Nikech kae noting'o nyaka jok moko mane nitiere gi cases e court mag nek, onego ng'ato modhi e lo, kendo dhano ywe e bwo lo kae. Bang'e nineno ka cases gi nochak gol kachiel achiel, kachiel achiel. To ne wawacho ni parliament obedo captive mar executive. Omiyo gima ber madhi wuok e parliament cha ne onge, ma ne wawacho ni a jogi te. Aparo ni jowinjo wa pod ni kod wanga sani, ginyalo paro gik mane wawacho ka. Ni idhi miye, to bang'e ne wawacho ni a ong'er ka ne odwaro Yip yip mabor nomiye. nomiye. Koro nomi William Ruto gima nodwaro kata odoko ni Anguro ka ne chuodho. ng'iyo anguro mondo mi nodhi ochielre gi moe. Mae ma koro nochielore gi moe ma koro yudo ka hinye. Aya, kibiro e kar lake tindo kama JT neno, ywaruok ma koro wuok e kinde gi jatende. Tichak iduogo ing'iyo niya, William Ruto kama oyudore ni, en jasiasa. Gini duokie survival mare. William Ruto en jasiasa, ok en jadolo. Omiyo ong'iyo kaka onyalo bedie telo chakre sani nyaka 2027. Koro omiyo nitiere opportunity moro ma gini chiwo kae ma be nyaka ng'i maber. Ing'eyo ne Victor, kidwaro mako thuol, tinyalo tiyo gi lwet jasiki mondo imak godo thuol. Ti gi lwet jasiki ni imak go thuol. Bas. Mondo po nono thuol okaye, in gima idwaro ni imako thuol. Yes. Ka jawasiki nitiere to lwete bor, kendo en ng'ama chap chap. Nyiso niya, thuol ni kwiri ne onge. Lwete ni ema imako thuol, Victor. Mak wiye. Iwinjo? Mak wiye. Mar ariyo, gini chak duogowa ni wang'iyo kama wantiere. Nyithindo gi osetiyo tich maber. Kendo iwinjo ka gima giwacho ni hashtag mantiere kacha ni Ruto must go. Koro kar Ruto must go ni nitiere kwano ma nyaka gore. Kech kinde ng'iyo ni kacha ne wan gi ywaruok to nitiere solution mabiro ga ma ikelo gi political solution. Ma emomiyo maandamano ni nyo obudho. Nikech ng'eni chien kacha ka nyocha ne nitiere to jodito mosore. Ka gisemosore gigwenyo gigi to gini rumo. To mae ne miyo gini keto jakom Raila Odinga kama tek. Nikech ne chune king'iyo jok mosego punda to je biro nyisi kata doko ni ok alony e go punda kamano to biro nyisi ni nitiere kama giketo gicha to nitiere gol gol. Tiende ni jakom keto ne Gen Z koni 1.5 William oketo ne 1.5. Koro po nono kuma Iluongo ni gino- siasa bet. Siasa bet. Nikech Bas. koneno crowd kaka nyoro nochopo Kware kacha to oneno kochiek to Victor gima mondo ing'e nwawacho kae ni josiasa duto madongo Kenya kae nigi midhiero gi kihondko ka gineno ka nyithindo gi nyalo mobilize themselves ka ok gionge. Wang'adi mana matin nono. Wawinj anena gima Raila nyo owacho e wach achiel nogo no endo kama nyo place e bet mare. Wawinj anena. Tukaongea tukasema tuweke kongamano ya watu, si dialogue na Bwana Ruto. Ilikuwa ni people's dialogue, ati Wakenya waende, sisi tukae pale ili tuongee kama Wakenya. Dobed ni mano e chuny wach. Nikech kata mana Kware kanyo loso ne neno ka gima bet opogore. Koso bin joka nomose. Pingo ne mogo tineno mos manyocha ne omose juma mokalo ka kaka ncha chalo. Kama gini nitiere jakom komachielo bende oriek. Ing'eyo ni 2022 Victor jakom nyocha ne nyinge nie ballot. Koda nogo ne ombulu koda gigo nokodhi nyiewo komiye ombulu. Kaka gino ma William Ruto duogo bedo president. Koro jakombe komachielo neno ni a ng'owu manupidho mondo utim ang'o? Umuk kendu. Ng'owu mane wuon gi Muginga nopidho nosega muko. Koro komachielo mane en Moi nosega muko. Koro gima ni kae Victor en ni jodongo mag siasa gi mana kaka je winje ni nitiere kama ok giwinj godo nyithindo gi. Magi paro ni gima dwarore ka en a political solution. To nyithindo gi wacho ni action ema nyaka tim. Koro gima jodito gi onego ng'e ni ging'i kaka gi bridge the gap. Nikech gini bende ok nyal weyo e lwet nyithindo gi fully. Mano be en adier. Gima ni ineno youth leader Oburu Odinga wacho cha. Gicha nowinjo kowacho ni nyithindo nyaka bed guided. Mak mana ni kinde duto sama gibedo guided to jodongo ema chiemo. Nyithindo rito choke ema ang' obi ginyodhi. Koni pesa kwa Victor, wazee. adwa nabi e chuny wach to kapok abi e chuny wach to kane ing'iyo sama ne jatend piny William Ruto loso e KICC kacha e clip mi play cha. Raila bende oloso kacha. Luoro ma nyithindo gi nigo ni jok manochung' e tokgi kacha ne ok ineno Gen Z kacha. Ni ineno Joho. Ni ineno Oparanya. Oparanya. Ni Kimani ineno Ichung'wa. Junet. Ni ineno Kimani Ichung'wa. Opiyo Wandayi. Nyithindo gi nigi luoro ni jomoko nyalo dhi keyo kama nja ok gichuoye. Iwinjo Victor? Ma adieri ma nyaka wawachi. Eka wayiengo gini kama koro gini goye. Nitiere luoro na chudhe mag ODM. Bas. Wawacho wacha kok waluoro. Nyalo ikore ni mondo gidhi gikeye gini. Iwinjo Victor? Ma gin koro list kiloso to deep state ma marwa cha. Ming'eyo ma koro en to ok waluonge. Lakini Fred, Ting'eyo. en makosa mane manitie kumiyo Joho agriculture? Yeah. Isewacho ni makosa mane otimore 2022 ema wadokie ni. Aya, Osechamo nyithindo tear aya, inena makosa achiel ma Ruto notimo momiyo cabinet ne ni ne ok operform, ne o recycle. King'iyo cabinet mare to Nyarawila biro nyisi ka ne en cabinet mar billionaire. Kendo Nyarawila osewache ka to bo onuoye. Ma ka ning'iyo ne nitiere chiegni governors adek mane osetiyo wuok. Alfred Mutua ni kanyo, Mvurya ni kanyo, gi mamoko. Ka ning'iyo gi to ka ning'iyo their net worth kende sama ne imiyo gi Mudavadi kende ne kia mana 4 billion Yes. ma mano moyweyo godo. Mm. Koro nyithindo gi penjo ni to koro jok midwa kel nikech ka ni ineno sama ne ji nie nyithindo gi ginene ineno ka koro Junet sudo machiegni. Sama ineno Oduogo e samoro pap. amora miseneno ka Junet Ero. sude machiegni ni to nitiere ywak ma nyithindo go nikech magi ongoke moluoro ga jakom. Kawuono koro wawacho negi awacha. Giluoro ga jakom ma ka koro osegik to gin ema gipogo lemo to mwana nyithindo gi mane odhi omanye pap. Koro nyithindo Koro dong' mana kosenego gi negi, wich. koro nyithindo duong' mana gi wich, gi lepni ema gitimo, lepe giwacho ni mar jodongo. Koro gima ni ka ema ntiere ni kwano ma jakom goyo mar biro e sirikal mondo mi okony William Ruto to en be okonyre en kwano maber. Iwinja? Nikech en e kwano ka nitiere thuolo ma joluo ne nyalo donjo e sirikal e sama ber kendo mang'eny to en sani nikech masawa osedhi e lwet William Ruto. Mak mana ni jok ma ibiro gi gin ng'a gini. Iwinja? Kiseneno Oparanya kacha, idea mane ma koko Oparanya dwa kelo sani manyien? Gimiwacho ni Mopogore gima jaduong' koneno kobet Yes. to in Victor. kata kiidho wi KICC ok ibi neno podi. To ing'eyo technology ni Victor, technology ni mane nyithindo gi obago godo jodongo ma notamo gi neno gik ma nyithindo gi neno ma gik mosekawo gi thuolo malach. Koro ing'eyo ni nitiere club mar jodito ka Victor, magi gik ma nyaka wawach. Richo mane mantie ka jo oyudo agriculture yo. Victor, Kuom ranyisi tu. Ok adwa dhi kanyo nikech this thing gima To kata ka nyithindo gi jorariedo odok e by election nikech koro Otiende Amollo to wang'e ni ber e chike to Attorney General be nyogol. Kwa koro ka Otiende To- omiyo to Attorney wamiyo General. senior- Donge senior en mjumbe sana. Donge ber. En mjumbe sana. Iwinja? En mjumbe sana. Ere kaka gini dhi thiedho gik ma nyithindo gi dwaro? Gik ma nyithindo gi luoko. Koro Ah, Victor, Otiende ber e gima weche ni ka chike. Otiende ber e weche chike. Attorney Yeah. General ober. Wache to wache dhoga. Ing'eyo kaka ineno ja iwacho no, nitiere line up ma sani jo deep state mantiere ka ODM dhi loso. Koro brokers gi power brokers gi ng'iyo kaka gin ema gidhi gimak gini. Ka gimako gini e lo jopiny, nikech Victor adier mantiere ni jowa osechwero remo mang'eny dala ka. Higa mo 2007 joluo nochwero remo mang'eny. E higa manyo okalo ni, dhano miwacho ni 77 go, mago ting'e ni mano official figures. Ang'eny. To gi dhano manyocha ne sirikand William Ruto nyona nyona nyalenda. Gi kaka ne igo ji ka dhok. Monegie ji. Miparie baby pendo gini. Miparie jok mosedhi. Kini ing'iyo to nonego bed ni kwano ma jakom goyo ni to en kwano maber mondo mi jok manoketo William Ruto e telo ema ogole. Iwinja? To wan kod wanwang'o thuolo ma koro wanyalo chiemo godo. Ma jo wanyalo chiemo godo mondo jogo mane okete ka. Adwa tieke Victor. Okay. Nikech nitie kama yienge. Adwa ni yienge gi clip mar James Orenga, Jimmy Wenya Mayanga Eh. gi youth leader. Ket mondo ayuo Erokamano ahinya mondo iyuo wiye koro. Eka Winjo we kaka ka jotelo moko moko e piny luo nyocha oloso ka oting'o gavana morito Jay Bonyo kod Roslyn Obala e Mano kaunti ma gavana. Siaya. Mano Senior Counsel senior James counsel. Orengo. Ajim Kenga. Ajim Kenga. Walikuwa wanasema hapo mbeleni watu walikuwa wanawekwa kwa Ribayala, kumbe sasa ni Kuori ndio wanapeleka watu huko Siaya. Nina watu bado wako kwa mochari ambao walipigwa marisasi. Na Kalonzo Musyoka ulikwenda pale mochari ya Nairobi, kulikuwa kijana mmoja amepigwa risasi, hii kichwa yote, ubongo yote imetolewa kabisa, hakuna ha? Hata pua huwezi kuona. So let us think about our people first. Let us think about these boys first. Think about Gen Z first, and then we can begin to talk about where we want to take Kenya. Kwa hivyo mimi naomba ya kwamba ile karamu ya Ruto, that is a poison chalice. Ruto knows where the people of Kenya want him to go. They know where they want Ruto to go. We talking to Ruto, this is the last word I want to say. Talking to Ruto is to assure his survival. Ruto is the one who is going to gain. because he'll be in power until 2027. Lakini Gen Z wametuonyesha ya kwamba with Gen Z we don't have to wait until 2027. We don't have to wait until 2027. Mano juok Ajim Kenga thuol onge goke kaka awinjo kaka jo county ma Siaya pake go. Kata kamano owinjo ne kaka youth leader bende nyo lose wach achien ni kowacho kanyo ni gin kaka jo ODM giikore mar donjo e sirikal mar loso sirikal ma manywanda ma jowetegi mamoko mane bwo Azimio la Umoja ma gin ok morgi to gin bende ginyalo go timo mana nendgi mar wanaon ka kaka Oguo Jakamolo jawache cha. Owinjo nena? We as ODM, we have our policies, and ODM has decided to go for talks, to negotiate in a wider, so that the next government being formed after this Nini as cabinet has been dissolved is a government of national unity. And we want to find inclusion, because largely the rest of Kenyans, apart from the two communities, have been excluded. So there must be a way of inclusion. And even if people want positions in government, me, I don't want any position. So I wish the Gen Z well, but please be guided by the elders. Don't just move alone. The Constitution says the president can resign, if he finds that things are too hot for him. But if he resigns, the result is that his deputy takes over. And I don't know whether Gachagua is better than Ruto. To me, they are all the same. And Gachagua is even worse in my view, because he talks about shareholding. We just turned our country into a shareholding company. Kizungu kubwa. Bwana wakunga ingene ajafuambo. Yes. Mano youth leader. Tafuambo ka bende achungo weche. Raila kanya ni kaka Megos owacho ni gin giwacho ni gidwaro dialogue mar the people of Kenya. Ok dialogue with the Ruto. To kijana yatima ka to wacho ka ni gin kaka ODM. Yes. Gisewuok ni gidhi negotiate gi Ruto. Magi weche ariyo mowuok e party achiel. Yes. To ma kendo e ot achiel. An awacho party. Oh, pole. Mos kuom keto wach kuomi. To ma e gima Orengo wacho. Ni vijana gi kapo ni ok utang' ni udonjo e gir Ruto ni to biro hinyou. Poisonous chalice. Biro hinyou. Kama nyarawi, sorry, kama Jay kete godo ni e kama chuny wach nitie. Kanye kama chuny wach nitiere nikech ing'eyo ni ODM obiro e wi mesa e le ma nyo ok ginego. Koro giringo girigore e wi nyithindogi. To gima nyocha giseywayo kuom thuolo mang'eny notamogi. Koro gima nyaka wang'e ka en ni mokwongo, e sama wawuoye ni waonge gi IEBC. Kata ka Ruto odhi dala, the country biro bedo in chaos. Mano en achiel kuom gima youth leader ne wacho. Victor, gimiluongo ni lawlessness e gima ok inyal gombo mondo obed e piny moro amora. Kane ing'iyo juma mokalo kende nyicha ne gima ne timore Migori. Ma dhano okawo advantage bedo ni ng'anyo kende nitie to gi Kisumu to gi Nairobi kae kuonde moko ma ijuogi nyaka e yo madalau. Tiende ni chik nyaka bed e piny moro amora. Katiba ok ong'iyo a situation ma president wuokie telo through revolution. Mano katiba ok ong'iyo. Katiba ong'iyo resignation mar president. To gi ng'ama kawo mano, to gi kaluwe mabi nyaka e speaker. Katiba ok ng'i a situation ma ochun president mondo owuog oko e telo. Gi jopiny. Gi jopiny. Koro kama wantiere ni wan e akir keke. Ma kamoro piny nyalo podho to podho kodwa te. Koro mae aparo ni gima jakom kata paro mobiro godo maber ni jo Kenya mondo olosi. To jo Kenya gi ok onyise ni gidwa ni mondo gilosi kaka ipogo lemogi. One en wach mar Linda Mama, nyithindo gi opedhe mesa. Sector mar education gi weche mag health, nyithindo gi opedhe mesa. Koro nyithindo gi penjo ni tidhi losi ang'o? To sama ilose ni Victor, wi kik wil ni Ruto nyaka bed gi sirikal ma nyaka bedi. Koro ong'iyo ni to ere kaka onyalo chopo 2027. Ema duoka gicha kawene Nyarawila. Ni koro bende wan kaka oganda, wanie kama nyaka wanenie matek. Ni po nono wanyalo tiyo gi lwet jawasigu mondo odhi otim ang'o? Omak Omak thuol. nwa wi thuol. Mondo wamak thuol. Koro ema emomiyo duokowa e gima iwinjo Orengo wacho ni adier jowa osewito ngimagi. To samoro amora ma jowa osenegi, to jodito ema dhi romo, ka giseromo to wigi owil gi joma notho ka, koro mon odong' mond liete, nyithindo odong' nyithi kiye, kanyo gitieko ma koro iwinjo kata mana e dho state e dho KICC kacha. Nyocha ng'at ma wacho wach joma nonegi higa mokalo ka, onge. Koro an gima anyalo wacho gi pacha Victor, very passionately, en ni ka nitiere yo ma wanyalo benefit godo in this government Yes. ma ok wamedie chwero remo ma kata maandamano mabiro kinyne. Emomiyo jo Kisumo ncha nomora juma mokalo ke joka ncha go ma mbaka gobila ti tiyore ma ok nwang' kaka ikone to gigo agoa mbaka gobila ma jowa oneno ni a we jok ma ncha noketo William Ruto e telo mondo ema ogole. Bas. Nikech nomigi option. Okay. Koro mae thuolo ma ka koro iketo gik moko e mesa to jowa ok owuok ni kende madhi rakore gobila ema nitie study mstari wa mbele ma jowa hinyore gima jo otonyore ka konyalo wuokie to wan gima wayudie wayudo tiyudo ni ti gi wiyi titim ang'o Tiyud ber. Iyud gima idwaro. Koro babu nyaka lok pattern koso nang'o? Ka Nyalawira Ka Nyalawira pok odonjo. Nikech penjo moro be chanda ka niya. Dibed ni party mar ODM osediero jomoko ma gi prefer ne lemo e sirikal miluongo ni GNU ma Bwana anticipate list yudo ni. noserumo ma ka nyingi onge to wachni. Kona ne obado. Nitiere clip moro mar osiepna Senator Wambua. En ok Wambua? Be nowuoyo kar Be nowuoyo Butere. wachie gimoro tok Nyarawila. Okay. Tieko wach. Erokamano ahinya. Nyarawila koro wuo. Ing'e ni gima an aneno kae niya, kata ODM kawacho ni kama wantiere, nikech wate wang'e niya, peace mondo iyudi ok yot. Somalia ni mana bathwa ka. Wang'e maber ni lawlessness kosedhi to ok wabi nyalo. An da aneno ka the political class conversation madine gibedo godo ni nyocha nyocha gin KICC gi te. Ma wa sign IBC Act. Conversation madhi mbele sani onego bed ni selection panel no iloso nang'o within what frame. Aya, chik wacho niya ni yiero commissioners otiek 90 days. Wan e crisis. 90 days no ok wanyal wuoye. Wawach ni selection panel kosebedo formed, wamiyo gi ndalo adi? Nikech kata sani kade wawacho ni sani Ruto must go. Onge kaka Gachagua bo bet e office nikech en be en mana part of the rot. Siasa moro mane William ogoyo 2020, 2017, 2022 mane ni an ei sirkal gi tielo achiel to an oko gi tielo achiel. Ok nyal timre. Collective responsibility. Nyocha iwinjo ka Gachagua wacho ni noyier gi joint ticket. Omiyo onge kaka William inyalo wach ni dhi to en odong'. Aya, ka chik owacho maber ni ka ji ariyo gi onge to speaker mako for 60 days wadhi election. Bunge no osebedo defiled. Manyiso ni waonge bunge. Onge kaka Wetangula nyalo chung' wacho ni omako arita mar piny for 60 days. En nose lose legitimacy. Koro sani the only thing manyalo wacho niya wabed waket IBC then the dialogue monego bed niya kaka baba nowacho ni wajumbe odogi osikri mandate mar jopiny. Jopiny. Nikech kata sani nitie constituencies ma ji collect signatures. Chik wacho maber ni you can recall after 2 years. 2 years, yeah. Next month wasechopo August ema noyiergi. So already wan gi time mar recall gi. Koro mano aparo ni e conversation monego wadhiye ma ka iyiero ji sani to ok yieri ma in kidonjo kacha tiwacho ni an koro nawuok e chama manoyiera adhi manyo sirikal nadwa tiyo gi jopiny. Sama idhi ir japiny cha singo ma intiere godo gi japiny ema nyaka koro iti. Mar ariyo gimoro mani wajumbe nyiewo yiero cha be nyaka rum. Then koro wabro chako clean the rotten system kadhi kamano. Erokamano. To ni sani nowacho ni William owuogi kosewuok what next? Koro magi e conversation monego wabed Wachalo go. joma tuomo pi dopong'o nam. Nikech yes, Gima ok mano to nyalre. en. Sani mano e conversation mwasebedo godo. Koro sani onego bed ni wapenjo ni what next? Erokamano What next? To ahinya. be waikore Victor kama okete no Nyarawilo omulo gimoro mapek. Be waikore ni William Ruto kowuok sani to ng'ama dhi donjie nikech inyalo gole to kwasegole tiyudo ka koro jok mane nie mane opondo e bugo ka koko owuok machak bedie marachie motimo ang'o molo gini. Koro mae emomiyo nyaka wang'e ni ka nitiere gima wanyalo yudo mapek sama William ni kae ni kodhi chopo 2027 to wayudo to kok wanyalo yudo ko wanaanguka na yeye to gianguka kode gianguka kode to wan bende nitie kama watimo ang'o. Ayudo. Wacho yot. Timo samoro nyalo bedo matek ahinya. Nitie penjo moro mapenjo ka nikech ing'e ni ka unang'iyo WhatsApp mara ka e group moko mag jofwambo ma wantiere ni. Nikech nyocha owach ni ka tarik 15 nonego bed ni wabedo gi twak magalamoro. Neno ka gima en venueless kendo en faceless kendo en issueless, issueless. Koso issueless. Dong Gen Z osebiro gi issueless, faceless. Koro gin be gi take two. Okay. Senior. Nyinga chal ka gima onge list ni kaka ne wacho ni nitiere gimoro ming'eyo ma kamoro. Ang'o momiyo idiyo senior ka gima senior An ema an gi list. An ema an gi list. An ema timo vetting. Central Management Committee mar party nyocha obedo juma mokalo chien kendo kawuono ang'e ni gintiere kod romo eka bang'e summit mar Azimio be nigi romo mar bedo gi duol achiel e weche mosebedo ka timore e Kenya ka. Mak mana ni nitie jomoko ei ODM ka kiloso kodgi neno ka gima nitiere iro marachar machalo mar Vatican cha. Mor gi ilo moro nitiere iye ka kiling' ling'. To mano e makosa. Ang'o miyo awacho ni mae makosa? Nikech kuma piny Kenya nitie sani, VOJ, gigi duto ok en ni it is a political problem. It is a problem mobedo occasioned gi bad governance. It is a problem mobedo occasioned gi lack of morals. Ineno. Ma gik ma nyithindo gi wacho and defiling of the constitution. Ma gima nyithindo gi wacho. Giwacho ni one, we don't care. Political party, tribe, so long as you are competent. And we can put you to task and you take good care of our taxes. To bed kanyo itim ang'owa? Iti. Unfortunately, en ni party mag opposition gi moko kuom gi ng'iyo ni giyudo nafas mar donjo e sirikal. To ang'o miyo giringo donjo e sirikal? Ura sirikal nigi mo. Sirikal dhiang' ma iye lach. Sirikal isiemo mana gik moko ni to timore. Kata kes ni mane court nyalo bedo inyalo chunge inyalo ywane handbrake matin. Gidwa ni gidonj e sirikal not mondo gi address gik ma nyithindo gi wacho. But mondo gin bende gibedie part of chiemo ni. En rieko mane ma gin go manyien mane pok giketo ga e sirikal to jogi osetiyo e sirikal moko kuomgi. To kata kiwe rieko, en paro mane manyien manyien ma gidwa kelo. Nikech kuma antie gi chunya kaseneno ka gik moko timore, ng'eny jok ma ODM kata jo Azimio dwa dhi tero ni mondo obedie government of national unity ni kata broad based ni. Gin jogo manosemi lemo, moko noyier gi jopiny, to gima ne gitimo maber nok waneno. But nikech e kom siasa ka e ginego te kumoro, koro idhi migi. To tich ma gidhi tiyo ne jopiny to onge. Survival mar president ema En survival. Emomiyo an kuma nitie ni, William Ruto aber togo chap e gaset. To koni an gi cabinet positions 15. Ka in ja Kenya manigi lony marariya moromo, or barupi. Olok pattern. Olok pattern. To ka gidhi bet e aputu moro ni josiasa, kimo miwacho ni, ni ODM oseyie ni dhi negotiate, ni sijui ang'ang'o, ni gidwa broad based. Ah ah. Nyithindo gi eka biro duogo e streets mang'eny, te ka gibiro duogo ma gikore ni koro un bende nyaka udhi te. Gima Fred owacho, ni kidwa mako thuol, to jasiki ochung' bathi bende gombo mako thuolni, to lwete mikawo tikone ni wuora makna gini. Erokamano. Ema dhi timore. Jomadongo weche ng'eny kata sa bende matin. Girwa mwacha tu. Ing'e ni VOJ DJ, gima cheza hii, onego penj hapana mana leta gi mana gi mchanganyiko. dho senior kapa ni gima onego wapenj niya, jo Azimio kata jok mibiro kel miwacho ni broad based. Kane gidhi ir jopiny manyo singo 2002, ne gin gi manifesto. Kaka Kenya Kwanza nigi manifesto gi. Koro sami kelo gi no, gidhi implement plan mar Kenya Kwanza, koso gi implement mar Azimio. ODM achiel ni nyicho thir gi MPs moko maboth ka giriembe chama nitiyo gi jatend piny. Mtoto yatima tena kijana chipukizi to wacho ni gin koro giwuok. Dr. Oburu Oginga gidhi negotiate youth leader. To en bende mowacho kamae ni sama koro youth leader wacho kamae, mtoto yatima wacho ni gin kaka ODM gi jopiny mane gidhi gisumo pachgi mane ODM odhi oketo public barazas. Victor, wawach ma katieko mane gidhi giwachie e public baraza ma jopiny omiyogi mandate mondo mi gidhi girom gi William Ruto. Ne onge. Victor, nitiere gima timore kae. Ing'e ni king'iyo mana mapiyo piyo, nikech weche mag dhoudi be ok inyal golo e gini. Mae mano hinyo jogi nikech nyithindo ka gin tribeless. Koro gima watemo ng'iyo kae, kech ma koro wawuoyo kaka oganda. Ni regardless of gima dhi timore kae, dhi weyo oganda mar onagi kanye. Nikech William Ruto oseneno ka masawa odhi. Koro osudo but jogi nikech ing'eyo ni 2007 William Ruto nochung' gi jakom. Kendo nodhi Hague nikech jakom. Jo lang'o osetemo ma nogonwa ombulu. To jo masawa gi ting'e ni pok omiyo ombulu kata odiochieng' adi. Pok omiyo jakom. Mae mamiyo jakom bedo gi soft spot. Chunye bedo mabet chiegni gi William Ruto nikech joka notimo nade. Joka nomiye, lakini gima dhi thuwe gi nyithindo gi gin achudhe gadonga ich ma koro sudo machiegni mondo otang' maber to ibiro mose. Jakom kosudo but William Ruto kaka osudo nikech gigi gin siasa. William Ruto be manyo kaka survive, jakom be jasiasa. Erokamano. En ni jok modhi kelo ka ema chiegni kata e line up mare ni nikech adier mantiere ni government odhi bedo mar national unity. Line up mare ni gi jok modwa kelo machiegni gi ema dhi konyo nyithindwa gi mondo kik chak dogi e ndara, mondo dhi negi jowa Kisumo, dhi negi jowa Migori, negi jowa Nairobi ka. Erokamano ahinya gavana, erokamano ahinya. Weche ng'eny ka nikech ing'e ni akirikiki ma jakom nitiere go en kom mar AUC ni. King'iyo budget ma koro idhi ng'ad bathe ni, ing'e ni ofis Musalia Mudavadi ma bende biro bedo a critical pillar e campaign mar jakom ni nigi pesa ne. Koro jakom bende nyaka koro go adhula ne motang', gol gol. Iluongo ni siasa bet. Owinjore na Senator Wambua Enoch, jafwambo gi keyo wadwa manie Senate kaka ne loso e weche mag piny Kenya. Winyanena. Sisi ni watu ambao tumechaguliwa na watu, and one of our responsibilities is to advise our principals before they can make a decision. Sasa wewe kama ni kiongozi umechaguliwa kwa heshima zote, alafu unakuja hapa mbele unaambia Raila Amolo Odinga, ukisema left mimi naenda left, ukisema right mimi naenda right. Sasa wewe kazi yako kwa Raila Amolo Odinga ni gani? Watimo mos, mano en video kata picha mar japuonjre emomiyo ineno ka ok oler kamano nyakwar Mgajondo. Ne chuno achuna mar mondo mi iwinj awinja wach ma Senator Enoch Wambua wacho. Joka, how high should I jump? Wang'ni olewo ndi gi dhok ma Wambua wacho no. Ting'e ni mane dhok morengo bende ne wacho. Yes. Nochopo sama koro. Wan kaka jotelo. Nyaka wapar matut. Kapok wang'amo dhowa, kapok wadonje gimoro amora, nyaka wapenjre nikech oganda masani gin nyithindogi. Kura manyien gidhi bedie mang'eny moloyo ji mang'eny. VOJ wan sani wadon gi higni matin. Kende. To wafwalo piende wa e piny Nyasaye. En adiera ma nyaka wanini. Emomiyo nyithindogi nyaka winji. To kapok imiyo ng'ama jatendi paro, to kuong iwinje ni nyithindogi to wacho nang'o. Erokamano. Nikech piny miloso, iloso negi. Ok ilos ne in iwuon kaka ng'ama duong'. Iloso ne nyithindogi. Walosie uru ne nyithindogi piny maber. Ma gibiro betie to gikoni ooyo. Joka notiyo maber, joka norito pinywa maber, joka nowenwa lwasi maber. Erokamano. Erokamano ahinya. Mano ageno ni en wachni mogik. Atieko gi kanyo. Erokamano. Gavana, wach mari mogik. Victor, adwa wuoyo gi jowa kendo oganda marwa ma Kaluo. Jasiasa mowinjo ng'ato tho ne onge. Piny bende nosekedne 1963 ma Jomo Kenyatta nokawo telo, noyako lope pacho ka notieko, Moi nobiro luwe, Kibaki oluwe, jogi oluwe. Onge jaluo kendo mowinjo wit ngimane. Mae gima akwayo jowa. Kiny maandamano wuok oko. Onge jaluo monego wit ngimane kendo mondo gimoro amora otimre pacho ka e kaber. Koro gima dwa kwowa, waseywak moromo, wasechwero remo moromo. Ka nitiere ng'at mane opidho ng'owu, to koro ng'ano dhi omukie ng'owune ni kende. To kinyalo muke, ng'ano dhi omuko ng'owune ni kende to wayudie ber mwayudie. Obedie kamano. Omiyo adwa kwayo jowa ni kiny ka maandamano nitie, watime kaka nja jo Kisumu otime cha, joma owuok oko ka nyaka ochuni nyaka iwuog oko en aena go mbaka gobila ma dhano goyega mbaka maketho gik moro amora minyalo ketho mwandu ng'at man machiegni kodi wabed godo mabor mondo mi kik wamed iko nyithindwa kik nyithindo med dong' kiye kaluo to ka kiny josiasa oseromo to gigi orumo aruma gi Erokamano kanyo. ahinya. Mano e kwayona mogik Victor. Nikech neno ka gima en pattern 2007 2008 National Accord and Reconciliation Act 2017 2018 wan gi wan gi handshake 2022 2024 bende Gi NADCO report. gik moko bende ochako nyiedhore kendo nyaka karang'o Aparo kama ni ni- pattern mar go adhula ni to ok lokre Eh, to na- kare kiawa Senior nosewacho ni nyaka walok pattern. Mm. Aparo ni boardroom sani koro wuok. Nyithindo gi onge gi time no. Mhm. Nyichi neno ka William Ruto kane oluongo gi to giwacho ni biye space ka. Mm. Wan wan leaderless. Wan wawuoyo kodi kama kata werewa mantiere pacho be winjo kama nitie. Koro apani kata leaders wagi sama giromo, gimbe gipenjre gi niya to role mane ma gibiro play e man nikech gisetemo dhi e, e, ng'anyo jowa matho. Koro sani kaka ging'iyo to an akwayo jo Migori moloyo jo Migori ni kiny ka ji odhi ng'anyo protect properties magu. Kik iyie ni jasiasa miyi gimoro ni idhi monjo nyawadu. Ka ute nitie gimumanyo en achiel. Onge jasiasa maheri moloyi in iwuon gi familia. Erokamano. To an akwa jo Migori. Erokamano. Apa ni giwinja. Erokamano. Akawo thuolo makende matimo mos ne tim mar mbaka oromo. Bet ka gima mbaka wanie kore koromo gi e sani. To geno mara maduong' en ni mbaka machielo oromo biro mbele kanya koda Mogajwang'. Kok kamano joluo nogo nger ni ondiek ok nyier nono. Kiwinjo konyiero kata kineno konyiero, ng'e nitie gimomiyo onyiero. Ka ok kamano riti makawuono nyakor Mogajwang', ma en mana chakruok mar mbaka ni. Kendo kaka jowete osekwayo kwe ber budho, wakwayo jowa te ni ka dipo ni katibu mi article 37 ne dhi e ndara, ting'any. To mano ok onyiso ni loro ndara ne nyawadu moro machielo tikosone. Ooyo. Time gi muolo gi kwe makende kaluwore koda dwaro mar katiba. Ng'i anena kaka jomoko nie kot sani mano timo tim moko ma chieng' loyo seche mag ng'anyo, idong' kendi, jasiasa ma samoro ne osiri lwedo no onge. Ka ok kamano riti ma kawuono, bed godo chieng' maber. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre sa ariyo okinyi kik bayi. Mabrathe, chekini story fulani la penjuzi mtaani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushow vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar Pok Opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anong'o inspiration kuma kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiyo e kambi, iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Pok opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Saraba Naga. Amrista. An an abiro kanyo Sarabjit. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo lo. Kisumo en kama ne ji biro dwere kia tidogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar Got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwengewa katielo ma kawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo ma Koloni kendo miyi ler e nyinge, chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. They never had a pretty girl from Ikri ne thumbe manyien, they prefer. jothumbe muhero manigi talanta. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Bado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo moro amora ma ogo mamit bai. Bado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, chakre saa 5 onyango. Mana e Ramogi TV. Machiegni nyakura Ramogi Jwang', chenro mar mbaka oromo chakre sani. Watimo mos machako dakika 16 tok saa 4, ang' wadhi nyime nyaka achiel kachiel ang' watieki chenro okinyi ma kawuono. To mokwongo waloso ewi twak nyakura Ramogi Jwang', twak ma kawuono. Twak e yo en twak mayudo sir kaachiel koda kaseyo e kidienje duto maromre. Kawuono nitie jogo masire, nitie jogo mabende kwede, to ahinya jogo matindo ka giwacho ni oyo. Lokruok mwadwaro e sirkal ok dwa twak. Dwa mana jatend piny Kenya mondo owach ni gik ma kamagi wadhi tiyo kama. Jotelo mantie kod chilo mag mibadhi ogol e apisi. Gik mopogore opogore ma gidwaro giwacho ni twak ok onego bed ni nitiere kar ka. Kidieny machielo mag jogo mane siasa, giduto nyaka sani gima giwacho en ni twak onego bed ni itimo mondo mi piny Kenya odog e lai makare. Tinende giloso ma giwacho ni ka twak ok obedo ma gima dhi mbele sani wacho ni Ruto must go, kata madwa ni jatend piny Kenya mondo owuogi. Kowuok odhi kanye? Ng'ama dhi kawo kare to en ng'a? Wasewinjo jotelo golo pachgi mopogore opogore. Koro kawuono chenro mar kaka wanene oserumo. Mano okel kanyo kod jofwambo. Wawinje koro sani nyakura Ramogi Jwang'. Wachako sani wambe wawinj ane kaka koro wambe wanene wawegi koro kaka wantiere kar ka ntiere kod jopiny mabende ang' wagolo duondgi achiel kachiel. To e studio kawuono an ka gi jolony e weche mag mbui ariyo ka bende wadwa twak kodgi achiel kachiel. Wabed ane kod ng'eyo ni gin to giwinje e yo machal nade ka twak machakre odiochieng' ma kawuono onego bed ni odhi ndalo 6. Bende en kinde moromo mani piny wadwa twak kaachiel kachiel nyakura Ramogi Jwang' ka wantiere kae kod welo. Antiere kae kod John Opiyo. John Opiyo jalony e weche mag mbui oyawore kendo machiegni e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Erokamano Cleophas kuom luonga mondo achop e studio kinyi masani. Mar ariyo amoso nyikwa Ramogi kumoro amora ma gintiere. Ni oyawre uru. Mar adek, aduoko ne mos ne family nikech nitie gik moko mane waneno kotimore kaka dhano olokore le. Nyalo nego anega dhano wadgi ka gweno to osoyo e gunia to owito e bugo. En gimoro marach sana mok onego bed ni timore e piny ma wantiere sani. Erokamano. Erokamano ahinya kendo machiegni bende kamachielo nyakoro Mogi Jowang'a nitiere kae kod daktari Dr. Mark Matunga jalony e weche mag mbui kod mago mag kompyuta ang' okonwa achiel kachiel bende ne en to chiwe machal nade oyawre kendo machiegni daktari. Erokamano Cleophas, oyawre ahinya kendo amoso ogandawa ni oyawre uru. An gi mor mar bedo ka mondo mi wago mbaka wane ni piny Kenya ochomo kanye. Erokamano ahinya. Achak kodi jumbe ariyo mokalo koro sani wanya wacho ni antiere kodi to ne waloso weche mag bedo kod twak. Twak mano onego bedi e kind sirkal kod migepe mopogore opogore mantiere kar ka. Gin jokanyo mano mabiro tok ng'anyo. Gini ma nyaka sani onego bed ni chakre odiochieng' ma kawuono. Ng'anyo e yo ma piny Kenya nyaka lu sani. Cleophas, katiba omiyowa thuolo mar ng'anyo. Omiyo jopiny Kenya thuolo mar ng'anyo. Kendo aduoko erokamano ne oganda mane ogore ne uhuru mar piny Kenya, oganda mochako gore ne second liberation nyaka third liberation, ma kata wan bende iluongo ni Gen X. Wan bende wanyalo wacho ni wago ombulu ne constitution ma koro nitiere sani, katiba mantiere sani, momiyo nyithiwa thuolo mar mondo mi ong'any kata omiyo jo Kenya thuolo mar mondo mi ong'any. E ng'anyo no inyalo kelo weche momiyo ing'anyo. To ka gima ing'anyo ne ka ng'ama ing'anyo ne owacho ni okay, awinjo, koro watim nang'o? Bi walosi. Kata in bende Cleophas, donge ni iluongowa ka mondo mi walosi? Mondo mi wapor wach. Wach nyaka por. Nyaka ibi machiegni mondo mi watim ang'o? Wapor wach. Nikech kane wechegi ochakore, nyithiwa matindo manochako wachni ahinya. Noyudo ka josiasa bende bet ka wache ka gi kacha. To jo rowere matindo mwaluongo ni Gen Z ema wacho ni ooyo, koro sani wagoro line ma to koro ok wakal koni, ok wadhiye nyaka achiel ariyo adek timre. To ma ne gitero wach ne jatend piny. Ma jatend piny koro osedok chien mowacho ni okay fine, kamano e gima owinjo watim, kare koro biuru mondo mi watim ang'o? Mondo mi walosi. Ma en bende okawo thuolo, mano President Ruto okawo thuolo modhi nyaka kuma gintiere nikech nonyis nyithindogi nowacho ni ooyo, wan State House ok wabi, kamoro amora ok wadhiye, wan kuma wantiere ka ema mondo ibi mondo mi inyiswa gima idwa timo kuom gik mwasewacho. Mano aparo ni mano sani koro e kuma owinjo wadhiye. Steps ma jatend piny osekawogo gi kuon ma pod wadwaro mondo mi odhiye, mago bende koro nyaka bi e thuolo ma koro walose ni ma inyalo tim kama. Kik ipar ni gik ma nyithindo gi dwaro te kata gik ma jo Kenya dwaro te biro timore kaka gidwaro. Nitie moko ma biro timore, nitie moko ma ok bi timore, nitie moko ma biro kawo thuolo mondo mi otim ang'o? To ji nyaka losi. Mano e twak ma an aparo ni nitiere nikech emomiyo ineno kata ka jatelo Raila Amolo Odinga ma jatend Azimio kendo jatend ODM en bende nowacho ni twak nyaka bedie. Nineno kane Kalonzo bende odhi e signing mar IEBC, ma IEBC Act kane pod en bill. Kanyo bende nowacho ni ji nyaka wachak wadog e twak mondo mi watim ang'o? Mondo mi walosi. Koro sani manyocha president gi Raila olando ni ooyo, kare koro wadhiuru mondo mi wachak twak. An aparo ni twak osechakore. Kik irit ni pod ni ji biro ringo dhi kama kama dhi kama kama. Twak osechakore achaka nikech nyithindo bende, nyithiwa gi bende wacho pachgi e mbui. Mago gin gik michoko ma bende ibiro keti e agenda ne jok ma biro yudo thuolo mondo obi odhi otim ang'o? Nikech waduto te ok dwa rom kamoro. Kata mineno ka koro wabet kani, manie en mana achiel kuom thuolo mag twak ma koro wawachogo. To dhi e street mar wacho ni pod wa protest, mano to katiba pod oyieni. Kata mana on Tuesday kiny. Nyithindo dhi adhiya e street to giwacho ni wan ero kata uwacho twak to magi gik madwaro mondo otim ang'o? Otim. otim. Kendo mano bende awinjo kanyo ka giselieko ni kiny gin e ndara. Awinjo kanyo ni gin dwaro mage manyien ma pod gintiere godo kar ka. John, machiegni, twak e yo mantiere kar ka. Oganda osebedo e ndara kuom thuolo malach. Juma mokalo kane gimako break matin. Sani koro giwacho ni ero kaluwore gi ringre ma koro iyudo Kware gi kind mamoko bende koro giyudo thuolo mar donjo e boma odiochieng' ma kiny. Bende ka ang' iduoko penjo no ang' ikonwa jatend piny Kenya kaachiel koda ka kweth mano maketo sirkal tesre kata mano mar Azimio noromo mano chieng' wuok tich juma mokalo kata juma mokalo chieng' tich ariyo kanyo. Gino manitie kanyo katimore maduong' diwache e yo machal nade? En twak miloso kod josiasa gi koso en twak mag josiasa koso en twak mag jo Kenya mamoko mantiere ka midhiro gi josiasa? Erokamano Cleophas. Iwacho ga ni piny iloso gi mbaka. Ka ji obedo piny mogo mbaka, eka piny nyalo dhi mbele. To ka ji oling' ma ji ok ogo mbaka, gik mang'eny nyalo kethore. To kata kwadwa go mbaka, nyaka wang'e ni to en mbaka mane mwadwa goyo, en twak mane mwadwa bedo godo. Ere gigo ma wadwa ni mondo ei twak mwadhi bedo godo ni, wadwaro ni kwawuok to wawuok gi actionable points. Nikech waseneno ga ka twak bedo samoro amora ma Kenya odhi kumoro ma odwa derail, to ka gik moko osetimore, ng'anyo osebedo, tiwacho ni odwa bedo gi wabedo piny, wabedo gi twak. To ka twagni osebedo, to ok wanega actionable points ma ibedo miwacho ni twak gima nyocha timore ka twak nobedo, mae twak mane wabedogo, magi gik manokale, to kamae kaka idhi timruok nade, idhi timgi. Sani king'iyo ng'anyo mane dhi mbele about 2 weeks ago mar Gen Zs, nitiere gigo ma joma tindo nondiko. Ineno, nitie gigo mane gindiko, gik mane gidwaro ni mondo otim. Nitiere gik moko minyalo tim ma kata ji ok odhi e twak. Nikech kae jogi ne dwaro, joma tindo gima gidwaro, it is good leadership, governance and accountability. Magi ok gik ma pod idwa wacho ni wabed ane gi twak mondo wang'i ane good governance, how to have a good governance. Ok wadwa ni wabed gi twak mondo wang'i niya, ere kaka wadwa bedo accountable to the people. Ok wadwa bedo gi twak mondo koro wang'i niya, joma nyocha otho ka, koro ere kaka wadwa tim. Ineno, manyocha owito ngimagi e dier mar maandamano ni. Twak to ber. But seche ma twak ni dwa dhi mbele, to jomage mantiere, nikech we are skeptical, nikech inwang'o ka seche moko twak nyalo bedo twak ma dwa terwa kumoro maber. Lakini kosebedo hijacked, tinwang'o ka main focus cha ji lose. Sani nyalo bedo ni odhi bedo hijacked? Kaka waseneno, gi kaka ose chakre wuok tich kane jodito wuok oko ma owuoyo, waneno ni nitie ng'ikruok moro matin manyalo bedo ei twagni. Koro kaka joma tindo ne dwaro gini ni mondo timni, ok odhi bedo kamano. Emomiyo iwacho nang'o, twagni nitiere gik moko mok dwar e twak. Kaka nyocha oket president, ineno, ma president owacho ni koro ka cabinet ni makelo shida, tayie dissolve cabinet manyocha otimo. Mano one point. Ineno, ochako dhiye, koro jogi kasegologi, nitiere jomoko manotiyo marach gi migepe manomigi. Ere action mikawo? Ok wadhi bedo gi twak ni koro joma nomi migepe ka, ni koro wadwa ketogi piny, wadwa discuss gimitimo negi next. We have the constitution, chapter 6, what does it state? Ineno, it is about implementing what the constitution says. Daktari. Iwinjo telo. John en jasiasa. Ok obi wuondowa ka ni en ja Gen Z. En jasiasa. Ng'ama nyo osechung' mabende nitie jok mogone ombulu. Iwinjo. Nyaka Gen Z. Ma jok mineno wadwa oro dalagi. En achiel kuom jok mane owinjo bed ni koro sani watimo ang'o? Wadwa ni odhi dala. Gin e jok mane koro sani nitiere e Senate kata e Parliament. Now, Kenjwa ni en Kenya en piny morit kod chik. Mano e ber Kenya. Kendo nyaka wagone Nyasaye erokamano ni pinywa ni tinde inyalo bedo gi thuolo miwach pachi ma ok ochuno ni koro iteri e jela. Tinde inyalo bedo gi thuolo ma itim gimidwaro to chik otimo ang'o? Chik oriti. Ing'e ni seche moko wiwa wil ni pinje moluorowagi thuolo no ing'e ni onge. Idhi Tanzania, thuolo no onge. Idhi Uganda, thuolo no onge. Idhi Sudan, thuolo no onge. Idhi Ethiopia, thuolo no onge. Idhi Rwanda. Somalia, thuolo no onge. Idhi Rwanda. Rwanda kawuono dwa go ombulu mar president mosetiyo kuom higni 20 gadi. Gang'wen. Chomo term mare mar ang'wen Kendo molaro koro sani. chako dwa medo higni 7 e wiye. Kendo gidhi yiere, odhi medo higni 7 e wiye, ma koro obro bet ni osebedo e kom higni 20, 30 adi? 31. 31. Pare ni mano e kaka jomoko ginene sirikendegi ritogi. To wan Kenya ka wan gi thuolo. King'iyo economy mar Kenya, kipimo gi pinje moko moluorowa, iyudo ka economy mar Kenya ni malo. King'iyo dongruok mar Kenya, ipimo gi pinje moluorowa, iyudo ka dongruok marwa ni malo. Miyo kata bed ni wasetimo marach manade, ma kata president wuon bende oseyie niya, ka uwacho ni wadwaro mondo mi wagol finance bill, era weyo wagole. Uchak uduogo wacho ni udwaro mondo mi cabinet otim ang'o? Ogol. Ero wagole. Mano kapok ji odhi e twak. Uchak uduogo wacho ni wadwaro ni mondo police kaluwore gi jok manyocha ne owito ngimagi mondo mi IG ogol. IG osetimo ang'o? Sani koro wawacho ni biuru, kata president owacho ni ero mago mitimo mudwaro mondo otimrego atimo. To bende kaka udwaro mondo mi wadhi mbele, nyisou ni wadwaro ni wadhi mbele nang'o. Ok en mana koko ni Ruto must go kata ni ginene must. Nyaka bede procedure miluwo. Ma jogi wacho ni gidwaro mondo IBC bill otim ang'o? Obed signed. Kuom weche gi 6 5 go. Kiyudo ni weche gi 6 5 go, kata ka gin weche 7, weche 5 kata 6 osetim ang'o? Osetim. Tinyiso ni okay, kae koro mano nikech wan piny mar chike. Ok dichiew achiewa ni Ruto must go, kaeto koro Ruto kosedhi, kaeto wadong' gi ng'a? Koro ema ber mondo mi wapor, nikech gima nyithindo gi nitiere kare mosechendo ahinya en corruption. Corruption e gima chende moloyo. Bende en e gima chendo, be nyithindo gi ok ni ok gidwa chulo tax. Kata jo Kenya ok ni ok dwa chulo tax. En ni tax ma wachulo kaka jo Kenya dhi chwer mathoth dhi e weche mag corruption. Kata jok manogolgo, kik ipar ni en chik mar Ruto ni mondo Ruto mondo odhi ni omakgi otergi e doho ni mondo otwegi. Kata mano piyo ni oyiene ka en gi evidence mani ng'ane ne nokwelo, ti idhi adhi e court tiwacho ni ng'ane notimo ang'o? Ng'ane nokwelo, owinjo timo ang'o? Owinjo tweye. Ok bi tweye bende chieng'no. Nikech pinyni ok odwa rit gi tet mar microwave. Pinyni itere daga gulu michwako chiemo mondo mi ochieg. To jo Gen Z dwa ketowa ni en mana microwave, ni en sano. Kaeto bende weche bet ka lokre aloka. Koro weche malokre gi, biuru mondo mi wawachgi, nikech kuom weche 7 mane udwarogi, weche 6 5 6 osetim ang'o? Osetim. Koro nyaka wawinj ni to which way Kenya. To kanyo iloso gi jok mage daktari? Un ka gi josiasa ma ponono ose hijack twak machalo kamae, koso gin rowere kende mantiere kar kae? En dwach jo Kenya mangima. To nyaka sani ka josiasa ema faces gi ema nitiere oko. Jok madwa twak, owinjo ka Oburu Oginga wuoyo, owinjo ka Raila Odinga wuoyo, Orengo James wuoyo, gavana ma Siaya, jatend piny Kenya loso, Rigathi Gachagua wuoyo, mana face mag josiasa gi ema nitiere kar kae. Dipod japiny neno ni ka gima josiasa oseketo weche gi kare. In bende. Nyocha nyocha niluonga mondo mi wabi wapim paro ka. Dak imanye jomamoko bende obi kanie. Gima ber ni niluonga gi ng'ama chielo, sani obiro kanie kopiyo. To set ni nyalo romo ji adi? Ji adi manyalo romo e set ni? Ye ka wanyayawo nyaka oko, wanyayawo nyaka oko. Ji mathoth nya bedo ka. Jok mawinjo nitiere, to e seche ma ji loso, en mana ji 2 3 ema timo ang'o? Ema loso. To bende kaluwore kod chik, wan kaka jopiny, nitiere jok mane wayiero mondo mi otelnwa ka kod kacha. Gin gi thuolo, kata kidhi e liel, e liel ji te ok tim ang'o? Ok losi. Imiyo kata mana family te losoga. Ok imiyo mana jomoko 1 2 3 ni ng'ane losi, e lo family ni, ng'ane losi, e lo, e lo gini. Koro anto e thuolo kuma bede ka, gi pacha wuon, ok ang'eyo jok mage moseyier. To e seche midhi e bura, kata idhi mana e liel moro to Orengo obedo kanyo, in iwuon kaka Cleophas, kata ka mama wuoyi motho, ibiro kawo microphone imiyo Orengo to an ibiro weya kaka timo ang'o? Kaka bet, in imiyo Orengo nang'o? Dong' imiye nikech en gi duol, en ng'ama oseyier gombulu. Magi jok ma waseyiero wan wawegi gombulu. Koda ne gikwalo, koda nomigi, koda ne omigi certificate. John nini ka en ok omiya certificate, akia nochung' e party mane. Miyo jok mwaseyierogo gin ema sani katiba pod omiyogi thuolo mar wacho achiel ariyo adek e lo jopiny. Mane makelo pek gi jo Gen Z nikech gin giwacho ni gin leaderless. To jok mineno mawuoyogo mago bende leaders. Mineno ka dhi e space X kata X space to giwacho pachgi gindiko gi nikech koro sani osiepna ma Miguna en ja Gen Z. Dr. Willy Mutunga en ja Gen Z. Kalonzo Musyoka en ja Gen Z. Jok ma mineno ka wuoyo kata Martha Karua ma koro nyo wacho ni o defend Gen Z go en ja Gen Z koso en to en ancestor kata dinosaur. Miyo nyaka ji bed gi thuolo mar wuoyo to mana kaluwore gi chik jok ma nitiere mane waseyierogo e thuolo masani nikech wan ok wadwa ting'o bunde ni wadwa gorego. Wan loso ne manyaka walosi kata mana protesting no en mana loso en a form of dialogue. Ji kik ipar ni protesting kata demonstration ok en dialogue. En dialogue nikech anyisi gima mondo iwinji to koro ok idwa winjo. Koro chuno ni nyaka bi achung' ka agoni koko ni Cleophas mae gima awacho. Chung' mondo imi iwinja. Mano be mana en ang'o? En a form of dialogue. Koro kaka waluwore gi chike momiyo ineno katiba oketo thuolo mar demonstration kata mar ng'anyo e iye kanyo nikech mano en a form of public participation. Ok en gima rach. Kata mana gima koro wawacho mar dhi e dialogue ni ok en gima rach. Jok mane wayierogi, mane wasegonegi ombulu mochamo muma, kapok wagologi, gin ema pod gin katiba omiyogi thuolo mar wuoyo on our behalf. Erokamano. John, nitie gima idwa medo kar ka? Nitie gima adwa medo kaluwore kaka daktari wuoyo. Ng'e ni chik mar Kenya Article 1 ochako kawacho nang'o? Sovereign power belongs to the people of Kenya. Mano e kaka ochakore, kaka katiba ochakore. Then, kidhi mbele tiwacho ni power ni mwananchi nyalo exercise go didi e migepe ariyo. Either directly or indirectly. Indirectly through elected leaders ma wayiero gi kuchwa mondo odhi o represent wa nikech wate ok wanyal donjo e od bura. Nyaka nitie jok mwayier madhi loso e wiwa gigo mwadwaro madhi represent wa e od bura kucho. Mar ariyo, wanyalo exercise go directly makoro en article 37 cha. Ineno, makoro yienwa ang'owa mar kuandamana. Wadhi e ng'anyo to watero petition ne authorities gi. Koro kitemo ng'iyo migepe yore ariyo gi, indirectly and directly. Koro indirectly cha, nitie somehow li kaka ofelowa. Nikech jogo mane wayiero, mane wa entrust mwamiyo authority, ni wadwa ni udhinwa mbele kocha mondo ukony uyalnwa, ulos chike moko mar favorable. Seche ma kata uyiero, seche ma sirikal bedo formed, ma sirikal bedo gi jogene, wadwa ni mondo ugonwa jogi kogno, umiwa men and women of integrity, jogo manyalo deliver. Ineno, but kane gisedhi kocha to ok gidhi giweyo mandate gi mane wamiyogi using that indirect power mane wamiyogi cha mondo gidhi gi represent wa. Koro emomiyo waduogo e street kae mondo koro wa apply power ni directly through maandamano. Koro emomiyo ineno ka gi, seche ma kata ka Cleophas openjo ni kwang'iyo face mar dialogue ni, jogo mosefelowa ka ema pod waneno ka ni mbele ka. Onge method moro mwanyalo tiyogo mopogore mondo kata kwadhi bedo gi dialogue mondo ji obed gi, ibed gi, ibed gi interest kata ibed gi mijing'o ni ati gima dhi wuok ka ni en gima kare nikech kiloko ng'e ni ok wanyal tiyo iwacho ga niya you cannot use the old map to find a new territory. Ni in map ni machon cha kibiro Nairobi ng'ama nowuok Nairobi ka maybe 1950 koduogo ok onyal tiyo gi map machon cha mondo omany kuma Ramogi nitiere sani. Obro lal gi waya kiwe. Obro lal gi waya. Koro nyaka imany a different way mitimori nade mi approach godo gini. Koro emomiyo kwadwa bedo gi twagni, wabed abeda gi twak moro ma e yo makare nikech after all Kenya ni en marwa. Onge kata wawach kata ni sani Ruto must go. Still there will be a vacuum. Ma wanyalo bedo e anarchy ma wakia kaka wanyalo timore nade, wanyalo wuoke. But the moment mwasebiro, nikech all of us wadwaro ni Kenya ni odhi kumoro makare for the current generation and the future generation. Nyithiwa, chieng' moro kabiro to wach ni Opiyo gini ka nen ka, daktari gini ka nen ka, my foundation manigi Giketonwa. Erokamano ahinya John Opiyo. Adong' gi thuolo mar dakika 2 daktari mondo mi duok penjo machalo kama. E twak ma sani dhi nyime, report madhi wuok ka bang' ndalo 6 gi, idhi riwe e wi report machielo mane osewuok mapok oket e tim. Achiel kende mane oket e kogno mano mar IBC, mano mar NADCO report. Report adi madwarore mondo mi uwinj ane kaka piny Kenya nyalo dhi e yo makare weche mag telo, dongruok kod weche gi mag siasa mondo obed onya weche mag demokrasia? Onge ni report adi madwarore. Action en achiel, report en achiel. Kane igo kogno wach mar IBC, kanyo to nariwora gi Kalonzo. Kalonzo nowacho niya, ni nitiere gik moko 8 mane wawinjore, kata chike 8 mowinjo bi kaendi. To kuom chike 8 gi, kare ber mondo mi watim we 7 gi. Warwak achiel mosedonjoni. 7 gi mondo mi water, wachak waduok gi e dialogue mondo mi ji odhi otim ang'o? Ji owinjre. To Cleophas, ka iloso, tiloso mana gi ng'ato. Ng'ama ok winjru godo cha, emiwacho ni bi ka mondo mi wabed piny mondo iwinj gima wawacho. Nikech seche ka ne ok iwinjwa ne wagoni koko, emomiyo idok chien. Koro sani, ka ok wago koko to bi mondo mi watim ang'o? Waporni wach, waporni gima wadwaro mondo mi otim ang'o? Otimre. Jasiki cha e gima iluongo ni poro wach, wadhi wawinjrego. Nikech ng'ama iwinjorigo to onge haja mar mondo mi porgo wach. Un usewinjoru, uchomo kumuchomo. Ng'ama ok winjri godo cha, emiluongo mar mondo mi ubed piny mondo uwinjru. Aya, erokamano. Wacho ni loso iwuoyo mana gi ng'ato. Sa oseromo saa 4 gi dakika 40. Adani wakaw yueyo masani. Daktari, kwa duogo twak podhi nyime kotenore koda twak. Ka wapenjo ni twak ni e yo kende made waluw, to waluwe e yo machal nade? Mae gima omiyo koro mujong mantiere kae twak ma kawuono to wanya tawni mana gima biro e kinde masani, mano ka biro kawuok e log tich mano mar okwach kich ma pacho ka kata DCI. Gida bedo kae ka gitwak kendo giloso kod jopiny kotenore kod gigo manyien magiyudo kotenore kod nek ma oyaye ma nek ringre jomoko oseyudi mano e kar Kware mayudore e pipeline Mukuru kwa Njenga ma nyaka sani nyakwar Ramogi Jwang' osekelo buok mathoth ahinya. Jafwambo marwa Walter Nyambaga ntiere kacha kar e log tich mano mar okwach kich ma pacho ka, kendo ka ang' wayudo pichni go achiel kachiel, mago pichni man kuro achiel kachiel ikruok emiloso kanyo ka oikore ang' wabi mondo wakawe. To sani koro ang' waduog ka mondo mi ang' wakaw yueyo. To ka wakaw yueyo masani aduogo ka go twak pod antiere kae kod John Opiyo kaachiel koda ka Dr. Mark Matunga. Kik idhi mabor. Jipatie majiko ya kupikia yaliyoboreshwa au yale yanayotumia nishati safi kama vile jiko lililoboreshwa linalotumia kuni au makaa kidogo, jiko ya makaa ya briketi, biogesi, gesi ya LPG, umeme, ethanoli au jiko linalotumia nishati ya jua. Teknolojia ya jiko safi ya kupikia ni hakikisho ya afya njema na utunzi wa mazingira yetu, kwani hutoa viwango vya chini vya uchafuzi unapochomwa na uacha jikoni mwako ikiwa safi. Isitoshe, huokoa pesa ambazo ungetumia kununua kuni nyingi na makaa. Upishi bora, afya bora. Bonyeza *789 *788# kupata muuzaji wa jiko lililoboreshwa aliye karibu nawe. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Kawi na Petroli na washirika wenza. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100, nikaona napanda ya panda ya panda ya panda, ikafika 500,000. Nikamhusisha msichana wangu mkubwa, akaniambia daddy, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mahali nilikuwa nimeshikika shikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Aviator ni iko sawa kabisa. Kochonjo. Aviete ya shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yaani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Oya sister. Ni aje? Kama nikuchapie, kama nikupe ujanja. Nipeleke na rada bro. Unaona ukitaka kudate mwanaume. Ehe. Uko single wewe? Niko single Umeteseka mbaya. sana. Nipeleke na rada. Angalia timu mtu ana support. Why? For example, mtu wa Manchester United. Ehe. Usidate huo chali. Huo ni mtu wa past glory. Huo zake ni kukutishia Wewe zamani vile wacha. kulikuwaga. Mimi town ilikuwa inanijua. Unapenda kutuingia brother. Wewe kwenda toka hapa. Hadi tulipiga. Toka hapa. Dial star 811 star 344 hash to get mtu wa past glory. Tugo koro eka iye ochacho. E party sapati. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge kama waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit ni nyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. An ok ahero joma ohero walo. An ok ahero ng'at ma nyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa achiel gi dakika 55 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyaka Ramogi Jwang' en mor mara ni pod ikete kar kae chenro mar mbako romo mar nwachake nyaka sani odong' dakika 15 to romo saa 5 mano mar onyango to wakoni kanyo ni tipo mineno mokwongo ka gin picha mawuok ni achiel kachiel e kar jot mano e log tich mano mar okwach kich ma pacho ka kendo ka wayudo thuolo mar dhi kuro ang' wadhi kuro achiel kachiel bang' ka giseikore e yo makare ma giikore mar twak to bende nyaka Ramogi Jwang' okinyi ma kawuono wakoni kanyo mondo itudri kodwa kokalo SMS line wa ma gin 2 3 6 0 0 kaachiel koda ka weche mamoko ma pod nitiere kar kae. Antiere gi ote moko madane mondo mi akale kae kaka usechiwo pachwa ni wachak twak nyaka sani wayudgi ane achiel kachiel mana ka wantiere kar ka achiel kachiel mana ka wantiere kar ka. Nitiere ote mar Immaculate Nyasudan. Ote mago aya iwacho ka ni Cleo oyawre uru kanyo an wach twak ok adwar owacho ni mano ote aya an wach twak ok adwar Ruto gi joge owachnwa mondo ni jomage ma onego nyithi wegi moyud kware ka. Ang'e ni Daktari Mark Matunga kaachiel koda ka John ang' ubed gi paro bende e wiye kanyo ok uduok e lo Ruto jatend piny ang' weche weche waparo wacho ni kik jakom gini dhi e twak giwinj twak gi oko to kik gichopi giwe Ruto gi joge oyware gi sirkande kende ka gi fail kaka gise fail no ere kaka idwaro twak gi jogo maywago ratichgi ne jogo monegi molal mane ohinyore to ok idwar wacho ni to ok idwar tuomo wechegi. Erokamano mano ote mar Immaculate Nyasudan ma bende orote kanyo. Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariu wacho ni Cleophas Asemole twak kan live kodu e yo makare weche ng'eny sa matin piny Kenya ni kama tek josiasa madonjore giloso wacho ni giloso madhi mbele wawe odhi mbele mondo piny obed gi kwe to ka en dondruok ma maneno ni gini kidek kelo shida ne piny omiyo joloso owe loso wawinj ni wach ni ochomo kune kata obed ni Ruto nobayo awacho ni nobayo dhoge chien kacha to koro oyie twak to koro awacho ni koro obed kamano ojende gi bende koro dohore mondo wane kama piny ochomo. Erokamano ahinya ote mar Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariu. Wycliffe Mbao wacho ni Cleophas an Opiyo Mbao mano wuod Nyakach Kandare awinjo yo makare ahinya ka Homa Bay ka to an ok asir twak mantiere e kind sirkal. Mano ote mare kind sirkal nikech Ruto osebedo ka wuondo jopiny koro tabua en ni ok wayie gi sirkal, josiasa to mana joka. Aya, mano Wilfred Mbao. Ote machielo mantiere kar kanyo, wuod, wuod japur nyakwar Oliech wacho ni jowadu wach matimore Kenya ni lich ma mako mana dhok. Juja Kiambu County wacho ni en total lockdown man over the weekend ka nitiere oboke mane oor ni kik janyuol moro amora ter nyathine e sikul okinyi ma kawuono. JKUAT students dwaro 5 buses materogi ywago nyawadgi mane oyudi e kware ma Juja. Friday ne gidino Thika Road from morning to evening. Otek jowadu ma wuod japur Kabuoch ma Jakabuoch Karadeng' but Ogadi School. Ichiwo direction kanyo ma ka wachopo to wabiro nyaka e ot. Erokamano ahinya. Mano mago ote mag jonenowa ma bende oorogi achiel kachiel ka nyakoro Mojwang'. Gi moko bende mamedo donjo ang' wasomgi mana kinde mabiro sani mondo mi ang' wayudgi achiel kachiel. Otego umedo orogi, SMS line oyaw en 23600 ka Facebook wantiere live Ramogi TV, YouTube wantiere kacha Ramogi TV Kenya mondo mi wabed kod tudruok nyaka giko mar chenro. John, mano e paro mantiere. Ywak weche gi thoth, ahinya gik ma rowere osebedo ka lose. Tiwacho ni twak ni e yo monego bed ni gintiere ka. Penjo ne nitiere ni thuolo 50 mane omigi. Twak chakre kawuono, pod ji ok ong'eyo ni gidhi wuok kama chal nade. Kapo ni ogolgi, rowere dhi bedo ka rango jowetegi machielo modhi e twak kaka andhoke, koso dhi bedo ka itime e yo machal nade. Wasewinjo e mbui mar X kata Spaces gi kadhi nyime, jal mano host jatend piny nochune olal e mbui mar X kuom thuolo malach ahinya mane ok owuo. E kinde mineno ka gigi timre to ng'ato ok yud thuolo mar nyiso kata donjo e twak mong'e ni dhi konyo jopiny mamoko nikech luoro mantiere kuom ojende mamoko mantiere manyalo lawe kata tok twak ma kamagi. Erokamano Cleophas. Ineno gima timore gi twak, twak to ber nikech twak no be maloso piny kaka nasewacho cha. To inwang'o ka seche ma twak dwa timore kaka koro jatend piny oseyie ni odwa nobed piny mondo wabed gi twak gi joma tindo gi ji te gi jo Kenya as a whole mondo wa chart the way forward mar Kenya ni. Tinwang'o ni nitiere jomoko be mitiyo godo kar mondo mi gi drive agenda madhi mbele cha nikech king'iyo formation mar Gen Zs or gimosebedo ka dhi mbele it is partyless, it is leaderless, it is and less less gimoro amora is less about the formation. But now inwang'o ni nitiere plantings moko mitimo in the midst of all this to jogi kawo ni un ema wadwa ni koro u represent the views mag the majority. Ineno? Koro ka ema mistrust bede nikech ikia seche moko oyiera ni idhi represent and talk about this issue. To within the kweth be maae cha nitiere jomoko ma be ok trust my credibility mondo adhi ang'owa adhi e twag cha. Ineno? Koro kanyo ema kelo ga ang'owa fear. Koro ambe kaka ng'ama tin ate to ok an Gen Z, an millennial. To but wakonyo gi. Gen X. Kamano. Koro mondo twagni odhi e yo makare, akwayo oganda ojende wa matindo gi ma wantiere gi ni mondo wadog ane piny ka jogi oseyie ni ginyalo bedo gi twak to koro wapenj gi ni to udwa bedo gi twak miwauru structure mar twagni kaka udwa ni watime, venue mudwa ni watime, kata kwa dwa time digital platform, kata kwa dwa time Bomas, kata kwa dwa time KICC, kata kwa dwa time State House. To it is better ka because dala mar ja kuma kero jote en State House. Koro nyalo nyiswa ni biuru State House kae mwabe wabede. Nikech we have history with Bomas, gik mosetim Bomas kanyo be onge gima notim Bomas kanyo mano bedo implemented ne en mana constitution kende 2010 ma wan godo ni e gima nowuok constructive from Bomas. Same to KICC. KICC ma 2007 2008 ema stima nolale to gik moko notimore kaka otimore. So it is better mondo wamanye a venue and structure miketo mondo this conversation odhi mbele. To kopo ni oyier ng'ato madhi represent jomatindo gi, let it be the interest of the people who have sent you mondo idhi tim ang'o that representation. Kik idhi to idhi neno ka nikech seche moko inyalo goli to kose di ka gi gimoro matin to wach mano teri cha itimori nade? Wiyi owil godo. Koro kanyo ema kelo ywaruok. Miwacho ni wan koro kwadok kidhi e X space ibro yudo ka names are being floated. Ibro wach ni ng'ani ne was en nwawuo ni ne en wan kode ka kare en no collect mana information to feed kaka gigi ne timore. Koro that mistrust ema nitiere kanyo. Emomiyo inwang'o ka Gen Z they are yet to find a formula of getting leadership manyalo timore nade, manyalo bedo minyalo or mbele mondo odhi e twak ma kama. Erokamano ahinya. Daktari, kinde mane iloso iwacho kanyo achiel kuom jotelo moseloso wechegi mag twak ma en Martha Karua, ma bende en achiel kuom jodito e wechegi mag siasa e Azimio. Kapod entie kata koonge, mano nyalo duogo chieng' machielo. To sani wang'e ni entiere e Azimio. Gino ma oloso odiochieng' manyoro kata tipo mare mane nitiere oko. Owacho ka ni kata Mau Mau nochako kaonge jatelo. To bang'e noduogo oyud achiel kuom jogi duto mane nitiere e lweny mager mane Kenya manyo go uhuru, ma ng'ato achiel nowuok motwak. Kendo gin jogo mane owuok ma otelo ne piny Kenya e tielo mokuongo. Kata e kweth machon mane keto sirkal tesre. E kinde ma jogi wacho ni gin leaderless kata gionge jotendgi mochung' kar ka. To achak jok mantiere kar ka kama gin e twak ni. Iwacho ni twak osechakre to wakia ka joma tindo gintiere iye kacha. Ka gintie, sawa. To joma tindo gi kama gintiere ka to gionge jotelo. Dibed ni en achiel kuom chenro ma sirkal nyalo bedo ni nitiere godo mar pogo gi. Wakaw jogi 50 moko waket kar ka. Wakaw jogi waket kar ka nikech kwa kawo jogi wacho ni jogi tiyo gi sirkal kata jogi ni machiegni gi sirkal wan wabedo kodgi bathe nikech mano e gima osebedo ka nenore kata e mbui ma sani bende oganda tiyo godo. Iwacho ni ooyo, ni host president e express mari in itiyo gi State House, in itiyo gi jatend piny Kenya, itiyo kod Hussein Mohamed, itiyo kod jogi. Nitie kaka kweda moro donjo ne jogi kendo e kama gintiere. Ginyalo wuok e obadho ni e yo machal nade mondo mi gi embrace twak? Gima ok ayie gi Cleophas, mano mano penjo maber. Gima ok ayie gi Martha Karua ni Mau Mau ne en leaderless. Ne nitiere jok mane ochako gino. Onge gima gimichako ma onge jok mochake. En mana ni nikech chich, chich ni ema chendo ga. Ema chendo ga kata ne rowere matindo gi, ema chendo kata ne wan wawegi. Emomiyo ineno ka chich no, emomiyo ineno ka en kweth ma ni korka sirikal to gima bende oppose sirikal. Nikech wachich kodi ni in ka in kacha, kaka ja sirikal, wachich kodi ni inyalo timo achiel ariyo adek. Emomiyo wabedo ga gi shadow cabinet kata wabedo gi opposition mang'iyo ni to sirikal gima nowinjo tim cha bende otimo. Mano emomiyo katiba ochiwo thuolono nikech chechno. Chechne ma koro chando rowere gi. Kata king'iyo gima ne Martha Karua wacho mar Mau Mau, gimomiyo ne ok ayie kode. Dong' ne nitiere kuma koro ne chuno ni nyaka wabed piny, wadhi warom gi jok mane colonize wa. Mwadhi e Lejiko. Ma ji odhi kanye? London. Odhi otim ang'o? Oloso. Dong' ne nitiere. Koro ok en gima wendo, en gima nyaka bedie. John owacho gimoro ma muhimu kabisa ni rowere gi sani gichich gi jowadgi. Mano e gima chandogi. Nikech ng'ane wacho ni ibiro dhi kama kama kama. An ka kuom pacha, aneno ni twak mokwongo owinjo bedie. To obiro bedo e yo ma bende John ong'eyo miluongo ni hybrid. Mondo mi jo Kenya te obed ni nyalo ng'eyo gimiwacho kano. Jok ma ne owach ni mondo mi oor, gimomiyo gima gini pod chendo, owach ni jo kanisa oyier joggi mondo oor e twak. Ok ni sirikal ema dhi yieronu ni ng'ane gi ng'ane ma mondo obi. Kata ok ni Ruto. Mar ariyo ochako wach ni jok ma professionals bende oyier joggi mondo obi otim ang'o? Obed kacha. Vijende ma jo Gen Z bende otim ang'o? Oyier jogi. Mano e gima pok otimore. Emomiyo ineno ka nying John onge list, an be nyinga pod onge list. Nyaka civil society wacho ni onego obed kar kanyo. Riwruoge kama Koro nitie. owinjo giyier jogi. Gigi owinjo waler maber ne jopiny. Gin mowinjo giyier jogi. Ma kik giwach ni, oh, ni Orengo ma pod aneno kanyo. Orengo to luo wuoyo e liel. Oburu wuoyo dalane kucho. Raila nosekawo thuolo modhi oromo gi Ruto. Kuma ne girome kendo ne uneno ka giromo ginene KICC ma giduogo ginyiso jopiny ni yawa wan e nino waromo e lela ka. To ka wadhi madho chae kacha to wawacho ni no waduogo wanyisu ni gima ber en ang'o? En twak. Koro jo kanisa oyier jogi, jo were matindo oyier jogi, to an apani koseyier ji eluf mia achiel, mia achiel prabich go, ka gibedo Bomas kacha to pichni ugi, cameras ugi, omenygi amenya kama a, ok moko miwacho ni iwacho gi piny piny gi bro, omenygi amenya kama. Kaeto giketo hybrid format, giketo format ma nyadiriyo, ma bende miyo millions ka millions mag jo Kenya bende neno gima dhi mbele, to giketo thuolo ma bende millions kaka wan moko dhi kanyo, wagolo pachwa. Mana kaka ineno sani dong ni wantiere ka ji adek to ji adi mosendiko kanyo dong joma ng'eny malich. Koro mago e gik mabiro timo ang'o? Mabiro biro miyo ni wach twak ni owinjo kete e yo maler. Ok en gimoro ni mar boardroom ma ji pod dhi pondo kamoro. Ooyo, kaka be ninyiewe ka Raila lere Kakamega. Ni en people's dialogue, en twak mar jopiny. Koro gi create a platform ma wan jok ma nyingewa ok odhi kucho nikech anto nyinga ok apar ni biro dhi. Koro wan be wanyalo timo ang'o? Ka diyudo thuolo mar nyingi odhi dichopo. Ee, an ka miya thuolo mondo adhi kuno, dagomb mana kaka ineno koro iketowa ka wabet ka, ma wagolo pachwa to jopiny winjo to jopiny bende timo ang'o? Duoko. Duoko. En paro mane maduong' ahinya ma digolo kapo ni iyudo thuolo mar twak kanyo e komiti ma koro nitie kata romo madhi ting'o ji 150 ni ka diyudo thuolo mar loso? An gima chendo e Kenya ka maduong'ie moloyo en genuine fight against corruption. En adiera maduk mowinjo watim ne jogo makwalo pesawa ne mibadhi. Nikech mano kata tax midwa ni achul 50% cha. Abro chule mondo odhi ong'iewna yath me osiptal, odhi olosna ndara ma kama. To ka idwa ni achule, to odhi mana e ofuko ng'ato. Mano e gima chanda maduong' e Kenya ka, ma kata kidwa ni walok constitution to ayie mondo mi waloki, mondo mi oduokie wach mibadhi chien. Kata mana jatelo mane okalo Uhuru Kenyatta nowacho ni Kenya odiochieng' kodiochieng' pesa malal en bilion 2 odiochieng' kodiochieng'. Kigo kwan mar pesa mar bilion malal odiochieng' kodiochieng', ka wakete kanyakla to pare ni ward ka ward e higa ka higa yudo milion 700. Koro kare ward ma Dalou cha kia ni en ward mane? Nyalenda B. Iluongo ni? Nyalenda B. Nyalenda B. Pare ni Nyalenda B ka milion 700 donje e higa ka higa kuom higni 5 de tim ang'o? De tim mathoth malich e korka skunde. Nikech mano koduok piny ok abi bet ni pod agone ji arambe. Nikech cards mag arambe ola. School fees machulo ola. Tiwacho ni pod achulo tax mondo mi odhi otim ang'o? Jok ma wagonegi arambe mondo odhi e osiptal. Manyiso ni pesa ni pod lal. Pesa mar wachulo tax ni. Kendo jopiny bende ok bi tamre mar chulo tax. Kade ni pesa gi ma gichulo tax dhi kuond mowinjore. Nikech kodhi kuond mowinjore tibiro neno kata ka tije mag joma tindo gi biro yudo. Biro yudore mondo mi wachul dakteche, wachul jopuonj. En gima lich ni daktari nyalo dhi chung' e ndara ni owacho ni mondo ginene omiye right. To mani e daktari modwaro mondo mi obed e osiptal mondo mi othiedhi. Nikech ang'o? Nikech pesa olal. Ma japuonj modwaro ni obed e klas mondo mi othiedhi. Nikech ang'o? Nikech pesa olal. An mano kende e pacha maduong'. Kaka wanyalo yie kaka jo Kenya. Mondo kata ka in ema ikwelo to badino ema mondo wajaki. Wang'awie yath to badino watim ang'o? Wajako. Mondo obed puonj jok moko. Wach mane maduong' John madi losi ka dipo nogweli e twak machalo kama? An ko nipo ni nyalo gwele e twak machalo kama. Kenya 2010 nwakalo a very robust constitution in the world. To nitiere chapter D kende ma ka we can conform to that chapter, which is chapter 6. Wadani make kanyo, ikonwa kanyo ni e log tich mar Okwach Kich ka DCI gisechako twak sani kod jofwambo winj ane kwan ma gintiere godo kata nonro ma gintiere godo gi tend obila duto kama gintiere. At Kwale dump site. So today, as I indicated to you yesterday, we gave ourselves around 21 days to do the job. Today we are grateful to let you know that we have some discoveries in furtherance to that investigation. So further to our media brief yesterday regarding the murder cases reported at Kwale, we wish to inform the members of the public that we have made good progress. Today, early this morning, at around 1, we arrested the prime suspect named Collins Jumaisi Harucha. We did recover, yesterday we did recover one more body, bringing the total to 9 bodies recovered so far. The post-mortem examinations are happening today. We call upon any member of public with information that may aid the police in identifying the bodies or those who have cases of their missing persons to report to the DCI headquarters or the nearest police station. With respect to the very Kenyans who have lost their loved ones through this tragedy, we wish to give our reassurance that we are working tirelessly to conclude these investigations. We thank the members of the public who continue to assist us in the search process and continue to appeal to the public to remain calm and give officers space to handling the scene. Our DCI, Mr. Amin, is going to come forward and give a detailed analysis of what we have so far done. Thank you. DCI. Thank you very much, our Acting Inspector General. And let me take this opportunity to welcome you to DCI headquarters. And we are very sorry for keeping you guys for quite some time. In our relentless efforts to deliver justice to the Kware dumping site murders and for us to give closure to the devastated families, we have this morning arrested the prime suspect, already identified to you guys by the Acting Inspector General, known as Collins Jumaisa Khalusha, 33 years old. The suspect was arrested at Soweto in Kayole sub-county this morning at around 3 a.m. in a joint operation by the DCI and the National Police Service officers. He was arrested outside a club where he had gone to watch the Europe 2024 football finals. His pursuit and subsequent arrest followed a very thorough forensic analysis of a mobile phone that belonged to one of the victims, namely Josephine Mulongo Owino, where some mobile money transactions were conducted on the very, very day Josephine went missing. Upon arrest of the suspect, he led our officers to his single-room rental house in Kware, which is located about 100 meters from the crime scene. That is the Kware Dam, where the bodies and the body parts have been recovered. We conducted a quick search in the house, which led to recovery of the following very, very crucial exhibits. We were able to recover 24 Airtel SIM card holders with new SIM cards, 8 smartphones and 2 feature phones, 1 laptop and 1 hard drive, 2 flash drives and a memory card, 1 machete that we believed was being used to dismember the victims, 12 nylon sacks that we are going to show you guys very shortly, similar to the ones that were being used to stuff the bodies at the Kware Dam, 1 pair of industrial rubber gloves, 6 national identification cards for men and 2 ID cards for women, 1 pink female handbag, 2 pink female panties, 5 rolls of cannabis sativa, 4 huge clear sellotapes, some of which were recovered at the scene. So these ones are similar to those ones recovered from the scene. We also recovered 1 reflector jacket, 2 title deeds, 2 notebooks, and assorted documents. On interrogation, the suspect confessed to have lured, killed, and disposed 42 female bodies at the dumping site, all murdered between 2022 and as recent as last day, 11th of July, 2024. Unfortunately, and this is very sad, the suspect alleged that the first victim was his wife, namely Imelda Judith Halenya, whom he strangled to death before dismembering her body and disposing it at the same site. From our interrogation, all his victims have been murdered in the same style, like we had alluded to yesterday. Our investigations are still ongoing, and the suspect's house and the dumping site will remain active crime scenes. Just like the acting Inspector General has said, we call upon the families who reasonably believe that their loved ones may have fallen prey to these macabre murders, to these reprehensible acts of what I can only call a vampire, to report to our DCI headquarters or to any other DCI office or the nearest police station for that matter. As the DCI, we wish to reiterate our commitment to expediting this investigation, just like I said yesterday, for us to deliver quick justice to the victims of this horrendous crime. Gentlemen, like I said yesterday, we posited several theories that we were looking at. But from the look of things, it is crystallizing that we are dealing with a serial killer, a psychopathic serial killer who has no respect for human life, a psychopathic serial killer who has no respect and dignity. Nyakoromo Jwang' watimo mos, wawito pichano mawuok e log tich mano mar DCI. Ka wayudo pichano miyi mondo ine ane pichni mamoko mapod timre kanyo achiel kachiel. To gigo ma olose sani ka wawacho achiel kachiel ni achich maduong' ma itudo kod nek ma kamago mosene ka iwito ringre kware bende osemaki okinyi ma kawuono. Owacho ni otieno ma piny oru godo kawuono e kama ne omake. Owacho kanyo gik moyud kanyo oketgi mathoth ahinya, ang' wayudgi e yo makare bende e weche manyien mabiro. To ang'e ni sa bende medo sudo ta mana e nono ringre ma kware ni nitie gik mathoth ahinya mantiere kar ka. Ka ang' wayudogi kachiel kachiel, picha oseduogo. Koro wawinj ane kaka otieko. We shall make sure that the investigations are very thorough, very, very professional. Any other character or characters who are associated with him, we shall go for them. And immediately we are done with the investigations, he will be taken to court to face the full force of the law. At this juncture, ladies and gentlemen, I will invite my Director of Operations, Mr. Mwaura, to briefly give you a highlight and take you through what we have recovered, and thereafter we will be able to answer one or two questions. Thank you. Come closer if you want. Okay. Good morning, everyone. This morning, we visited the house of our suspect, and we were able to recover, first of all, from him, one smartphone. That is the first one here. Then we proceeded to his house, our officers proceeded to his house, and we recovered some other 7 smartphones, which are displayed as well, and then 2 other phones. Also in the same house, we were able to recover 2 hard drives that we believe have got enough information. In his phone that he had at hand, there were pictures of ladies, photos, and some videos that he had recorded. We also recovered 2 USB and memory card. We as well recovered 9 ID cards, 6 for men and 3 for ladies. We also recovered 24 Airtel SIM cards and their holders, which we believe he has used. And these are the ones he has been using in the commission of crimes. We also recovered industrial gloves, which we believe he was using while dismembering. A rope that resembles the ones that were that one that was used to tie up the sacks. We have nylon bags, 12 of them, which as well resemble the nylon bags that were recovered with bodies that were dismembered inside the dam. We have a lady's purse, which we suspect belongs to one of his victims, a reflector jacket. We have a laptop that was also recovered. We have a machete that he, in the course of investigation, he confesses to have been using to dismember the bodies. We have 2 underwears, which we believe belongs to the victims. There are also 2 title deeds that are in his name, and some notebooks that he has records that we believe will be very important in the course of our investigation. He also had some Kenyan money with him, and 5 sticks of a substance that we suspect is cannabis sativa. We have our suspect with us, and the interrogation is still going on. Thank you, sir. We also finally, I had forgotten the cell tapes, 4 of them. Those who witnessed those victims that were collected from the dam, there are some elements of these cell tapes which we believe sometimes could have been used to tie up the dismembered parts of the body, and as well to mask the mouths so that the victims do not make noise. Thank you. Kwa hivyo, kama vile tulisema jana, uchunguzi unaendelea na maofisa wetu wako hata saa hizi bado wanaendelea. Kama vile tumesema, nao ile nyumba, the rented room, becomes again an active crime scene together with the dump site. Na sisi kama idara ya polisi tunazidi kuwauliza wananchi waendelee kuwa watulivu wakati huu tunaendelea na kupambana na hii maneno, tuweze kujua chanzo ni ipi. Kwa hivyo tunawauliza wazidi kuwa watulivu, wasaidiane na sisi kwa wale ambao wanaweza kuwa na mambo yoyote, jambo yoyote ambao inahusikana na hii, ama mtu ambao amepoteza mtu yake kwa hiyo muda ambao tumeona, anaweza tokezea hapa kwa DCI headquarters ama kitu kingine yoyote ya polisi na kupiga hiyo habari hapo. Sisi tuko tayari kuendelea na nyinyi, kusaidiana na nyinyi. We count on you, the members of the fourth estate and everybody else, to work together to support us so that we can be able kujua nini hii na chanzo yake ni nini. Asanteni sana. Nyakura Mogejwang' mano twak madhi nyime kanyo kod obila kata mano jatend obila e yor Kojolo Douglas Kanja ma bende loso kanyo kod jofwambo. Sani okawo penjo achiel kachiel to mago e kwan mag midhiero ma koro sani kono jopiny mosebedo kanyo katimore higa mar 2022 bang' meko mar achich ma kamano. Nitie pichni ma waneno kanyo achiel kachiel. To John, awinj pachi mana mapiyo kar ka kotenore kod nonro mantiere kar ka achiel kachiel. Kaeto bang'e bende ang' imedo gi wach mari mogik ni mar kama thuolo mar dok kapo ni oduoko penjo ang' wayud thuolo mar tieko atieka chenro gi kanyo. To ma paro mapiyo gi wach mari mogik ewi gima waneno sani. Gima waneno sani en gima ok onego bed ni timore e Kenya ma wantiere sani gi technology ma wan godo to unravel the crimes or the criminals. To kumoro be nitiere ma sirikal osebede gi lapse. Ka wang'iyo report ma DCI ogolo ka, gini nochako timore higa 22 to bodies 42 ma ng'ani confess. To king'iyo proximity mar Kware police station and where this dump site is, it is maybe not more than 100 meters. To kinyalo wacho ni gini ne nyalo timore for all this long from 2022 nyaka sani korko bedo korko wafwenyo ni mae gima osebedo katimore ka to ngima lal. To aparo ni jok ma jogi gi bende oselal gi ne gise make at one point reports e police, e various police stations. Ere okang' mano osekaw before kapok wang'iyo gimotimore sani, nikech mae gima koro te golo gigi sani. Mar ariyo, ne wachako gi Yala. Yala notimore manorumo, River Yala. Sani wadok e Kware. Kwatieko Kware, be nitie kumoro machielo ma be wabiro chako bedo gi midhiero aina ni. Koro onego bed ni sirikal onego giwuog oko mondo giti tijgi kaka owinjore. Gikony jo Kenya, they swore to protect the lives and property of Kenyans. To en gimoro marach sana. Dr. Mark Matunga, wach mari kotenore gino mwaneno sani. Cleophas, en gima lich ahinya. Mokwongo akawo thuolo mar orona kuyo makende ne families mag 42 mosebet kalal. To chal ni gini ok en gima, ok en mana 42 kende. Nitiere ng'ikruok matin kata yot mar wach ma osebedo korka sirikal. Nikech iwinjo ka John wacho ni ne wan gi wach mar Yala. Yala to ne en mana polise mane tero gigi gini ne kuno. Then ka sirikal ni nyodonjo e telo, nyowacho wuok mar Shakahola. Wach mar Shakahola be ing'e ni pok watieko. Nikech bodies ma pod iwacho ni nitiere kanyo. To gigi to ditimre nade ka wan gi chife, wan gi assistant chief, to wan gi polise, to wan gi telo ni te nyaka kawuono. Kendo wachak wayudo ni wan gi ji 42 ma ng'ato achiel emosebet katimo ang'o? Kanego. Adwoko erokamano ne DCI kuom dhi mapiyo mar mondo mi gifweny. To ma nyisowa ni nitiere rem ei Kenya ka korka weche mag arita kwe mowinjo wajew ma magi bende achiel kuom gik ma nyaka watere twak. Ni jo Kenya ok nyal bet ni tho athoa kamano, waduogo fwenyo mana chien ni jo Kenya ma kama osetho, jo Kenya ma ka. To kaluwore gi kaka John ne wacho gi technology ma wan godo kawuono ok owinjo timre. E dump site ma Kware, sirikal owinjo bed ni o move in quickly, ogol pigno, kosegolo pigno gikuny kaendi mondo mi ginyiso ni to ji adi, nikech jomoko be winjo ni osebet ka dere kuondgo. Jomoko bende tho, moko oneg kata mana gi ng'ani ma bende itimo ang'o? Iwito kuondgo. Mondo mi ginyiswa ni onyiswa maler ni to ji adi mosebet e iye kanyo. Mano dikele yot ne familias moko ma nyithindgi osebet ka lal, ma jomoko paro ni kamoro dhi El Shabab, kamoro dhi kune, kare en gin mana jok ma inyumo iye ka. En wach malich ahinya. Gimoro mar Kware no. Ma be is an environmental factor. Ministry mar environment mong'e ni Kware ni nika. Jogi mane tiyo kagi, ere license mane gin go ma kane gisewuok, mikakati mane gikawo mondo gisekiwa this place nikech it is risk to the people. To wagol wach ne siasa. Wagol wach ne siasa ni mane momiyo koro ni Ruto must go. Mago to ae sani wadhi adhiya e wach mar mokwongo waomboleza ne families gi mondo wane ni to sirikal nyalo timo ang'o to nyaka gi move in quickly mondo mi jok ma obedo buried e iye ka nikech ka en from 2022 en mano ng'at achiel kende kamoro nitiere jok mamoko bende nego ji to timo ang'o nyuma iye kanyo mondo wa move in quickly. Ago erokamano ahinya Mark Matunga kaachiel koda ka John Opiyo. Penjo athoth kar kae nikech aneno kanyo ni kama ne dhi biro molewo nitie ng'ama owacho kar kanyo ni Gachagua ne owacho ni NIS boss en incompetent kendo wach makware ni koro confirm gima ne Gachagua wacho man brother Wilberforce Otieno kano wacho bende ni penjna Dr. Mark Matunga ni dialogue itimo kod ng'a gini and challenge marwa en governance problem ok en political challenge mantiere kar ka wacho ni no dialogue, we need action. Kon governors ma kaluo owinj ong'e ni Gen Z biro negi. Weche thoth ahinya. Ang'e ni ka thuolo ida duoko Wilberforce Otieno kotenore kod governance koso political problem mantiere go sani morakre godo. Wachne mowacho mokwongo no ayiego, to mowacho mar ariyo no bende ayiego, nikech wach mane kawacho mar corruption cha nyocha wa devolve corruption odhi e counties. Japiny koro hinyore moloyo. Erokamano. National government nyaka timre mana e county. Erokamano John Opiyo kaachiel koda ka Dr. Mark Matunga kuom thuolo matokore Ramogi TV okinyi ma kawuono chenro mar mbaka oromo. E ang'o ni Dr. Mark Matunga. Pod waboluogi kendo chenro mamoko nyaka mokinyi mimonde saa achiel. Wawegi pichni ok oromo gajwang' mago mag log tich mar okwach kich ma pacho ka kowuoyo. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyo ok oromo Kenya Katsango oriti masani. Beautiful women, according to his testimony. No, not really. You can get a good picture when we parade him before court. Otherwise, doing that will be prejudicial to our investigations. Most likely tomorrow. Yeah. Otherwise, thank you very much for coming, and be blessed. Thank you very much. Remember, we did indicate the reason why we did that was to allow for, free investigations with no interference at all. That's basically the reason why we did that. Number two, we also indicated that if there is an officer who is complicit in any way, will be dealt with accordingly. Thank you very much.